Jwang' oseromo kanyo saa 12 mar okinyi. Okinyi majaber kawuono en chieng' tarik 13 dwe mokwongo higa mar 2026. Aparo ni wasenenore kata kamano ne jogo eko mabende pok wanenre godo gino mara ni chako higa maber machiegni. Ma en Rupiny. Nyinga Sharon Ong'awo. Oyawore nyakwara Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono ageno ni chiew maber kendo erokamano ahinya kuom tudri kodwa e lak sechegi e seche machako chenro mar Rupiny machakore sani nyaka ang' omol kanyo saa abich mar onyango. Bed kodwa nyaka giko, nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere oyawore kendo ng'eno mara ni ng'uono ma Nyasaye oumi kendo en odiochieng' ma kawuono mar tarik 13 dweni mokwongo higa mar 2026 arwaki ni machiegni. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango, oyawore Sharon, oyawore Joyce. Oyawore ahinya Cleophas, ang'e ni wan to wasebedo kwanenre nyoro be naneni ka e wang' jowi. Akono gi happy new year. Akono gi ni kawuono nyoro en tarik 12, kawuono tarik 13. Sama iwacho tarik 13 kochuno ayawo simu kendo ang'i ni en 13 adier. Kata an be ding'e notago pacha ni en Odhi 13. sipidi. Yiero odhi piyo. Kata kamano Joyce ichiew nade? Chiena. An achiew maber. To in? An be achiew makare. Cleophas? Achiew makare. Nyasaye oumowa kendo miyo wachopo ka odiochieng' ma kawuono weche thoth ahinya matimore e piny Kenya. Chenro mar piny oganda mathoth osebedo ka karito. Ai, oganda mawuok Kisumu, Nyalenda, Nanga, Daraja. Five ways kanyo. Five ways kanyo osebedo karito. Ang'e ni jok moko bende nitiere mawuok Karachuonyo, Kanjira, bende ponono osebedo ka winjo. Ni to entiere e yo machal nade kata wabuduogo e yamo karang'o. Sani koro waseduogo e yamo. Ne waduogo nyoro ayanga. Akono gi ni nyoro ne uywe. Dong' uywe. Sharon, chal nade kawuono? An an maber kendo amor ka kendo amor ni wayawo higa nyaka Ramogi Ajwang'. Waikoni mathoth okinyi ma kawuono bang' ma abiro bedo kamiyi weche manyien. Joyce Oduor, in e nonro mar gazet chakre saa 12:30. Ay, nyakwara Ramogi Ajwang' gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard mwantiere godo okinyi ma kawuono aneno ka weche ma gimiyo pek opogore. The Standard okete kae ni Ruto Owalo game kaluwore ni Owalo nogwe tawo kaka achiel kuom jogo matiyo e sirikal mano mar jatend piny Kenya William Ruto kendo noyango chung' mare mano e yiero mar higa mabiro nobobedo e ng'wech mano mar laro kom tend piny Kenya. Kata kamano nitiere jomopogore opogore mosebedo ka wuok oko ka koro golo pachgi kotudore kod chung' mar Owalo ka moko kuomgi wacho ni gin mana weche ma ok gin miriambo. Katiyo kod ranyisi mano jaod bura mano ma Suba South mano Millie Odhiambo nyaka sani nowacho kanyo ni dwaro mano mar Eliud Owalo en wechego mago mag wild hot air kaachiel kod a wild goose chase. Bende nitiere jomoko ma lieko ni itiyo kode mar mondo mi obi opog ombulu kata kamano warito neno nobobedo nade. Abo bedo ka lidho ni mago gazet mar The Standard. Daily Nation to ndiki kae ni ODM decides chung' mano mar duond bura mar ODM. Kopogore kod mano be nwang'e ni odiochieng' manyoro chieng' tarik 12 ne en odiochieng' mokwongo ma jopuonjre ma jo grade 10 ne donjo ayanga e skunde mopogore opogore ma pacho kae. Kata kamano ne nitiere ng'ikruok ma koni kod kocha. Mago duto abo bedo ka lidho ni e gazet. Bang'e to Cleophas donjo kod twak mokwongo. Kawuono wadhi bedo ka warango midhiero ma dipo ni okwako duond bura mar ODM. Rem mar Godfrey Osotsi mowacho ni nitiere e piny Afrika ma milambo kodhi official duties gin mage. Mar joge ma aya, mago ma duond bura mar ODM koso mar riwruok mane manotere e pinyno mar Afrika ma milambo kaachiel koda ka Edwin Sifuna mane ok ochopo e romo mane otimore Vipingo e kaunti ma Kilifi odiochieng'no manyoro. Iwacho ni gik mathoth ema obedo kaka timre. Kopogore gi mano, Ruto kod Owalo en tugo mochan koso en tugo mo ng'ato osekwalo ng'wech osedhi koso chal nade? Ki nyaka sani dhano osewacho ni ero ng'ama ong'eyo telo nya chomo asembo. Mano kama gintiere kar kanyo. Adhi bedo ka kod The six. The six wabo manyo nikech osepenjo ni be osemanyo pache mar mondo mi okonwa en ang'o modwa timo ne jo Kenya koyiere mondo obed jatend piny Kenya ma manyien e yiero maduong' mabiro higa manyien mar 2027. Wadhi bedo kae kod Ambrose Weda wakili kaachiel koda ka Mheshimiwa Peter Masara mano ma Suna West. Openjre penjo mathoth ahinya mantiere kar ka korango chal mar piny Kenya. Mano saa 1 nyaka saa 3 mar okinyi ma kawuono kaeto bang'e wadonjo achiel kachiel e twak mar mbaka oromo. Ang'e ni wadhi chako kod chal mar fwambo, warang gigo madhi bedo kacha ka bende loso weche manyien ma Joyce dhi bedo kakelo e chal mar fwambo kaeto bang'e twak mar mbaka oromo chon. Twak mar Nyakwar Wajuong' omulo na sekta mar somo. Chutho chutho wang'e ni penj mano mar klas 12 mar higa mokadho bende nosegol ayanga Nyakwar Wajuong'. Nyaka sani jopuonjre un duto te Ung'e maksi ma bende nuyudo. Ng'ato nyalo penjore to ngima koro chal nade tok penj maduong' mano mar KCSE. E twak ma bende wadhi bedo godo e chenro mar Mbaka Oromo ne jopuonjre duto te mane otimo penj mar klas 12. Ma en twak maru mar yiero iwacho ni career guidance. Odiochieng' ma kawuono koro ibiro bed kimiyi nono nikech ing'e ni kinde ka kinde jogo eko mabende osebedo ka chiwo paro ma kamagi samoro dwaro go omenda matin. Koro odiochieng' ma kawuono adhi bedo gi japuonj mawuok e skund sekondar ma Gorosare. Gin bende ne gitimo maber, naneno duoko magi. Wadhi bedo gi Dr. Manya ma bende en japuonj rowere ma bende biro bedo ka guide nyithindo kaka onego bed ni giyiero courses. Kanyakla kod japuonjre ma bende nasomo e skund sekondar mano ma Ambira mantiere e gwenge mag Nyanza. Koro mano e kaka twak magwa chalo kiny ma kawuono. Ioronwa ote, lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui magwa mag oganda yudowa achiel kachiel. Kaka pile, antiere e mbui mopogore opogore duto te, atiyo gi nying mar Sharon Ong'awo. Nyakwara Muga Jong, tudri koda kokalo e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Tudri koda e mbui mar Facebook, X kod mano mar Instagram e nying mar Cleophas Ogoch. Warwakni machiegni nikech ma En Rupiny. Mokwongo hoitho odiochieng' manyien. Structured work commence immediately towards positioning ODM not only to contest next year's general elections, but to form the next government. Koro en mana kaka ng'ato, ng'ato ka ng'ato nigi lekne. Koro ebe mano en mana lekne. This is just a strategy for the president mondo win Luo Nyanza kata divide Luo Nyanza and rule. Pok agik kama onego agike. Delay ng'eny sana. Wantie gi laboratories ma nyithi STEM dwa dhiye, wantie gi room mar French, wan gi room, it's a classroom mar music. Nyakorongo jwang' dakika en 8 tok saa 12 mar okinyi. Kamoro amora mintiere machiegni weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Sharon Ong'awo machiegni. Kuku mar tend ODM opuodho gai margi Dr. Oburu Oginga mar mondo mi ochak chenro mar lalruok gi duond buche mamoko motelo ne yiero maduong'. Okang' ma kamano okaw bang' romo mar apis maduong' mano mar ODM ma bende omako chung' ni giwuoyo e duol achiel. Kaka jafwambo mar Walter Nyambaga lero, jood bura mamoko mag ODM bende otwak ka siro wach ma ochiw gi jodito mag duond burano. En romo mobiro e kinde apaka mag siasa mane okwe mana yo dho wadh nam chumbi Vipingo e kod kuku mar ODM. Ka ema kuku mar duond bura mar ODM omedo tielo ne oganda ne oyango Dr. Oburu Oginga e kaka ne osepuodhi mar bedo ogaye mar duond bura mar ODM. Yes. Yeah, lakini unasema kuna tofauti kati ya members ya party. Hakuna ile yote ambayo inaendelea ni demokrasia tu, kwa sababu party yetu imeruhusu watu kuongea na watu wanaongea maoni tofauti tofauti, lakini vile tumesema sisi tutaendelea kuongea, tutaendelea kuimarisha chama yetu na chama itaendelea kuwa mmoja. E kuku mar ODM no, oyire kod duol achiel motegno ne gigonyo thuolo Dr. Oburu Oginga mondo ochak goyo mbaka kendo lombo duond buche mamoko moting'o UDA mageto bedo e winjruok kod riwruok gi duond bura mar ODM motelo ne yiero maduong'. The committee meeting expressed the intention to initiate structured negotiations with different political formations, beginning with the United Democratic Alliance. To this end, we have mandated the party leader to commence this process. Concurrently, consultations with party members will proceed, culminating in the National Delegates Convention. Magi timore ka jo od bura mag ODM mane oromo e boma Nairobi to orwako okang' mokaw kod ODM e kendo lero ni ng'at ma otemo dhi ataro kod okang' mokaw kod ODM to ibiro thedhne wuoche mane apoyo thedho ne liech e thim. Gathered here today to lend our undivided support to the position taken by the leadership of ODM to get into negotiations, a pre-election pact with UDA party. And we want to say that we totally agree and support the resolution to begin negotiations with the UDA party for the sake of concluding a pre-election agreement for 2027. Tumekubaliana kwa kauli moja, hayo mapendekezo ndio tena nayo, na wale wajaridhika ama wapendi hayo mapendekezo, ni vyema pia vizuri waambiwe ukweli wakati huu, wajiondoe. Jood bura go siemo jagoro mar ODM Edwin Sifuna to kod lange man kod to kendo ok dwar nyodho pi machunga mag siasa ODM. So I know Secretary General Sifuna was not in Mombasa, I've seen. But I want to request him, eh? We are the ones who put you there. Please follow the party line. I am grateful that the Central Committee, there is a statement they have made that we are here to form government or to be that government. That is the duty of every political party. We didn't, this is not church. Penjo maduong' en ni en barruok koso riwruok. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Karen, Nairobi. Kopogore gi manyakor Mgajwang', oganda medo golo pachgi e wi okang' mar mane en jalup jatend jotije sirikal Eliud Owalo Gwetao kendo lando nodhi laro kom mar jatend piny e yiero mabiro. Jopiny moko siro okang' makamano ka mamoko to nitiere kod paro mopogre. Migosi Owalo owacho nodwa bedo president. Yes, en thuolo mondo oland gini. To gi sama koro wantiere ni, ok wabi yie kaka jopiny ni weche bedo maruogore kocha gi koni, ni ng'ato dwa chung' koni, ng'ato dwa chung' koni to en kocha. Ok wadwar walo, ok wadwar owalo mondo owal ma kisungu luongo ni owalo is wallowing. Obed mos ochok ji maber. Chung' president ok en oyuma, nyaka ikwak piny mangima. Owalo pok owuotho malach mokawo Kenya mzima madang' owuognwa oko. Wan kaka jogo mochung' ne jopiny, waneno ni mano en gimoro ma ok ochiek, en gima numu, en gima biro pogo ji. Kendo mano ok wadwar. Wadwaro ni mondo wach obed motegno ma ng'at madwa chung' e president obed ng'awa, ong'i Kenya malach, owe ng'iye anyuola ne kende. Aparo ni Owalo leko matin ni Kenya en kama yot. Nonego chak chon ndalo mane Raila ngima cha. To sama koro chake ma bi Raila manyocha omako kode emomiyo gik ma entiere. Doling' ochako omak Kenya mangima ma ok mako joluo kende mawinjo wuoyo. Inyalo winjo ni odwa chung' president. Koro ok ang'eyo ni nyogwe ta sa auchiel otieno koso nyo onindo kech. To gima ang'eyo Kisumo ka ni jatelo Owalo nolawo Kisumo ka koweyo ODM oringo odhi e UDA. To ok ang'eyo ni odwa chung' gi otiko mane, ticket mane modwa chung' go. Mokwongo an aonge kura. An ok akawo kura. Lakini nikech kaka ng'ama odak e town ka, gik matimore e town ka nyaka wang'e malong'o. Aonge wach kata koneno nochung' to warito wabiro neno nikech wan wang'eyo ni joma chung' e kura gin jo kanisa. Nikech okonwa ni Owalo lemo e kanisa min gi Mother Church mar kwargi maniluongo ni Johan Owalo. Koro aparo ni mokwongo onego miwa ler ni to dwa chung' gi party mane. Mar ariyo walamone matek ni ka Nyasaye oyie to oyud anena kom mar bedo ker. Nikech wan kaka joluo wan sani wan e sirikal. Wan e mesa maduong', wan e broad base kendo wachiemo. Kata king'iya tineno kaka iya odwer maber. Ok apar ka wan gi issue moro matek ahinya. According to an aparo ni it's a good move ne en owuon nikech kaluwore gi kaka osetimo initiatives kaka an aja sport nitiere gik mago mosetimo e sports momiyo ochopo e gwenge ji mang'eny ong'eyo nitiere jogo ndalo manokelo basketball ne nyithind skul koro mano en yor achiel mar dok ne japiny koro en wach maber ne japiny koro en mana kaka ng'ato ng'ato ka ng'ato nigi lekne koro ebe mano en mana lekne to wan be wanyalo mana sire kamano. Kotenore gi wach Eliud Owalo ni anyalo wacho ni ma en strategy mar Mheshimiwa President Ruto modwa kelo Luo kae mar Eliud Owalo consolidate votes, then the last minute to odhi kawo votes gi to ouso ne president gi joma ne luwo Owalo. This is just a strategy for the president mondo win Luo Nyanza kata divide Luo Nyanza and rule. Koro an anyalo wacho ni mar Eliud Owalo ni ne ng'at ma wuok e Luo Nyanza onego werigo kabisa nikech wan ok wasir wach mar tutam. Rais okawo akawa kaka ipare no, lakini chich machich moloyo nitie gima nie iye momiyo amono president ok onyal bedo, lakini nitie gimomiyo isedha nitie telo moro manyaka obede kata isedha nitie kamoro mosekete. Kopogore gi mano, jatend piny Kenya William Ruto oseyo jalupne machon Rigathi Gachagua makwede kendo seyo chenro mage. Ruto omedo siemo Gachagua ni onge kod agenda makare mago mag dongruok ne oganda jomasawa. Nowuoyo e kaunti ma Nyeri kama onyise yie mare nobiro kawo kom tend piny Kenya okinyi mar chieng' yiero kaluwore gi okenge moseketo mag bero ngima oganda jokenya. E mano machal ka yo mar chako uso agenda mare nyadichiel kendo e alwora mar God Kenya ne ikruok ne yiero mabiro. Jatend piny Kenya William Ruto oseyo jalupne machon Rigathi Gachagua ma owacho ni miene chilo kendo oketho nyinge e alwora mar God Kenya. Mimi nilikuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta, si nilikuja hapa mara nyingi, Uhuru Kenyatta akiwa amenituma, si tukajenga urafiki, na urafiki hiyo italetwa Kasheshe na mtu mmoja? Hapana, hapana, hapana. Nonenre ka gima olando ne Gachagua ni osechako rakore kode ayanga e yor siasa e alwora mar God Kenya. Jatend piny oseyo ywak Gachagua ma owacho ni chalo mar ogwal to ok bi mono dhiang' modho. Olero ni ok obi nyalo geng'one ka ento oonge kod agenda ne jopiny. Yaani ati huku ndio Nyeri, huku ndio Karatina, ati huku ndio Mathira, na nyinyi ndio haya watu wa Mathira, mnasemaje? Ati Mathira mnasemaje? Ati Mathira mnasemaje? Ati tamu ni ngapi? Ni mbwekse si mbwekse? Ni mbwekse si mbwekse? Mathira hoi! Mathira hoi! Limbe ma kawuono mar jatend piny Kenya e alworano mar God Kenya chal ka gima oduogo e paw siasa jatend duond bura mar chama cha Kazi Moses Kuria mane nenre ka gima nosewuok e sirikal bang' gwe tao e kinde mokadho. Hapa mbele watu wanakaa kwa meza. Mimi ni mtu ambaye anasafiri. Watu wa kule kwa Wajaruo wanataka kukaa kwa meza, Waluhya wanataka kukaa kwa meza, watu wa Coast watakaa kwa meza. Hiyo meza itakaliwa bila sisi. Hii jeshi ya tutam nitaipanga inyoroke. Mimi hapana wa two term, mimi ni wa four term. Mimi ni wa four term. Unanisikia? Four term. Hapa nimejenga makanisa na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Hapa nimepanga maendeleo ya barabara pamoja na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Hapa tumejenga masoko na nyinyi, ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, ati kuna mtu anasema anaweza kunitenganisha na watu wa Nyeri. Mimi namwambia hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Jatend piny igeno e kaunti ma Samburu chieng' tich ariyo mar keto ayanga chenro mar nyota ma geno siro rawere thurka. Parunga Jwang' ripot ma kamano nochiwnwa kod jafwambo marwa Lydia Okeyo. Kopogore gi mano, ami weche motenore kod somo. Jopuonjre mag grade mar 10 ochako chopo e skunde mag sekondar mamalo e pacho kama ngima odiochieng' manyoro. Kendo e thoth skunde, jonyuol kod jopuonj okoni donjo gi e skul ok obedo kod achiedh nade modhuro. Judith Omondi miyo rameny kaka chenro e skunde ma pacho ka chal. Gi osike kama oriwo sanduge, matres, ndope, kitiyo kod tielo, geche kod apiko, jopuonjre mag grade mar 10 omolo e skunde sekondar mamalo mar loso historia mokwongo e Kenya, klas 10 e bwo kit somo mar CBE. Kowuok Nairobi e skunde mag Cluster 1 kama oriwo Nairobi School, Pangani Girls e kind mamoko, jopuonjre onyiso mor mar chako wuoth manyien mar somo. I'm so excited to be in this school. Like, this was the school of my dream. I chose STEM because I want to pursue my career of an electrical engineer, and I know Nairobi School has the perfect, like, facilities for my career. Gi jopuonj madongo nyiso geno mar tayo chenro ni gi yot maonge koko. So far, maybe we have handled half, about a huge number, And if you go to the side that they are supposed to be received by various sections when it comes to boarding, I think we are okay. As Pangani girls, we are very prepared for the the CBE grade 10. We have put everything in place. So I can say that we are very ready for the grade 10. E kaunti ma Homa Bay, skund yawuowi ma Homa Bay Boys, ma en achiel kuom skunde mag Cluster 1, jonyuol kod jopuonj oyango chenro e odiochieng' ma okwongo. Poni ni ikwayo skul ka in gi tabu to an ne oluong nyathi, koro tabu mang'eny onge. Koro mano e gima aneno. Ber nikech gik mane gindikonwa mwaneno ka nitiere lokruok moro amora onge. Homa Bay is a national school. Sometimes jomoko ok nyal report. Nwayudo request be mwaseyudo from parents mabiro kwayo kendgi between 300 to 400 kama. Watemo e process mar admission ni mondo wakaw both of them. Nyaka e counties mamoko kaka Siaya, kama skunde kama oriwo Ng'iya kod St Mary's Yala, ka ok owe chien Ogande Girls ma bende nie Homa Bay, jopuonj oyango ni giseyudo tiegruok ma owinjore kendo somo dhi lokore e laini mar CBE. Wan gi ikruok maber kaka skul, wan tie gi laboratories ma nyithi STEM dwa dhiye, wantie gi room mar French, wan gi room, it's a classroom mar music. Waikore yo maber kendo ang'eyo ni jopuonjwa duto gin trained kendo gin ready implementing the new system of education, the CBE system of education. Counties mamoko kaka Nyamira, Bungoma, Kisii, Kajiado e kind mamoko bende onge bagni malich ma oneno e odiochieng' ma okwongo ma jopuonjre gi ochaki e skul. E kinde ma jopuonjre mag jo grade mar 10 yudo thuolo mar chako somo ayanga e skunde mag senior secondary odiochieng' ma kawuono, pod nitie jonyuol kod jopuonjre ma nyaka sani pod chunygi ok oyweyo kaluwore ni pok giyudo thuolo e skunde ma chunygi dwaro. Judith Omondi, Ramogi TV, Pangani Girls, Nairobi. Moko kuom jonyuol mane wuok oko mar tero nyithindgi madonje grade mar 10 e skunde ma Lungie ogolo ywak ewi pek mar chulo school fees kod nyiewo mwandu mamoko mag jopuonjre. Kaka ripota marwa ma Homa Bay Ali Abich lero, jonyuol bende ywak ne sirikal kokalo e migawo mar somo ewi chochni ma gikoni ne okwako chenro mar keto jopuonjre e skunde. Kinde ma jopuonjre manotimo penj mar grade 9 ne chako donjo e grade 10 e skunde mopogore mane oluonggie, miche gi miche mag jonyuol ne owuok oko mar rwako nyithindgi e skundego. E kaunti ma Homa Bay, e skund yawuoyi ma Homa Bay kod mar nyiri ma Ogande maduto yudore kar chud bura ma Homa Bay town, jonyuol manodhi rwako nyithindgi ne oywak ne sirikal kokalo e migawo mar somo mana gikoni omiyo thoth jonyuol obedo kod bagni nikech chochni ma giwacho ni ne okwako chenro mar keto jopuonjre e skunde. Jo sirikal to wakwayogi ni mana ni ginyisi jonyuol yo makare makoro jonyuol ok bed gi tungni kaka result kane owuok. Nitie jonyuol bende mosebedo ka chandore kabisa, nyathi oluong kuma bor, onego ging'e ni to nyathini oa kanye nikech nitie parents mok nyal. Koro parents mok nyal gi ging'i kuma nyithindo ae nikech nyithindo moko ter kata day school Kilifi. Jonyuol moko to noywago pek mar chulo school fees ne nyithindgi kod nyiewo mwandu mopogore mag jopuonjre. This new curriculum mar CBC koro nwabedo gi challenges mang'eny kaluwore gi transition from 844 ka wadonjo e nini manyien modonjo ni. Koro wabedo gi pek nikech gik mang'eny dwarore koa kuom janyuol to kaluwore gi kaka piny chalo, uchumi mar piny ok oyot, but kaka janyuol mong'eyo ber mar somo chuni ni nyaka item matek mondo nyathini oyud gima ber. Shida mantie en gik ma idwaro thoth e sikunde mok makende. Koro wakwayo mana ni ka nitie minyalo kony godo nyithindo to kony go nyithindo nikech jonyuol ywak mara gima owachi ni ok ondiki, mara ok otim kama. Koro aneno ka mano e chandruok machendo kabisa. To e kaunti ma Nyamira jonyuol ne ogolo ywak margi ewi pek mar chulo school fees kaachiel kod nyiewo mwandu mamoko mawinjre bende jopuonjre donjogo e skunde, ka bende gikoni nitie kata mana jopuonjre moko ma nyaka sani pok oyudo ler malong'o e skunde monego bed ni gidonje kaluwore kod chochni moko ma giwacho ni nokwako chenro mar keto jopuonjre e skunde. There are those boys who were selected or who were placed in girls' school. Now, as parents, we fail to understand whether we are going to buy all the items needed for this boy to report to the girls' school. There are those girls who were placed in boys' school. Are we going to do shopping for these girls to report to the boys' school? Number two, there are these girls or students who were selected to day schools away from their counties. Like now, there are students who were placed in day schools in Kimana, Kajiado County. Are they going to report? And these are girls. Are they going to report to Kajiado? Are they going to report to Lokijokio in Turkana? The government just quiet. The executive is quiet. They want to take us to Singapore. We fail to understand what we as parents, we are going to Singapore and we leave our sons and daughters in Kenya. Ile changamoto tumeona, mtoto mwenye nilikuja na yeye ashua mimi sasa hakuwa ameitwa katika hii shule ya Gesiaga, lakini wakati nimemleta nimetumwa nikatafuta hiyo barua yenye alikuwa ametumiwa kwa mtandao, na ndio nimeleta, alafu kwa memruhusu kuingia ndani. Lakini ile tatizo tumesikia sasa, hatujui kwa sasa tutafanya aje. Ni tukienda mambo ya kulipiwa karo na serikali, tumesikia itaenda kwa ile shule nyingine yenye alitumiwa kwa mtandao. To e kaunti ma Kakamega kod mano ma Vihiga, jonyuol mathoth ne owuok oko mar tero nyithindgi e skunde mopogore mane oluonggi e ikruok ne somo mar tam mokwongo. E skund nyiri mabunyore kod Mudasa Academy, jonyuol mane okowo nyithindgi ne oywago pek mar ngima kod nengo mani malo mag gigo ma jopuonjre donjogo e skunde. Ka ywak achiel ma kamano bende ne ogol kod jonyuol e kaunti ma Siaya. But the economic is so harsh, eh? But wazazi tunajikaza. Tunashukuru Mungu kwa hali yote. But upande wa economic is so harsh, bidhaa tukienda sokoni tunaona bidhaa zimeenda juu ambazo tunahitaji kununulia watoto, si uniform, bidhaa za sokoni, za madukani. Chenro mar rwako jopuonjre e grade 10 ochakore ayanga odiochieng' ma kawuono, kendo thoth skunde mane wawuothe chenro ne odhi e yo makare kaluwore ni jonyuol to ni kod ng'ur kaluwore kod gigo eko ma gitiyogo e rwako jopuonjre e skunde. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Skund sekondar mar jopuonjre mantiere kod ng'ol, Joyland Special Senior School, oyango ni oseketo ikruok makare ne somo mar jo grade mar 10. Koloso ewi wachno, japuonj maduong' Agnes Shitala wacho ni gigeto jopuonjre ma kwan gi hawo 300 kama romo 10 to oserwaki e skundno. Wacho ni gin kod jopuonj moromo kendo manigi lony mar tiego jopuonjre manigi ng'ol. We are offering STEM, social sciences, and also arts and sports pathway. We have teachers who are well trained to handle learners with special needs under CBC. We have been retooled severally. I myself, I was retooled, and even my teachers have been retooled to handle competence-based curriculum learners. So we are ready as a school. The transition from grade 9 to grade 10 has not been so possible because the school where they were learning, they wanted them to go to the school where they were called. But then I pleaded with the head teacher to bring them here because of the understanding of the teachers. They could go to those other schools, other teachers may not understand them better. But because they have come here, and with the effort of the principal, they'll be understood and they'll not feel neglected or some problem that they are left out as students. Mimi nili-apply STEM. Alafu shule nilichagua Bishop Linus Okoth. Nikaitwa huko. Alafu sasa vile nimekuja hapa kulingana na vile wetu amesema walimu na vile niko wala watanijali. Kaporo ni weche motenore kod somo en ni tungni ne obedo e skul mar Raganga mayudore e kaunti ma Kisii bang' jonyuol gi jogweng' monjo skundno gi ng'anyo ka giywak ni duoko mar KCSE ok omorogi. Kaka jafwambo marwa Crispin Otieno lero, japuonjre mokwongo e skundno noyudo alama mar D ka mamoko oyudo D- kod E. E kinde ma skunde ma otimo maber e penj KCSE e gwenge ma Kisii medo bago nyasi mag mor. Weche opogore e skul sekondar mar Raganga mayudore Kitutu Chache South. Jonyuol gi jogweng' mamoko ma oting'o oboke ne ochopo gi mirima ka gidwaro ni japuonj maduong' omigi ler ewi duoko ma jopuonjre ne oyudo e penjno kendo ma giwacho ni ok omorogi. Pichani nyiso kaka jopuonjre mag skundni otimo e penj kendo duoko yango ni gin kod mean grade mar 2.2. Mimi nimepebana na watoto wangu, nimeleta hapa Raganga ili nisaidike. Kama mimi niko na mtoto form 4 na hatui chochote, syllabus ya form 1 ijaisha hadi wa sasa, na sasa mtoto ako form 4, nitafanya namna gani? Mwaka jana kijana wangu mkubwa alifanya akapata D plain, na saa hii mwaka huu msichana alifanya akapata D plain. Nina uchungu, nina uchungu kama msasi kwa hii shule. Principal please atoke. Skundni mane ochakore e higa mar 92 osebedo ka yudo pek kaluwore gi duoko ma ok mor jokanyo, kata obedo ni thor wach kata moto mar skundni to yango ni somo en ngima. Kama shule mzima inaweza pata a mean score of 2.4, ni kumaanisha hiyo shule hata inafaa ifungwe. Shule mzima wanafunzi 5 peke yake ndio waliweza kupata alama ya D plain. Jopuonj mapuonjo e skundni yangore ni ne oringo kendo weyo ofis nono bang' fwenyo ni jonyuol ne ochopo. Kwethno ne ochweyo loro dho ofisno gi kiful ka gibandho ni jatend migawo mar somo odonjre mar reso ywak margi. Kama sisi wazazi wa hapa Raganga tuko na watoto, inafaa wakimaliza kama wa grade 9 wenye nafaa kuingia senior, shule ingekuwa na matokeo mazuri tungeleta watoto hapa kwa sababu hii ndio shule tuko nayo karibu. Jonyuol go osingo mar dok chien ka omigi ler malong'o ewi duokono. Ne wamanyo japuonj maduong' mar skundni Cyrus Wanyonyi ma owacho ni gidhi luongo romo maduong' mar twak ewi duokono. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Nyakorom gajongi kanyo ben makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono dakika en 32. Nyawadwa Joyce Oduor oseikre makare kod nonro mar gazeta ka oyie matin. Kik dhi mabor. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or an unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Back to school season is here, and Citizen Duka is making it easier for every parent. All these essentials and more are available on citizenduka.com or simply send your shopping list on 07 10 487 487 and let's make your back to school experience a little more easier. Citizen Duka, the home of discount. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Juang en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and Thum Kaliech. Loso kapuoyo nyakurom gajwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo no bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Eh. This January, slow your pace, quiet your mind, let the world fade just for a while. Find your reset in nature in the wide open plains on the Masai Mara, where mornings are quiet and time moves with the rhythm of the wild. With convenient weekend departures, enjoy 2 peaceful nights in the Masai Mara from just 28,650 Kenya shillings per person sharing, sunrise game drives, open skies, and moments that bring you back to yourself. Let nature do what it does best. Restore, ground, and renew. Start somewhere quiet. Reset through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tijwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugejwang' dakika en 38 tok saa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazet matayi nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugejwang' okinyi ma kawuono kaka pile walidho gazet mar Daily Nation kaachiel kod gazet mar The Standard. Mana kaka aseng'isi motelo, thuond weche ma gazedegi omiyo pek opogore. Gazet mar The Standard omiyo pek gindike kanyo ni Ruto Owalo game. Nyalo bedo ni nitiere tugo moro ma jatend piny Kenya William Ruto tugo kod Eliud Owalo, mane momiyo Eliud Owalo nogwe tao ka koro oyango ni obobedo e ng'wech mar laro kom tend piny Kenya e yiero mar higa mar 2027. Gazet mar Daily Nation to ndike kae ni ODM decides. Gino maduong' bura mano mar ODM oyango ni koro gibiro bedo ka gitimo mano motelo ne yiero mar 2027. Ka koro nyaka sani koro ne ging'iso ogai mar ODM ma nyaka sani wang'eyo ni en senator e county ma Siaya Oburu Oginga mar mondo mi owuog oko omanyane kaka duond bura mar ODM nyalo donjo e riwruok kod duond buche mamoko mano motelo ne yiero mar 2027. Antiere kae kod Sharon Ong'ao osekelo ni weche manyien mar mondo mi walidh gazet. Sharon, machiegni nonro mar gazet. Erokamano ahinya Joyce Oduor. Gazet mana kaka asewacho, adwa ni wachak kod gazet mar Daily Nation mar mondo mi wang'i ane weche mopogore opogore ma gazet mar Daily Nation omiyo pek. Wang'e ni odiochieng' manyoro duond bura mano mar ODM nobedo kod romo margi mano Vipingo e county ma Kilifi odiochieng' manyoro. Ka koro odiochieng' manyoro nitiere jogo mane orem chopo e romo margi. Mano moriwo kanyo jagoro mano mar ODM Edwin Sifuna kaachiel kod jalup jatend ODM mano Godfrey Ososi, Osotsi ne gikoso mano mar chopo e romo ma kamano. Gino ma koro nyaka sani osebedo ka kelo wanyalo wacho ni nyayo paro mopogore opogore kotudore kod gino momiyo ne girem chopo. To wang'e ni magi duto timore e kinde ma bende nitiere jogo ma koro dwaro ni ogol oko Edwin Sifuna kaka jagoro mano mar ODM. Mano e wach ma bende adwa ni wachak godo kopogore kod weche mamoko ma bende wabobedo kwang'iyo. Bathe kanyo aneno ka nitiere nas moro mane okonyo e reso ngima jal moro e kinde mane gintiere e ne gintiere e ndege kata ne gifuyo e kor lwasi, kaachiel kod wechego mag somo. Adwa ni wadhi it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5. Sharon. Aparo ni mano kotenore kod romo mano mar ODM ma bende notim e gwenge mago mag Kilifi odiochieng' manyoro, romo mano mar seche 6. To Joyce, mana ka nisewacho kanyo, Senator Sifuna kanyakla kod Osotsi nokochopo e romo ma kamano to na gioro ng'uono, iwacho ni apology, mano kaluwore koda Laktar Oburu Oginga ma bende nawacho ni Osotsi na nitiere limbe, iwacho ni official duty e piny mano mar South Africa, mano mar od bura mar Senate. Sifuna korka kore to wachore kanyo ni nokoso flight, nokoso tiko mano mar chopo e gwenge mago mag Kilifi ne romo ma kamano. Kata kamano na nitiere dwaro mar mondo mi thichgi oko kaluwore koda seyo ma koni kod kocha ni gisebedo ka giseyo duond bura mano mar ODM. Kata kamano jo Central Management Committee nodagi ka giwacho ni ka po nono ni nyalo thichgi nyalo kelo akwede mathoth e duond bura mar ODM gi liet mar siasa ma bende nitiere gi sani. Aka koro nyaka sani e kinde romo ma kamano ma bende notimore mana kaka asewacho, bende duond bura mano mar ODM bende koro yawo dhode thuolo mano ne poro wach kod duond buche mamoko mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Ka bende koro odiochieng' manyoro Oburu Oginga ma en ogai mano mar ODM nomi thuolo mar mondo mi opor ane wach kod duond bura mano mar United Democratic Alliance UDA mar jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi gine ka ginyalo riwore kod UDA mar mondo mi gilos sirikal mano mar tok yiero mar higa mar 2027. Warito neno nobobedo e yo machalo nade ahinya to gi sani mwang'eyo ni iwacho ni kata e romo manotimore gwengego mago mag Kilifi, romo ma kamano nokelo kanyakla jogo mosebedo ka goyo poro ne jatend piny Kenya William Ruto mar mondo mi obi oyiere kendo e yiero mar 2027. Sharon. To tok mano bende nochako neno kata mana romo machielo, nwaneno Atandi gini bende nobago romo e gwenge mag Karen. Ka bende gin bende giwacho ni gionge koda to gi gigo eko ma bende nokadh koda Central Management Committee mane county ma Kilifi. Giwacho ni giyiere kendo adiera makende odiochieng' manyoro na gipuodho ogai margi Oburu Odinga ma bende koro biro bedo ka lalore koda duond buche mamoko motelo ne yiero maduong'. Bende giwacho ni okang' ma kamano gikawo nikech thuolo onge sani. Wadong' mana gi dweche matin. Wang'e ni yiero maduong' en dwe mar 8 mano mar higa manyien. To kopogore kod mano, it gazet mar 5 kanyo, mano mar gazet mar Daily Nation piny kanyo, bende aneno ka nitiere weche mamoko ma bende podi medo timore e paw siasa. Ka koro nyaka sani wuok mano mar Aisha Jumwa e duond bura mano mar United Democratic Alliance, ka owuok e UDA ka koro dhi e duond bura mano mar Pamoja African Alliance mano motelo ne yiero mar 2027. Nyaka sani koro wacho ni nitiere kaka okelo tungni moro ahinya ahinya to e duond bura mano mar ODM. Kaluwore ni mano e county ma Kilifi. Kaluwore ni Aisha Jumwa bende nitiere kod lek mar laro kom gavana e county mano ma Kilifi e yiero mar higa mar 2027. Gino miwacho ni nyalo keto jalar kom onogo kod otiko mar ODM kama tek. Ang'e ni Joyce, penjo ma ng'ato nyalo penjore ni Aisha Jumwa ni ma bende osebedo mana ja UDA ka nyaka sani wang'e ni en jakom mano mar board mano mar duol mochung' ne yore Kenya Roads Board chairperson. Kata kamano Aisha wacho ni sani koro wuok e UDA kendo riwore koda chama mano mar PAC mano Pamoja African Alliance. Kaluwore ni nwaneno gino ero ma bende notimore e yiero ma Dundo Magarini, inyalo paro ka ODM nochwalo jachung' margi to UDA bende wacho ni wan bende wasiro jachung' mochung' kod otiko mano mar ODM. Koro Aisha wacho ni wachak chon nikech yiero dong' aneno ka kayo bende wacho ni ochak achaka chon ochung' koda pa nikech nyalo bedo ni samoro UDA nyalo dhi siro kendo ODM, ginyalo siro kendo Mung'aro mar mondo mi odhi lar kom mano mar Kilifi. Koro osechung' kendo yango dwaro mare obiro bedo kolaro kom gavana e county mano ma Kilifi. Haya, nyakwara Mugejo, weche motudore kod siasa inyalo somo it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5 mar gazedni mar Daily Nation. Adwa ni kapod wagoyo mana tach e weche mag siasa kanyo Sharon, wadhi it gazet mar 6 kaachiel kod mano mar 7. Wachak kod it gazet mar 6 mar gazet mar Daily Nation. Wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro ne nitiere limbe mare e county mano ma Nyeri. Ka koro e kinde limbe ma kamano, jatend piny Kenya William Ruto notemo yango nikech osebedo kowacho mane en en jalupne mano Rigathi Gachagua osebedo ka goyo poro ni an ema namako lwet Ruto ma koro amiyo Ruto otwenyo got e yo makare. Kata kamano, jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro nowacho ni en tudruok mare koda oganda mawuok masawa mar piny Kenya kata gwengego mag Mount Kenya ne oloso makare kod mane en jatend piny Kenya mar ang'wen mano Uhuru Kenyatta ma ok mane en jalupne Rigathi Gachagua. To gini magi duto notimo e kinde ma bende pod omedo chwalo chenro mano mar nyota e gwenge mopogore opogore mageto konyo kata chiwo sir ne rowere mathoth e pacho kae. Sharon. Wang'eyo chenro mar nyota nyakwar Mgajwang' e okang' mar ariyo jatend piny Kenya osebedo ka yange e counties mopogore opogore. Nochako koda county ma Uasin Gishu. Sani chenro mar nyota ibiro bed kiyange e counties ang'wen e gwenge mag Masawa. E limbe ma entiere godo e gwenge mag Masawa. Ne nitiere county mano ma Nyeri. Seyo bende dhi nikech ing'e ni kinde ka kinde mane en jalupne Rigathi Gachagua ma bende noteng' lwete mogo e chieng' tarik 8 dwe mar 10 higa mar 2024. Owacho ni gwenge mag Masawa en ema bende nokonyo William Ruto mar mondo mi oyud kura mathoth. Wach ma bende jatend piny Kenya odiochieng' manyoro ne okwedo e okang' mamalo. William Ruto pod biro bedo ka nitiere e gwenge mag Masawa. E kaunti ma Nyeri nwaneno kanyo koyango chenro mano mar siling milion 173 mago mag Nyota program ma bende geto rowere matindo madirom 6,000 mawuok e kaunti ma Nyeri, Murang'a, Kirinyaga kanyakla kod Nyandarua. Ting'e kata bed ni oyango chenro mar Nyota. Weche mag siasa to bende nyaka ogo nikech gwenge mag Masawa Gachagua bende wacho ni dibed ni en e kingpin koso dibed nang'o. Otek ahinya Sharon kaluwore ni kata e omenda no ma koro osebedo kochiwo mano madirom 25,000 mosebedo ka ochiwo jogo makwede kata kweth makwede osebedo ka wacho ni omenda ma kamano tin ahinya. Kata kamano onyisogi ni kik giket siasa e wi omenda ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka chiwo. Kendo aneno ka gazet gino ma gazet mar Daily Nation omenyo kae gino ma jatend piny Kenya nowacho. Nasebedo ka winjo ka jomoko koro lieko ni ne giting'a e tok ne giting'a e tokgi ka koro gikela e gwenge mago mag masawa mar piny Kenya kata god Kenya. Owacho ni onge ng'ata ng'ata mane okela kae. Adiera en ni an nabiro ka kamakora kod mane en jatenda mano Uhuru Kenyatta kaluwore ni noora kinde ka kinde mar mondo mi achung' e loye e gwengego mago mag masawa mar piny Kenya. Kata kamano wakia ni adiera nitiere kanyo. To kapod wantiere e wechego mag siasa Sharon piny kanyo, aneno ka nitiere wach ma bende omul kanyo mano chung' mar Owalo. Iwacho kanyo ni Owalo plotting new political party in 2027 power play. To aneno ka mano bende wach ma gazet mar The Standard omenyo e it gazet mokwongo. The Standard okete kae ni Ruto Owalo game. Nyalo bedo ni en tugo moro ma jatend piny Kenya William Ruto tugo kod Eliud Owalo kose Eliud Owalo koro osewacho ni an to koro aromo mar mondo mi koro abi atelne jo Kenya kaka jatend piny Kenya mar auchiel kapo ni oboyombo e yiero mar higa mar 2027. Sharon. Mano e penjo ma nyaka penji nikech ing'e ni Nyawalo jasiasa to ka en jasiasa siasa nyaka go. To ing'e ni Owalo bende en wuodwa mawuok e gwenge mago mag Siaya. Nopenjo kata mana jopiny kata mana sigana ma bende nwatimo okinyi ma kawuono. Chung' margi en ang'o? Kaluwore kod chung' mar Owalo ma bende nolando ni nosegwe tawo kaka jalup jaloro ma bende ochung' ne jotije mag sirikal. Mano e sirikand William Ruto. Nosegwe tawo ka bende wacho ni lek mare en mar bedo jatend piny Kenya mar auchiel. Kata kamano, seyo pod nitiere e yo makoni kod kocha. Ahinya ahinya seyo ne jo ODM nikech Owalo ni nantiere ODM, ODM ka bende wang'e kombe mopogore opogore mago mag siasa ma bende alap dhoge nandong'ne. Sani koro owacho ni en koro biro bedo kochung' e laro kom mano mar tend piny. Wang'e ni entiere UDA, samoro bende onyiso kapo nono ni bende osegwe tawo nikech wang'e ni jalno ma bende biro bedo ka fwayo kata mana fwadho bendera mar UDA en jatend piny William Ruto. Koro Owalo bende nyiswa kapo nono ni obiro bedo kochung' independent koso obiro bedo koriwore koda kweth mamoko. Kata kamano, siasa mar piny Kenya wantiere koda ratiro, katiba oyie ne kila ng'ato. Tek ni hiki osekadho dwaro madwarore pacho ka mar chung' ne kom mar tend piny Kenya. Ang'e ni jotelo mopogore opogore mana kaka iwacho ma bende nomeny e The Standard ma bende osebedo ka seye dibed ni en spoiler. En jalno ero ma bende samoro oket kanyo mano mar ketho kura. Akenya kwaro Mgajwang' to nene e yo machal nade Joyce? Warito neno ni 2027 obobedo e yo machalo nade. Kobobedo kochung' kar kende kaka iwacho, kose seche moko obobedo kodok e ODM kata seche moko obobedo e UDA. Kapod wantiere wechego mago motudore kod siasa, adwa ni wadhi it gazet mar abiriyo mano bathe kanyo. It gazet mar abiriyo mane en jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua nyaka sani koro lieko ni e United Opposition kata e kweth mapingo piny owacho duond bura mar UDA ema koro neno ka en duond bura mayom yom kanyalo mana dhi malo matin ni e duond bura mayom yom kipimo kod duond buche mamoko manitiere e United Opposition. To wacho ni mae en nang'o kaluwore ni nyaka sani wang'e ni duond bura mano mar Jubilee sani koro siro mane en jatend migawo mochung' ne arita e pacho kae Fred Matiang'i mar mondo mi obi oting' bendera margi e ng'wech mano mar laro kom tend piny Kenya. Sani koro Rigathi Gachagua lieko ni Jubilee e duond bura mayom yom e United Opposition kaluwore kod jatende mwang'e ni en jatend piny Kenya manosedhi e rutaya mano Uhuru Kenyatta. Adiera nitiere kae, nyalo bedo ni Jubilee yom yom adiera kose gin mana weche mag siasa ma koro temo mar mondo mi olomb godo Matiang'i seche moko riwre kod DCP mare. Asenene mbui ka oganda jawacho ni wabiro bedo kwachopo kwaol e yiero maduong' mano mar higa mar 2027. En seyo ma koni kod kocha odiochieng' manyoro ne en achiel kuom wang' jowi ne Gachagua ne nitiere e achiel kuom wang' jowi mago ma osebedo ka menyo gwenge mago mag Masawa mano mar piny Kenya. Kata kamano owacho kamano ni duond bura mano mar Jubilee nyalo bedo ni mayom yom kendo gin the weakest link e United Opposition Party nikech owacho ni thoth jokanyo mantiere e duond bura mar Jubilee gin jogo eko ma bende nosebedo ka tiyo machiegni kod sirikal masani. Sani bende wang'e ni Jubilee noseketo kanyo Fred Matiang'i kaka jalno ma bende biro bedo ka fwadho bendera mano mar Jubilee. Ting'e ni gima mako dhok chal ka gima opposition ne United Opposition ok gilos gi duol achiel nikech nyocha nyalo bedo ni United no en mana nying lakini unity no ok wane. Onge unity. Riwruok mar jokane ok okane kata mana ka giloso e duol achiel nikech nyocha ni nantiere romo mana Kalonzo Musyoka oluongo jofwambo koloso kotenore kod chal mar piny Kenya. To Kalonzo nowacho ni kapok giko mar quarter mokwongo mar higani, wang'e ni quarter mokwongo mar higani biro bedo ka rumo e giko mar dwe mar adek. Gin kaka United Opposition gibiro bedo ka giyango jalno ma bende fwadho bendera margi. Odiochieng' manyoro Gachagua norucho wach ma kamano ka bende oseyo Kalonzo ni mano nyalo bedo machon ni kendo kapo nono ni kaka United Opposition ginyalo yango jal ma bende biro bedo ka fwadho bendera margi. Iwacho ni biro bedo kilawogi ahinya nikech wang'e ni wantiere koda thuolo maromo dweche 16 kapok wadhi e yiero maduong' mabiro. Koro mano nyisi kaka ok gilos e duol achiel. Dibed ni Gachagua ne ema dwaro mar mondo mi fwadh bendera. To dibed ni en Matiang'i, dibed ni en Kalonzo, duto te wageno rito. We warito anena kapo nono ni gibiro bedo ka giyango kata ooyo. Jubilee ni to bende ang'e ni jo Jubilee nyaka wane duok Gachagua kawuono. E wach ma bende warito winjo mar mondo mwawinj. Ka bende wang'e ni magi duto osebedo katimore, wang'eyo ni duond bura mano mar UDA kaachiel kod ODM bende e kinde mokalo che mana machiegni ni gisebedo ka giseyo mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta ewi tungni mosebedo. Gachagua bende nowacho ni an awuon ema nawuok oko ka koro asiro mano mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kaachiel kod jagoro mano mar ODM Edwin Sifuna. Kata kamano warito mar neno ni to adiera Jubilee chung' mare biro bedo nade. To gima lit kata mana Joyce ka ng'adi mos. Gachagua bende nowacho niya Matiang'i ni ng'eni en wuod Kisii owuok e county ma Kisii. En bende nowacho ni backyard ma Matiang'i ka ema ok sire. Owacho ni he is facing resistance in Kisii backyard. Koro mano nyisi kaka opposition ka ok gilos koda duol achiel. Weche nyalo bedo ni nitiere matek. Warito neno ni kuota mokwongo mano mar higani korumo to en ng'a ma gibiro bedo ka gichungo mar mondo mi obi obeda ka laro kom tend piny Kenya kaka jal ma koro chung' e lo United Opposition. Mana piny kanyo Sharon bende mane en jalup jatend piny Kenya aneno ka it gazet mar 7 ne giketo tenge mano ne weche maluoro gigo ma mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua wacho. Okete ka ni state's use of goons will cause civil strife. Gachagua wants. Ka koro nyaka sani bende osebedo ka oseyo mano duol mochung' ne yiero e pacho kae mano IEBC nok osebedo ka timo tije e yo makare. Ahinya to mano mar neno ni yiero obedo e yorno mano maler maonge mibadhi moro amora. Ka nyaka sani Rigathi Gachagua ne onyiso mago duonde mago mochung' ne piny ngima miluongo kanyo kod dho ngere ni international community mar mondo mi onon ane gigo matimore e pacho kae. Ka koro nyaka sani osebedo kowacho ni lwasi mano mar piny Kenya ok osebedo makare ahinya nyako motelo ne yiero mar higa mar 2027 ka koro oseyo sirikal ne osebedo ka tiyo kod goons kata jonjore ahinya ahinya to wechego mago mag ketho kata rome mag siasa kaachiel kod gigo motudore kod weche mag siasa e pacho ka. Magi bende nowacho kapodi noloso kod mano wang' jowi mano mar Kameme TV. Magi duto te noywak negi ahinya ahinya wach mag political goons. Tino luongi ni gin achudhe. Noywak negi ahinya ka bende owacho ni en osebed ka imonje nyadi ng'eny mohewo 15 gi jogo eko ma bende wacho ni political goons to onge kata mana ng'at achiel auchiel ma bende osemaki. To kata mana e odira ni nwaneno achiel kuom kanise ma bende Gachagua nodhi limo kaka tear gas noba nyaka e kanisa. Wach moro ma bende pod iseyo e okang' mamalo. Kata kamano en bende okwayo piny owacho mar mondo mi ong'iye gi wang' mamuol. Nikech kata mana nyocha ni dong' nwanene ka ne nitiere e gwenge mag Nairobi. Inyalo paro kaka norwakre, nomanore gi gige, ok to nawach ni gige lweny, helmet cha gi protection gear kaka norwako. En kaluwore koda goons ma bende osegodo piny owacho. E kinde thuolo mosekalo, osewacho ni bende piny owacho osebedo ka seye en owuon ni they claim they are attacking themselves to gain sympathy. Gachagua owacho kanyo ni to kara ng'a nigi tear gas kopogre koda obila. Koro wacho mar mondo mi sirikal ong'i wach makamano e yo makare ahinya ahinya motelo ne yiero maduong' nikech ing'e ni siasa medo ka tedore e pacho kae. Ah, to bende aneno kae ka nitiere yiero madundo ma duol ma tayo weche mag yiero e pacho kae notimo kanyo chieng' tarik 27 mano dwe mar 11 higa mokalo. Kaluwore kod ripot manogol kanyo tarik 4 dwe mar 12 higa mokalo, ripodno nogol kod Election Observers Group. Ka koro nyaka sani ne giwacho ni yiero madundo mano bag e gwenge mopogore opogore ne nitiere kod tulo mang'eny, wechego mago mag miyo jolut ombulu asoya kaachiel kod josiasa donjore e wechego mago mag luto ombulu. Gino makoro giwacho ni yiero makamano nokotimore e yo makare. Jakom mar IEBC Erastus Ethekon ne okwayo mago jokanyo mopogore opogore mar mondo mi onon ane yiero madundo makama. Ka koro nowacho ni tiyo kod goons ahinya ahinya to e kindego mago mag luto ombulu, obed yiero madundo kata yiero maduong'. Koro mano en gino makoro thiro ratiro mago mag jogo maluto ombulu e pacho kae. Mago duto nyakwar Ramogi Ajwang' inyalo somo e it gazet mar 7 mano mar gazedni mar Daily Nation. Sharon adwa ni wadhi e wechego mag somo ma bende aneno ka gazedni mano mar Daily Nation nomenyo e it gazet mokwongo. To wach makamano omiye pek e it gazet mar 10 kaachiel kod mano mar 11 mar gazedni mar Daily Nation. Wang'eyo ni odiochieng' manyoro tarik 12 dwe mar 1 higa mar 2026 klas mokwongo mano miluongo kanyo kod dho ngere ni Pioneer Class mano mar CBC. Odiochieng' manyoro ne gidonjo e grade mar 10 e skunde mag senior school mayudore e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Oketi kae ni grade 10 learners join senior school on historic day. Adier adier odiochieng' manyoro gin achiel kuom jogo makoro biro bedo ka donjo e buge mag historia e pacho kae kaluwore ni gin e klas mokwongo makoro odonjo e CBC. Kata kamano nitiere moko kuom jonyuol, aneno kae ka nitiere jonyuol mago madirom 1000 makoro ne oduok pacho mago mawuok e skund yawuoyi ma Kapsabet Boys kaluwore ni nitiere moko kuom gigo ma ok ne gichopo godo e skunde. Kata kamano jotend skunde bende owacho ni e jumani duto pod gibiro bedo ka gimedo rwako jopuonjre mamedo chopo e skunde mopogore opogore mag senior school. Sharon. En wach ma bende pod wabiro bedo kwamenye jumani ne nyithindo mantiere grade 10. Kata kamano ng'ikruok ma koni kod kocha to nonene e skunde mamoko kata bed ni skunde mamoko to chenro ma kamano nodhi e wang' e yo makare. Kuom ranyisi king'iyo ite mano mar 10 kwan kanyo ochiw mano mar 1000 iwacho ni gin number of parents mago jonyuol ma bende nokwed mar mondo mi kik donj Kapsabet Boys High School. To bende wang'eyo kaluwore koda seyo mopogore opogore ng'eni ma jonyuol mamoko nitiere kaka nowilo skul to ka giyudo skul ahinya ahinya mag C1 category, C1 gin mago mag national, giyudo kendo ni ng'ikruok ma koni kod kocha ma bende pod giyudo mara certificate letter na giyudo moko nokoyudo barupe e kind mamoko. Kata kamano tipo nyisi kaka skunde mopogore opogore e kinde ma bende nyithindo ne donjo e form 1 mae kaka chal mag skunde ne nitiere. Sani gidonjo e skunde mago mag sekondar mago ma e senior school mano mar grade mar 10. To categories mopogore opogore bende nitiere kanyo. Kata mana e gwenge magwa mag Nyanza ineno kanyo achiel kuom jopuonjre nitiere piny kanyo ma bende nitiere koda jonyuol mage ma bende nadonjo e skund sekondar mar nyiri mano mar Kisumu, mano Kisumu Girls. Ka koro nyaka sani odiochieng' manyoro e kinde ma koro jopuonjre nodonjo e skunde moko kuom ng'ur ma jopuonj madongo mago mag skunde ma kamago ne ywago ka koro giywago nok mag jopuonj ahinya ahinya to mago ma koro nyalo puonjo subjects manyien mibobed ka ipuonjo jopuonjre manitiere e grade mar 10. Kachiel kod bende giwacho ni sirikal odeko e chwalo textbooks ne skunde, gigo makoro giwacho ni nyalo bedo ohinga ahinya ahinya to ne jopuonjre makoro donjo e grade mar 10. To Sharon wang'eyo ni grade mar 10 kata e senior school sani koro nitiere kit somo mopogore opogore ma jopuonjre biro bedo ka somo mano mar STEM, social, wantiere kod STEM, social sciences kaachiel kod arts and sports pathways ma koro nyaka sani owinjo bed ni neno ni jopuonjre ma kamago moyiero lai moro amora mar somo oyudo kit somo makare maonge ng'ikruok moro amora. Kaluwore ni mae tem mokwongo ma koro wantiere godo kaka jo-Kenya maneno ni sekta mar somo ok odhi marach kata omedo dhi e yo makare. Taneno ka gazet mar Daily Nation mana kisewacho oketo pichni mago mopogore opogore, sanduge kanyo gi matres gi ndoo gi basin. Ranyisi ni jopuonjre go koro dhi e skunde ma ji ninde kata mago mag boarding school. Nyaka Ramogi Ojwang' nyalo somo matut e Bende gazet giyudo mar buok apar. Joyce, kik iwe wil nikech kinde ka kinde kata mana kuom ranyisi waneno achiel kuom tipo ma bende otang'nwa mago mag jonyuol mantiere e skul mar Nakuru High Senior School. Ginyiewo nyaka uniform e skul. Le moko kuom buok ma bende nwayudo kata mana e gwenge magwa mag Luo Nyanza. E kaunti ma Homa Bay nitiere moko kuom skunde ma bende jonyuol koro noyudo buok. Ka gidhi skul tichiwo negi nyaka list mane ok omigi motelo ni magi mwandu manego bed ni onyiewo kapok nyathini odonjo e sikul. Koro redo nyaka budget ma bende jonyuol samoro na nitiere godo kaluwore koda pek ma bende gisebedo ka gikadhe. Koro jonyuol wareduru mana kanda nikech chal ka gima koro dhi bedo matek mbele ka matin. Haya, mago duto nyaka Ramogi Ojwang' inyalo somo it gazet mar 10 kaachiel kod 11. Bende wamedo kwayo hawi maber ne jopuonjrego madhi e senior school. Gimed mana somo matek kaluwore ni mano koro e gima koro bro yango ni ngimagi ma mbele bro bedo e yo machalo nade. Nitiere sigana moro momako wang'e it gazet mar 12 mar gazet mano mar Daily Nation kaluwore kod ng'eto ma doho ogolo. Ka koro nyaka sani doho mamalo nyaka sani koro ochungo mano chenro mano mar tiyo kod okinde mag ji giwegi mar mondo mi ochung' ne migepe mag sirikal ahinya ahinya to e doho kacha. Okete kae ni court no private lawyers for public bodies. Magi gin mana moko kuom weche ma koro itemo ga godo. Anyalo wacho ni en tiyo arietha kod pesa no mano mar sirikal. Kaluwore ni wang'eyo ni okinde mawuok e riwruoge mag okinde mag ji giwegi seche moko jadwaro pesa mathoth ahinya kipimo kod mago ma seche moko sirikal jamiyo mago migepe mago mag piny owacho. Ahinya nyaka nitiere kata bura moro ma koro ochwal ma koro mulo sekta kata migawo moro amora mar sirikal e pacho kae. Sharon. To wach ma kamano aneno kochwal kod Dr. Magare Gikenyi kanyakla kod ji mamoko 6. Ka bende wacho ni nitiere kaka apise mamoko mago mag piny owacho osebedo ka tiyo arietha kod omenda mar piny owacho nikech apise mag piny owacho gintiere koda state councils mago okinde ma bende nyalo chung' negi. Ok onego bed ni gikawo okinde ma private. Iwacho ni mag ji giwegi manego bed ni chung' ne ji giwegi. Kuom ranyisi waseneno kata mana duonde mopogore opogore ma bende osebedo kata mana ka kawo okinde mamoko. Kes ma kama pod nitiere e doho Nyakwar Mgajwang', aneno ka mention ibiro bed kiluonge e doho chieng' tarik 30 mano mar dwe ma bende wantiere ni. To ka neno kaka petitioners kata mana jogo eko mane ochwalo ng'ur ma kama kanotero kes ma kama e doho, ne gikete kaka agent mar mondo mi nene mapiyo, mar mondo mi pesa mag jopiny kik bed ni lala e lwet ji giwegi. Ka koro aneno ka jatend duol ma ochung' ne okinde pacho kae mano Law Society of Kenya Faith Odhiambo nyaka sani koro wacho ni okang' ma kamano nyalo ketho mano chal mar uchumi kata chocho chal mar uchumi gino miluongo kanyo kod dho ngere ni economic rights mago mag okinde ma pacho kae kaluwore ni mano bende nyalo thiro sekta mag okinde e pacho kae. Kata kamano en mana gino mochungo kuom kinde warito neno ni obobedo e yo machalo nade. To pesa gi korgi dongo ne kata mana siling milion 243 ma bende Kenya Airports Authority notiyo godo mar yalo kes mano mar Adani. To dina bed ni oyale koda State Council, dina bed ni en pesa matin. Aya, warito neno nobo bede yo machalo nade. Sharon, adwa ni wadog chien e it gazet mar 3 mar gazet mar Daily Nation. Nitiere sigana moro mano mako wang'a. Gino ma otudore kod wechego manitiere nas moro ma ja Kenya. Gino manotimo e kinde ma koro ne entiere ndege ka koro ne giwuok e piny achiel ka gidhi e piny e boma achiel ka gidhi e boma machielo. Nas ma kamae moyang nyinge kaka Miss Irene Jepchirchir Masai. E kinde ma koro ne gintiere ndege ne gikalo Atlantic Ocean kacha. E kinde mane ging'ado Atlantic Ocean nowach ni nitiere jatuo moro kata nitiere jawuoth moro ma koro chal mar ngimane ok ne ni kare. Kata kamano e kinde mane oluong ka openji ka nitiere ng'ata ng'ata ma nitiere kod lony mano mar laktar to noting'o bade malo kendo nowuok bokonyo jatuo no ba jatuo no obedo makare ba nyaka sa mane gipiyo kama ne gidhiye. En gino mowacho ni nokowuok oko mar mondo mi onyis lony mar lakini kaluwore kod tije manosomo. Emomiyo noneno ni ma nyalo mana bedo ni seche moko nane nitiere e osiptal kacha koro akonyo e reso ngima mar ng'ato. Mano e gima notimo ba oreso ngima mar jagono. Sharon. Puoch gi pak odhi ne Irene kaluwore ni en thuon ma bende nonyiso ranyisi maber nikech samoro ng'ato nyalo ga bedo gi lony to oling' ga ling'a ni samoro oluor oluoro kata mana oganda. Kata kamano bang' kane oselande e ndege kanyo ni gidwaro mar mondo mi ochiw kony mapiyo to bende noyie mar konyo kowacho ni an an registered nurse an nurse mandiko rayanga kendo antiere koda lony. To nokonyo jatuo ma bende nantiere e ndege no ma bende nwaneno ka jatuo no o stabilize kapok na gipiyo kana gidhi e pinje mago mag Amerika. No entiere holidays e pacho ka e piny Kenya kata kamano nodok kono. Koro puoch gi pak ne Irene Jepchirchir Masai. Ah, en puoch gi pak kaluwore ni wanyalo wacho ni en an act of humanity. No ni okonya e reso ngima mapiyo piyo. Adwa ni watiek nonro mar gazet Sharon, to ok wanyal tieko kapok wang'iyo machinglo manitiere e it gazet mar 17 mar gazedni mar Daily Nation. Adwa ni wang'i machinglo ma kamano, to an korka kora kanene bende adwa ni nyakwara Ramogi Ajwang' onene achiel kachiel e wang' jowi. Kaeto koka wachak lose. Odiochieng' manyoro wang'e ni duond bura mano mar ODM nobedo kod romo margi mano mar Central Management Committee kama e kinde romo ma kamano wang'eyo ni ogai mano mar ODM Oburu Oginga nomi thuolo mano mar poro wach kod duond buche mamoko mano motelo ne yiero mar 2027. Sharon, kwang'iyo machinglo ma kamano an anyalo maneno ka ibiyo machunga to machunga no kibiye ibiye e wheelbarrow to wheelbarrow koro juice mar machungwa opong'o akia ni inyalo interpret e yo machalo nade kaachiel kod nyakwar Ramogi Ajwang' bende inyalo interpret nikech wacho ni pach jagoro seche moko opogore kod pach janeno. To adiera makende bende pach jandiko gi jasomo bende Bende opogore. opogore. To machunga no to nawach ni noloth maber nikech an pok aneno machunga magolo juice aina magolo mapong'o mana mapong'o mana wheelbarrow. Ba moko pukore nyaka. Eh, ma moko pukore nyaka. To mano nyisi kit kaka ikruok ma bende Central Committee mar ODM nitiere godo. Kata kamano, wang'e jalno ero ma bende dhiero wheelbarrow. Odhiere kata en bende neno ka luya tuchne. Mano nyisi pek ma bende en bende entiere godo nikech machunga ni par ni ok bi nono. Eh, ok bi e nono. Machunga e kinde mok bi nono nikech pi machungwa to kinde mang'eny wang'eyo ni mit. Matiende ni kata obedo ni gin bende koro gibo bedo ka giyudo gik mabeyo kowuok e pi machungwa to joma joka nyaka machungwa giyudi nyaka giyud gik mabeyo mano bende e lek ma bende gintiere godo kapo nono ni wuon encha wheelbarrow gi dholuo iluongo nang'o wuon wheelbarrow ni biro bedo ka yudo kom moro mbele ka tok yiero mar higa mar 2027 ko joma chunga nyaka pod ne gi lemo maber. Aya, nyakwar Ramogi Ajwang' in bende inyalo mana pong'o gi wiyi ni machinglo ma kamano onyiso nang'o ka nyaka sani wanyalo wacho ni duond bura mano mar ODM nyalo bedo ni dwa chako poro wach kod duond bura mar UDA mano motelo ne yiero mar 2027 mar mondo mi gibed e riwruok kaeto bang'e ang'o ma gibiro bedo ka giyudo kata obo bedo gino miluongo kanyo kod dho ngere ni scratch my back I scratch your back. Warito neno nobo bedo e yo machalo nade. Sharon Odono atiek nonro mar gazet. Wach manitiere e it gazet mokwongo mano mar gazet mar The Standard e waselose awiye awiye e gazet mano mar Daily Nation mano kotudore kod Ruto Owalo game. Nyalo bedo ni nitiere tugo moro ma itugo kanyo koso adiera adiera Owalo owuok oko kendo koro dwa tiyo ne jo Kenya bang' yiero mar higa mar 2027 kapo ni oyombo e ng'wech mano mar laro kom tend piny Kenya bang' luto ombulu. Moko kuom jotelo ma koro opogore e paro kode aneno koket kanyo seneta e kaunti ma Kisii Richard Onyonka, mano majority, minority whip mano e National Assembly Millie Odhiambo kaachiel kod Tony Gachoka ma en jaloso e lo duond bura mano mar KANU. Magi moko kuom jogo ma koro nitiere kod paro mopogore e wi chung' mar Eliud Owalo. Sharon mana mapiyo piyo ka watieko. Anto mar Owalo ni to koro arito e debe ni obiro bedo kochung' koda duond bura mane kata kamano Owalo to en jasiasa to josiasa bende nitiere koda paro mopogore opogore mana ka seneta e kaunti ma Kisii wacho kanyo ni dibed ni en spoiler en jalno ero ma bende samoro oket kanyo mano mar ketho ombulu motelo ne yiero maduong'. En paro mopogore opogore ma bende josiasa nyalo golo to an bende ang'e ni Kenya is a democratic nation kila ng'ato tek ni intiere koda higni moromo mano mar chung' e lemo mar tend piny Kenya intiere koda ratiro bende na osewacho ni ogwe tao koro kosegwe tao mano e gino ero ma bende dwarore kiselando ni igwe tao to koro idwaro kawo okang' machielo mano bende oyiene kata kamano e kind thuolo mabiro wabiro bedo kwaneno kaka siasa tugore pacho kae. Wachni mogik ka watieko. Wachna mogik en mana e bwo nyiriri 30 nyaka Ramogi Ajwang' tuke mag AFCON dhi mbele ang'e ni sani semis tugore tuke ma kamago wang'e ni biro bedo ka rumo chieng' tarik 18 dong' mana ndalo 5 kende akia ni Joyce isebedo kineno AFCON ang'e ni gin tuke ma osebedo ka tugore gotieno. Kata kamano semis odiochieng' ma kawuono ang'e nitiere tuke mopogore opogore ma bende biro bedo ka tugore nyakwar Ramogi Ajwang' biro bedo ka somo gi ite mogik mar Daily Nation. Aya, nyakwar Ramogi Jwang' gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isome e yo makare nikech ga The Standard bende aneno ka weche ma Daily Nation omiyo pek gin bende ma gimenyo mano motudore kod wechego mag walo wechego mago mag ODM kaachiel kod wechego mago mag jopuonjre mag grade 10 donjo e skunde mopogore opogore gin bende gimenyo. Miyo inyalo nyiewo gazet mano momori tibedo piny isomo e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e to nyawadwa Cleophas Oluoch donjo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Oriti masani kik idhi mabor. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Would you like to work in Dubai or Saudi? M Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Dial star 860 star 419 hash to get In Christ Alone as your skiza tune. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Bas. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa ariyo okinyi. Kik bayi. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni nyaka Ramogi Jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaeto tich ariyo rege owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyaka Ramogi Jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii, nyakora Jwang' Friday sukuzo wake. Saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyakora Ramogi Jwang' oyawre kendo machiegni wantiere kar kae okinyi ma kawuono ma tarik 13 dweni mokwongo mar Januari higa mar 2026. Wantiere ka mar rango ni chal mar piny Kenya e chenro ni mar piny weche mosebedo katimore mathoth ahinya kawuono kod mago bende ma otimore odiochieng' manyoro kod bende mosebedo ka waluwoni are chakruok mar higa. Ma e chenro mokwongo mwakelo ni kae chal mar piny Kenya e higani manyien mar 2026. Adhi bedo kataye nyinga Cleophas Oluoch Jakisumo kanyakwar mokiewo nyaka Sango to adhi bedo ka kod welo ariyo ma achiel kuomgi bende osedonjo e studio kae mar mondo mi wachak twak achiel kachiel. Antiere kae kod wakili Ambrose Weda ma bende osedonjo e studio kar ka mar mondo mi omos okinyi ma kawuono kae e chak higa manyien mar 2026 ni. Oyawre wakili kendo machiegni. Oyawre ahinya nyikwa Ramogi Ajwang' amosou kamoro amora ma untie ni Yesu opaki, praise the Lord. Ageno ni uchako maber, happy new year, may 2026 obednu higa maber motegno, higa mantie success, victory. An awuon achake maber kaka jakom mar Maseno School, wadhi maber, wayombo nyotengre. E kende ia kama wan go 89 A of 20, 84 24 to e minus gi to koro ok wachi 200 dhi mana 300. Waduoko ne Nyasaye erokamano. Neno ka skul machielo manyo walemo ni Asumbi Girls gi Diem odhi maber. Omiyo an awuon to the Lord is with me and he has walked with us. Chako be wachake maber, kata kichake marach gimoro odhi kama kama to ang'eyo ni gini in bende alemo ni Nyasaye ogwedhi, omiyi akweva. Ing'e gima akweva en? Akweva nigi arrows abich. Tiluongo ni children are a heritage from the Lord, a gift from you. Omiyi minimum 5. Mama wachne, mama ni wedo wacho ni minimum 5 children. Oikre. Aya. Erokamano ahinya weche thoth ahinya mama boneno chenro okinyi ma kawuono kod mathoth mantiere kar ka ilose weche ma Maseno School ang'e ni mae bende en mana chal mar piny Kenya sikunde gi transition ni jakom mar mar board ma skul no mano ma Maseno School ne watimo sigana ka mano mako skul ma Kisumu Boys kod Maseno School kane wachako jumani ka warango transition ma grade 10 bende mantiere kar kae nok mar jopuonje bende miyou kibaji nikech nitiere pathways moko ma dipo ni omi Maseno School kaka achiel kuom national schools ma bende nitiere alworawa ma bende kirango pono nok mar jopuonje nyalo ketogi e achiedh nade? Nok mar jopuonje en ne problem e Kenya ka. Kuonde te, ok wan kende, kuonde te. Lakini wan kaka wajoma riek, nitie jopuonj mwandiko, wago budget maber mwaketo kaka wabiro ndikogi. Nitie bende kaka wan gi power. An a jakom, to jakom ma be bade lach mong'ere. Koro ka nitie jopuonj ariyo adek to wadhi walweso to wakelo. Mar adek, Maseno School be jopuonj ohero. Koro joma mi transfer madhi Maseno School. Koro wadhi to wagine. Ok warach ahinya ka jomoko. Warach to ok ahinya ka jomoko. Wan bende moro bende nyaka ung'e ni dalawa kama ae, Seme Kombewa hie hie Kombewa pacho. Ema commissioner Timono Yucho ae. Mano wuora. Koro power fund wabet ng'eny. Kwa keto our foot down to kwathagre ahinya ka Anding'o Panga Secondary ka ochi kocha. Aya, erokamano ikete ler kendo en paro moko nyaka romo jwang' ma skunde moko osebedo ka chwalo bende ni gidhi yudo thuolo mano mar dhi kata e skunde mago mag technical TVETs kata polytechnics mamoko mar mondo mi gikaw jopuonje moko manya konyogi e subjects moko machalo kaka building and construction, weche mag fisheries mantiere kar kacha moloyo miyo jopuonje mag biology pek mar puonjo subjects mamoko ponono maonge e lai margi. Wadachako nyakoro mag jwang' kae to wadachako kod sigana no mano ma oloso odiochieng' manyoro kod Walter Nyambaga kotenore kod kama ODM ochunge nyaka sani en kama chal nade. Dipo ni diyo machungwa to machungwa ni kidiye olwar kanye, juice ne cha lwar kure. Gazet ma kawuono bende nomenye, warangane kendo wawinj sigana ma kama monde. En romo mobiro e kinde apaka mag siasa mane okwe mana yo dho wadh nam chumbi Vipingo e kod kuku mar ODM. Ka ema kuku mar duond bura mar ODM omedo tielo ne oganda ne oyango Dr. Oburu Oginga e kaka ne osepuodhi mar bedo ogaye mar duond bura mar ODM. Yes. Yeah, lakini unasema kuna tofauti kati ya members ya party. Hakuna. Ile yote ambayo inaendelea ni demokrasia tu, kwa sababu party yetu imeruhusu watu kuongea na watu wanaongea maoni tofauti tofauti, lakini vile tumesema sisi tutaendelea kuongea, tutaendelea kuimarisha chama yetu na chama itaendelea kuwa mmoja. E kuku mar ODM no oyire kod duol achiel motegno nigi gonyo thuolo Dr. Oburu Oginga mondo ochak goyo mbaka kendo lombo duond buche mamoko moting'o UDA mageto bedo e winjruok kod riwruok gi duond bura mar ODM motelo ne yiero maduong'. The committee meeting expressed the intention to initiate structured negotiations with different political formations, beginning with the United Democratic Alliance. To this end, we have mandated the party leader to commence this process. Concurrently, consultations with party members will proceed, culminating in the National Delegates Convention. Magi timore ka jo od bura mag ODM mane oromo e boma Nairobi to orwako okang' mokaw kod ODM e kendo lero ni ng'at ma otemo dhi ataro kod okang' mokaw kod ODM to ibiro thedhne wuoche mane apuoyo thedho ne liech e thim. Gathered here today to lend our undivided support to the position taken by the leadership of ODM to get into negotiations, a pre-election pact with UDA party. And we want to say that we totally agree and support the resolution to begin negotiations with the UDA party for the sake of concluding a pre-election agreement for 2027. Tumekubaliana kwa kauli moja, hayo mapendekezo ndio tutaenda nayo, na wale wajaridhika ama wapendi haya mapendekezo, ni vyema pia vizuri waambiwe ukweli wakati huu, wajiondoe. Jood burago osiemo jagoro mar ODM Edwin Sifuna to kod olange man kod to kendo ok dwar nyodho pi machunga mag siasa ODM. So I know Secretary General Sifuna was not in Mombasa, I've seen. But I want to request him, eh? We are the ones who put you there. Please follow the party line. I am grateful that the Central Committee, there is a statement they have made that we are here to form government or to be that government. That is the duty of every political party. We didn't, this is not church. Penjo maduong' en ni en barruok koso riwruok. Walter Nyabaga, Ramogi TV. Karen, Nairobi. Erokamano ahinya Walter Nyambaga, oluwogi ka entiere Nairobi ka entiere Karen. Kendo weche mathoth timore. Wakili Ambrose Weda ntiere iri ka. Kendo penjo mokwongo mantiere ka, pi Yes. pi machungwa ni. Yes. Okech ne jok moko. Koso ang'o ma dipo ni timore nyaka sani? Rombe osebag mathoth ahinya. Pi machunga to kech ne jomoko. Ji kaweda an ka chak koda. Okechni? Ah. Koso pok ichame? Nichame to ing'udho? Ok nachame tang'udho. Nachako adhi lwar e dhoga to babu ogolo miyo Professor Nyoko. Ma koro wan ok wago koko. To aneno ka jogi be biro to they don't want to. Ok ane ka gidwa ni ji oriwre. Gisiko mana ni gidhiyo, Sifuna odhiyo, kia ng'ano odhiyo. Gin ema gidhiyo maloyo. Gin aneno ka jaduong' Mheshimiwa Oburu kelo leadership mar inclusivity. Oloso maber. Lakini joma nie tiende ka, manie tiende ka, pod oketo lweny, gisiko ni ng'ane ok obi gine. Ma, gibuogo joma nyo chako bedo gi hope. Nyo paro aneno ka gavana jakom wuon ma party osiko buogo, buog president, buog ng'a, obuog ng'a, gibuog Sifuna, gibuog Babu, gibuog ng'ane giri. Koro miyo nitie joma bedo gi luoro, to jogi kobedo gi luoro to ging'iyo kaka ODM operate ga ndalo duto. Biro chuno gi ni gichopo kama ginyalo wuok oko. Tabu mantie en ni Secretary General aneno ka onge buchgino, onge gino. To Secretary General kariwore en vital ma mar chama ni Raila mane otegno. En ema ne kogo ni left to left, right, right, north, south. Lakini sani ng'ama nyalo go left, right, north, south to joluo to onge. Onge. Koro Sifuna en very vital kendo en very critical. To wuoyi bende ma wang'e tek, to wiye tek, riek bende oriek. Mbele bende oneno. Ong'e ni Nairobi ka you need lawyers, you need Kikuyus, you need Kambas, you need all this. Koro ogo kwande ma samoro onyalo timo gima iluongo ni looking for offense. Looking for offense en ni igeri. Pi dholuo wacho ni ng'ato gere mondo ji ochwanye moko an kaka mane kaka utima tadhi to en mokwinyo ji kamano. Kanyo bende manyalo bedo ni Babu nitie nikech Babu bong'e ni constituency ma entie nitie kabinde moko ma odwaro Kikuyu to odwaro Kamba to kae to ong'iyo ni mbele 20 years from now abiro siasa na biro chalo nade. Ka rariw manyocha oriwo ji te motegno kaka Raila, Honorable Raila Amolo Odinga koro onge. Ng'ato ka ng'ato temo chat kama odwa dhiye. Ma kane ODM dwa bedo motegno to ochako kendo koro ywayo. Gichak giywa break kane gisechopo Nairobi to gichako gidok Nakuru. Koro gibiro ka gichoko ji to wadhi, wachoko ji to wadhi, wachoko ji. Gimineno mone ma man kanyono, burano, kinene, it's a pale shadow. Dho wagunda luongo ni pale shadow of ODM. Mano should worry them. Mano onego bed gima ging'iyo to koni jogi dalawa gimoro rach ka watim nang'o. Gineno ka ji ka koro Honorable Owalo giro wuok kar mondo giduog e ODM to mana ka ji ochiko koro. Nyalo kere mabiro bedo matek. Secretary General gi luor. Secretary General especially mawuok e piny Luya ka. History nyiso ni gi jochendo ga to gi jogo waga birik. Ford original Ford ne antie. Ford Mayienga. Ford yiengo piny. Sikuku nobaro mowuok Ford Asili mowuok Ford Kenya. Mano waneno. Nyo Ababu Namwamba jagoro mogik poth obaro ODM baba nogole mna joma rwako sude mrotenge noketho yiero kabisa ne gidhi bare kore ka Ababu odhi. Koro wachako rwako Sifuna. Ochiko exactly gima ne Shikuku timo mati. Ochiko exactly gima ne Ababu Namwamba timo. Ka ok obedo dealt with carefully, mana kaka baba no deal ga Ababu Namwamba, tabu will be there. An awacho negi kendo akonegi ni please be careful. Jakom Wanga kintedo kedo gi jodala uni ng'ane gere president riemb ng'ane kia riemb ng'ane, ng'e ni party ka corrosion is inside to yath mare en riwo ji. Wajumbe mineno gi moko nitie ma idhi wit oko. Nyocha ok ging'iyo gi campaign, nyocha ok ging'iyo gi miyo ji pesa, nyocha ok ging'iyo gi chulo ne nyithindo fees, mond liete nyocha ok gigednegi. Budget no nyo giketo sani sani mon nyaka nyodh ko, mond liete nyaka cham wiu. Mago they have to plan. Koro jomoko dhi bedo oko, emomiyo wadwaro pre-election. En pre-election pact ma wacho ne wan koni zone wa. Ji biro gore nyaka piny ru. Aya, to kanyo bende mantiere paro mathoth nyaka wacho ni koro twak en gimoro monego bed ni chako. En twak makawo direction machal nade nyakoro Ramogi Jwang' ka sani kama wantiere kae. Penjo maduong' ahinya ma wantiego kapodi en rango ni en twak madhi bedo kamulo ang'o gini mantiere kar kae. En thuolo ma sirkal dhi neno, kata sirkal, duond bura mar ODM dhi bedo gi thuolo mar rango mathoth ahinya mantiere kar ka achiel kachiel mano ma gibedo kanyo mar mondo mi girangi kama wantiere kar ka. Wadhi bedo ka kod mheshimiwa mano ma Suna West mano Peter Masara ma bende osedonjo e studio kar kae mar mondo mi en bende omiwa paro. Nyoro ne nitiere romo ni, ne nitiere Karen, mane nitie matimore Vipingo Kilifi, weche to ne thoth ahinya kendo kacha kuku mar telo mar ODM ema ne yudo thuolo mar chopo. Twagni kane giwacho kacha ni ero en twak ma gisiro, en twak mar loso winjruok gi duond buche mamoko. Ang'o gini mantiere iye kacha ma gida bedo gi thuolo mano mar rango. Antiere kae kod Mheshimiwa Peter Masara mosedonjo e studio kar kae, mano jaod bura ma Suna West oyawre kendo machiegni ero piny e higa wacho ni mae chenro mokwongo mar higa mar State of the Nation wantiere kodi kar kae machiegni. Erokamano Cleopa. Mokwongo adwa moso nyikwa Ramogi Ojwang' ni oyawre uru. Joma owuok dhi e tijegi, ukwayo ni hawi maber. Kendo kech nyo pok awuoyo gi ji e studio ka, yiena mondo awish jo Kenya mangima mawinjo maneno Ramogi TV ni Happy New Year, en higa maber, higa man gi geno, higa mar kwaruok ng'uono kendo en hik Yesu. Erokamano kendo machiegni mana kama wantiere kodi kar kae achiel kachiel achaka achaka koda wasechako wadhi kodi nyime. Nyoro ne nitiere bura kendo en bura mane osidho kendo ne urwako paro mano mar donjo e twak kod duond buche mamoko kaka duond bura mar ODM. Oketu kama chal nade? En twak machal nade ma ponono ugeno tok romo machalo kamano mar bag nyoro? Erokamano Cleopa. Adwa wacho ni wan kaka jochama mag ODM wageno loso sirkal kiwan, to kok wanyal lose kiwan to wariwore gi jomoko mondo walos sirkal mabiro. Omiyo wasechako bedo mokwongo ok wabed abeda, wadwaro ni mondo mi wajiw kata watiek lek kata ideologies ma baba Raila Amolo Odinga ne nigo mar jiwo gimiluongo ni counties, chike oti gi chike e Kenya ka, sirkal moriwo ji te, sirkal maonge mibadhi. Bende wadwaro ni jogo manosehinyore kamanyo demokrasia mondo mi sirkal bo ochulgi kowuok kuom jok miluongo ni established institution kaka Kenya Human Rights Commission mondo giyud gimbe ratichgi. Omiyo ne wabedo nyoro kwakawo be stock kwaparogo bende ni to nyaka baba koro nyo nindi ang'o madhi mbele. Ka de en joluo to ne wawacho ni wadwa dok e liel mondo koro wakaw stock mag gik mosetimore. To ne wawinjore ni en MPs manyo ni kanyo nyo gin 35 moa e kabinde mopogore opogore. To nikech en bura manyo oluong garaka, kuom joma nyo oluongi 34 nyo okwa rusa nikech nyo ok gichopo e sa mowinjore. To nyo okorore bende ni Central Committee mar party bende romo Kilifi. To paro manyo wan go ema gimbe kare gidhi gibedo. Ma wambe kane wan kanyo wasiro ni koro nyaka wachak ng'iyo kech yiero manyien odong' mana higa achiel gi dweche moko. Koro nyaka wachak ng'iyo ni to wadhiye nade. Wadwa ikore chon mondo mi kochopo to wang' oyudwa kwa ikore. Mheshimiwa, pi machungwa ni dipo ni okech ne jok moko e ODM kanyo kama untie nyoro loso to uloso mager ka urango ka gin jotelo mamoko mane ok ochopo e romo mane otimore Vipingo, Kilifi. Adwa wacho ni ODM en a movement to kendo en a movement mar Democrats. Ng'ato ng'ato nigi haki mar wuoyo kendo mar timo gik moko mak mana ni ODM nigi chike to gi structures ma ng'ato nyalo chiwo go pache. Koro ng'ato ka wuoyo kaka en to yiene wacho awacha gima oparo, to ng'ato ka wuoyo kaka jatend chama to kok owinjore gi gima chama dwaro to en gi yo monego oluw. Adwa wacho ni machunga koka mit nikech kata joma go koko gi ok dwa wuok. Giwacho mana ni wadwa ni walosi, wateg chama, wateg chama, gima kech ok tegi. To jok manie dani jok manie bende owuogi. Ni jo ere ng'ama dwa wuok? Miwacho ka nyoro ni nitiere e twak gi jofwambo kama ne jaod bura ma Homa Bay Town. Kaluma. Kaluma. Oloso kanyo to okono kanyo jagoro maduong' mar duond bura mar ODM. Kaluma nyo ok wuo kaka chama, Kaluma nyo wuoyo kaka MP ma Homa Bay Town. Ma en gi haki ne. Kendo jakanyo mar chama mar ODM. En jachama mar ODM to en gi haki mar wuoyo kaka jachama to ok owuo kaka chama. Koro gima nyo owacho no mano mare, en gi haki ya, nikech samoro bende jagoro be samoro timo marach. To but ok adwar condemn because akia gimomiyo nyo olewo. Samoro nyo otuo, samoro kech en a leader e Senate, samoro nyo gin gi leadership commitment moro. Warito reaction ne kuom gik ma ne owachi. Mar ariyo, onge vacuum e party. Sama secretary onge, jalup secretary nitiere timo tije ma secretary onego otimre nade? Onego otim. Koro chama to pod en imara, en mana ni Cleopa wawinjre. Yien maduong' kogore piny to winy nyocha tie pie mang'eny. Nyaka ji kuong kere, gikere, gikere kapod gimanyo to koro wapiyo kanye ma kama nyocha wachame matunda ni onge. Koro wan to Nyasaye okonyowa of all the parties, kiseng'iyo history mar parties ka the founders kata the pillar margi otho ng'eny gi kethorega. To wan gi hawi ni Raila nyo onindo to piyo piyo Central Committee no make a wise decision moketo Oburu Odinga ma be ne chief advisor mar Raila kaka party leader wa. Koro miyo o contain kata joma ne nigi geno mar ringo ketho party koro gini obwogo gi. Koro ji pod parore ni to gitimo nang'o. Otherwise an aparo ni party strong. Kanya neno joma nyo biro, nikech ok bura manyo wan go Karen ok en bura manyo luong gi senior people in the party. Ne anena MPs mane paro ni koro ka gini timore watim nang'o. Koro ji nyo luongore oluongore aluonga. To nya neno ka jo Masai nitie, jo Turkana nitie, jo Coast nitie, Waluya nitie, ja Kisii nitie, jo Nairobi nitie. Mano nonyisa ni chama pod ang'owa imara. Political parties and then election is about interest. Koro nitiere individual ma samoro ka gineno current situation, samoro gineno ka ok gin gik manie ground ok compatible kodgi. Koro gin bo yiene gichako manyo way forward. Mana kaka wan 2022 ne wadhi gi Wiper, ne wadhi gi KANU, ne wadhi gi chama mamoko. To sani ineno ka chama go be gin be gichart their own path kaka gidhi dhi e 2027 election. Individuals bende sama koro wachope ni be chako chart their own path kaka wadwaro re-election kata wadwaro go kom machielo. So gik matimore are very normal e political scene ma kik buog ji en mana ni jomoko odwa dhi ahead ahinya. Oganda mag jo ODM pod ywago baba. Onge ng'ama ne geno ni baba nyalo tho. Ing'e ng'at moro motuore ma ji ong'eyo ma ji koro wacho ni koro sani to kata Nyasaye ome, psychologically ji nyalo ikore ni onyalo tho. To ne pod wan gi geno nikech piny owacho ni 2027 to koro baba dhi dhi ma kata ok otimre nade kata ok okompen. Koro tho ne cha ohinyo ji mang'eny ma kata an Peter Masara ok a watch TV, pok asomo, ok ane radio, ok awinj radio, ok asom gazet nikech bang'e no to osiepna Mimo be ochako tho. Koro gigi osebedo malich man pod awuoro awuora to piny ni oa kanye to odhi kanye. To jomoko to osechako serekea. Gin gichikore kata mana family mar Raila Amolo Odinga. Adiera jaduong' no nyoro eka otho ka. Mama Ida pod ne ywak oling'. Jomoko dhire nikech gima koro Raila owego jo Kenya especially followers ge en chama mar ODM. Kikethe to neno chune ni nyaka owuog oko. An nawacho ne jowa man gi aspiration mar yudo kombe mamoko. Ka adiera ni kale through school mar Raila, school of political politics mar leadership mar Raila, Onego wateg chama, to mar ariyo onego wawach weche makonyo japiny. Raila was always ne chung' kar jopiny. Nodwaro ni mondo ji te nyaka joma wanyonge oyud haki. Koro onego watim leadership wa onego chop gik maono mane Raila nigo mondo mi joge moweyo kik dong' kiye ahinya. Gine ni kare nitiere student moko ma Raila oweyo ma pod nyalo konyogi. Kamano, erokamano ahinya Mheshimiwa Masara. Kendo Wakil Ambrose Weda antiere iri kar kae. Iket ne nyakwar Ramogi Ajwang' gini e ler ni to tiende en ang'o kiwache ka ni en pre-election coalition kata winjruok gi duond buche mamoko motelo ne yiero maduong' mabiro nikech oganda ong'eyo ma maikore ne yiero kod tok yiero. Giduto gin ga mag pogo kombe koso mag chano gik machal nade, pogo mwandu mag sirkal nikech sani ka ODM nitiere kar ka, partner mokuongo ma giwacho ni gidhie ka duond bura en duond bura moloso sirkal mano mar UDA. Tiende nang'o ne jo ODM ne jok moko bende marito neno kaka twak ma kamagi dhi bedo kabiro mbele ka? Erokamano, erokamano Mheshimiwa Peter Masara. This is my first time mondo warom at close range. Erokamano wabende timonu mos pod uywago baba wan wakow baba gi mor kendo wang'eyo ni osetiyo maber owe legacy ang'e ni diere mane wachako ODM ne pod in e skul lakini machunga pigeno un emochamo koro un joma chamo pigno sani osiko ni ODM waimarisha chama 205 nan gi nyithindo ariyo. Waimarisha chama joma ne ODM ogolo machunga e dhoge ka ok opang maber to ji biro gore nyaka okinyi nyaka piny ru. Coming to your question, pre-election en ni uwinjoru ni either kubedo president ka ng'ane kibedo president to agoko wakawo chuny bende ichodoro matin kamano kamano gima niwinjo ka ng'ama iluongo ni the Riggy G wacho ni shares e mane mobedo diere mane Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta wangina osiepa gi the deputy president donjo miloso the original TNA and URP. URP ne nitie winjruok no kadonjo to wayudo ma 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 magidonjo ma Mheshimiwa Uhuru alitimiza vizuri kagichako dok kendo kendo mano ne nitie so gimoro nobedo gi pre-election pact en gima ni kare en gima ber en gima miyo ji tiyo kanyakla en mana ni bedo gi pre-election pact ka in assured ni ombulu go idhi kelo nitie kaka ODM top leadership assume ni teko mane Raila nigo manomako go ji manomako go especially piny Luo gibe gidhi timo mano ka giting'o kad miluongo ni ODM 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 wang'ni bet ogajore oridore bwana Honorable Peter Masara wang'ni mon nyaka inyiew wiw monuore mond liet nyaka iger negi udi ko nyaka nyodhe wang'ni MPs mane kiseting'o ka otiko tikoni Raila gi lange Raila gi lange wang'ni otek tim gimiluongo ni saving kik iketie wach miwinjo ma governors gi wacho nikech governors to nigi pesa kendo gin gi gine ing'ama ber kendo inyalo bedo president to gipangi gipangi bende ikri nikech gima wadwaro maduong' kaka Luo kaka oganda ni wan be chieng' moro nyakwaro nagi mowuok udo nagi mowuok South Sudan marateng' kaka onene rateng'ni to chokene dongo obedo chamie muma kawacho ni mimi naapa ya kwamba so ok en gik moko matindo kia wadwaro strengthen counties wadwaro kiang'o mago gin agina kaka kachumbari to menagoko en power kama Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto bete sani wadwaro ni kowuok 2032 to oganda mowuok e dhodni chamo muma as the sixth president omiyo ODM opang mano UDA opang mano ji opang mano Mheshimiwa Walu Ogero opang mano e kwagi to moro amora chal ka gima wago mpira tigo mpira magete omiyo pact no kobet obet ni jaduong' wami wadhi ungi lwedo to wan bende quietly mok ondik piny wadwaro ni wabende 2032 kiwuok to golie wuodwa moro kata nyarwa moro motegno kaka koro Hon Peter Masara ka wabiro chako chwake ichwake koro kwasechwake to walosi koro richo ni ok wawach mang'eny kibiro go wach marach to wan wakawo ni richo maka chopo 2030 30 Koro kiromo gi Ndindi Nyoro gere to uromo. Tonglo be in go. To ka un be uchako udok oh, Gavana Wanga beat me again. Kia ang'o ang'o. To wabiro chopo kama onge ng'ama olosi to Ndindi Nyoro nuore nikech jodala gi be ng'eny nyaka watim kwano. Kamano. E kwano ma kamae, Mheshimiwa Peter Masara, kigoye, irange e yo machal nade? Kuom ranyisi, in koro sani ka waloso, iwuok idok Suna West. Idok kono jo Suna West ni sirkal mane ok wagonegi kura e yiero mabiro, e yiero mokalo mar 2022, sirkal ni wadwa kodgi e winjruok. Mano motelo ne yiero kaka chama mar ODM. Kata kodoko ni ero kidog rango kom mar od bura, ida rango kom machielo, akia ka pod iseloko paro ma en higa manyien, ang' ikonwa kama intiere kar ka. Idhi konogi gik mane ikonogi e yiero mokalo cha. Koso sani dhi bedo kata kikonogi ni ng'ama nwapingo 2022 cha, wadok tiyo kode, koso giseng'eyo. Erokamano Cleopa. Mokwongo adwa wacho ni chama ichako mondo capture power. To kendo ger ji. Koro sama ne wan 2022, wan be ne wan gi geno ni Raila dhi bedo president mondo development obinwa. To jatelo maber kata miyo kata wuoro maber ong'iyo kodhi e dwar to nogeno yudo lee maduong' to yudo mana winyo. Koro ochwako winyo ni toketo sup mang'eny totedo kuon maduong' to nyithinde yieng' kogeno ni kiny ne bed maber. Omiyo wisdom mar Raila noneno ni wasebedo e ndara ndalo mang'eny. Mon mang'eny osetho, yawuotwa osetho, nyithindwa moko rong'onde, jomoko ok mwandugi okethore ka wa demonstrate kwadwaro space mar demokrasia. Omiyo noneno ni koro gima piny Kenya duong' moloyo interest mar ng'ato achiel. Omiyo noyie ka piny ne dhi. Ing'e ni Gen Zs ka nojok dhi gi piny ka gibedo supported gi jomoko magalagala. Koro nowacho ka de en ng'ama selfish to seche ka ema en bende doriwre gi joka to giloko sirikand William Ruto. To sama ne waloko sirikand ka mano dotimore ji dotho, piny dobedo maonge kwe nikech waseneno pinje kaka Southern Sudan, Somali, pinje ma kamago ka koro economy margi okethore. Koro noswalo pride mare mowacho ni gi stabilize sirikal mondo wabed e gima iluongo ni broad based government. Broad based government nok wadhi adhiya for selfish reasons. Ne wan gi 10 point agenda mane wadwaro ma kade walos sirikal to de watimo. To koro nikech ok waloso sirikal to yienwa mondo wadonj e sirikal moko. Wanyalo implement gi ka wan e sirikal no. Kata kok wayudo 100% to gimoko jowa mosebedo ka sandre gi nyalo yudo. Adiera mantiere ni sani kapok nyo ma obedo ni ineno ka nyithindo nimako imako nyathi imako ilalgo imako ilalgo abduction sani koro timre nade odok chien. Mar ariyo sirikal machon kapok ODM nobiro e winjruok gi Kenya Kwanza ne en sirikand dhoudi adiwa ariyo ne en mar jolang'o gi jo Kikuyu. Sani ineno ka nyaka dhoudi nyaka jo Turkana moko oyude gik moko mago part of gik ma Raila no believe in. Mar ariyo dongruok. Adwa nyisi ni jowa sani osechako ng'eyo direction mwakawo. In Suna West ji ong'eyo maber ni anto napingo William Ruto. But ka baba in his wisdom noseketowa ni mondo wati gi ng'ani mondo jowa oyud dongruok. Sani idhi go ilosna yore, yo ma Kababu makalo nyaka Dira madhi Otho, contract ne ichiwo. Sani noselor, osetim evaluation, it's about to be awarded. Yo ma Uruba nyaka Klesia, yo ma Kajatinga nyaka Klesia, yo ma kamiluongo ni Kolalo, Milimani, Nyangubo kadhi kamano e Golam. Daraja matudo kamiluongo ni Nyangubo to gi paw nyuka loka ikete. Daraja matucho matuto matudo Jua Kali to gi Ombo iloso. Sani ne wayudo milion 100 midhi improve go Migori Teachers College nikech wadwaro ni obed a constituents college mar Rongo University. For the first time wayudo stadium moseger in 2 months time oserumo mar milion 800. Gige mwanyiso jowa ni jamwani kane ok wagone ombulu to onyalo timonwa dongruok to wanyalo bedo kode piny mondo wawuon nikech ma sani ne wapinge ok wagone ombulu to yie otimonwa gigi to gima ne watimo ne onge nyiso ni mbele kocha wanyalo bedo nikech president bong'eyo ni en kende gi chama ne ok onyal loso president ok onyal loso sirikal nyaka omany jomoko e Kenya kawuono onge chama achiel manyalo bedo malok sirikal Kenya nyaka ji dhi e coalition nikech en a multi party democracy koro chama ng'eny koro number one wan wakono jopiny ni kama Raila nowewa pod kama ber unless ni obi oloko pache to wabro nene mano omiyo party leader wa nowacho ni wachak wuoyo gi ji to wamiyo priority ok inyal bedo ni idak gi ng'ato e ot sani nok igone mbulu to okonyo jogi timo Tiweyo ok iwuo kode, idhi chako manyo ng'ama chielo. Ichako kode ni bwana, nyo wawinjore ni ka to wadwa tiyo e sirikandi ma nyo ok wagoyoni ni, to wan be nyo wakonyi nikech sirikal ka nyo obari ndasi, nyo wabiro ma sirikandi koro otimre nade? Ochung'. Koro kadhi mbele, iwenwa koso wadhi poge koso watimo nang'o? Koketonwa gima long'o e table ma luwore gi aspiration mag chamawa, to wakono jowa ni koro wariwre mondo mi wang'e ni to e sirkal mabiro wan wan wadhi yude ang'o, to be en sirkal ma oganda mag Kenya te dhi yude dwachgi. Mano e gima watimo. Erokamano. Ipenjo kaka ni idhi yude ang'o? Ma e penjo maduong' ahinya mantiere kar kae. Wakili Weda, wasebedo kode e studio Gimoro ma nitiere ma Kisumu wakili nowacho kod, awacha. Ok walam leadership to wa respect leadership. Jakom mar party sani en Wanga. Party leader wa en ng'awa? Oburu Odinga. Koro gima nyaka watim kaka oganda, anyisi Cleopa, ka watugore ni ok waluoro structure mag party to wadhi rumo. Gimomiyo wadhi rumo, Kenya ka kawuono kadhi ir William Ruto kaka an Peter Masara mjumbe ma Suna West, obro singona yo moro, samoro bomiya bahasha moro awuok go. To gimomiya ni ok dhi konyo jo Kisumo, ok bi konyo jo Suna East kata Suna West, en mara. To kwadhi kaka party to wabedo motegno, koro wadhi e negotiation table ka wan strong. Nikech ng'ama ibedo go e mesa no kong'iyo ng'eyi to oneno ka oganda nitie. To kwadhi ni oh, ng'ato nigi majumbe ariyo ka ng'ato achiel, ibiro miyi gimoro to gima oganda yudo. Gima sani king'iyo kaka sani, budget ma sani gimoter e oganda wa mar Luo, chakre Siaya nyaka Migori, pok ne wayudo kata kane wan e coalition government mane waloso gi Kibaki. Koro gima watimo ni nyaka wateg structures ma wan go. Ok onyiso ni onego wabed gi chama achiel miluongo ni ODM kende. Ng'ama dwa chako chama ne, be obed abeda gi ideologies maber, ok ni o fight chama machielo. En be kowuok awuoka ni en ODM A, obi abiya to ousnwa policy ne, to wabro ng'iyo track record ne, ni be osebedo consistent gi gik mosebedo kotimo, be osebedo pro our community, be ideologies magwa kaka oganda, ma Jaramogi nowe bedo go vice president ka koro ji yako lope, to wacho ni ma ok e gima nwakedo ne ang'owa Uhuru. Wadwaro ni jo oganda te obed maromre e Kenya ka. Wabro goye torch nikech be ng'ato kik wuondi ni jaluo onge ng'ama dhi bedo president 2032. Waikore bwana. To be pesa kik ipar ni ok many. An aa kama iluongo ni Masara, nyinga be Masara, kanyo gold nitie piny. Kwadhi e bugo piny to waduogo to in gi dola. Koro warito the time to gi Nyasaye bende koketo ni mano e vision wa. To wan be wadwaro ni the next government, chieng' moro achiel mana kaka Weda wacho, jaluo onagi. Owache na hapa ya kwamba. Na hapa ya kwamba. Erokamano ahinya. Wakili Ambrose Weda, mana kama nantiere kaka kacha, ang'e ni an gi thuolo mar duoko ma owach kaka kod Mheshimiwa Masara. To kama dani mondo mi imul, wasebedo kodi e studio ma Kisumu kata kae. To gima nowacho kacha maparo nyaka sani en ni jatend piny Kenya, William Ruto, ng'ato kik bed kata ka miya ultimatum. Nakia ni miwa ma, kok imiwa ma to ma dhi timre e yo machal nade. E kinde ma gigi timre, to en e pre-election coalition kata pre-election pact mantie ni. Tiende nang'o ni duond bura machalo kaka ODM mantiere gi lek mage mariwore kod lek mamoko mantiere e duond bura mar UDA to ok ni kom mar jalup jatend piny Kenya kuom ranyisi onge ng'ato sani. Kata kom mar jatend piny Kenya onge ng'ato sani. Gin en kom ma ng'ato ka ng'ato nitie go kacha to oganda mamoko bende range. ODM orakre kodgi e yo machal nade e kinde ma gidonjo e twak machalo kamano? Erokamano. Madwa lero mondo umak sani urit next year joma losogo ma straight en ni deputy president running mate mar William Samoei Arap Ruto iluongo ni Professor Kithure Kindiki. Jomodong' mawacho wechego giwalo, gigo koko kendo ok giti gi rieko, giketo fuo mbele. Kithure Kindiki ema dhi bedo running mate. Awachonu wanarom kamana kaka nawacho ne kaka ni ng'ane bedo president to neno mane bedo president. Mano ok dhi wil. Ma kata kubet gi president mowuondu nodhi wilo to wuondu. Mano farm wananuo ka. Secondly, students mag Raila maril ong'eyo ni ok ichung' e tok dala tigo koko, idonjo e dala. Idonjo e ang'o? Mano emomiyo Raila ne nigi gima iluongo ni NDP. Ne wan e NDP no osiepa. Sama ne iloro Mandera, some of us noywak. Ka wadokie kanyo. Iwinjo wach? Bang'e ochako loro Mandera ka ji dhi, okon koro to an gi party na to wariwore gi LDP, riwore wadonje e gimiluongo ni NARC. Ji ochung' e NARC te, LDP olor. Ka wuodhno king'iye kiwacho ni iluwo siasa mar Raila, then it is very basic. Ok ikal CBC ka. Mondo iyud exceeding expectation, ing'iyo ang'iya en 1, 2, 3. One of the ways mwadhi kawo go 20, telo 2032 en ni wan wawegi kaka oganda Luo nyaka wadonji e UDA mwakaw strategic positions either secretary general or chairperson and leadership ma sama iwacho the supreme organ mar presidential gine to untie iye kuro ma ka gi declare candidate tikon ah UDA candidate ogolo Masara, ODM ogolo Weda, kamano ka koro igona jo, jo, un joka, joka ng'ato wakawo ng'ato adi achiel to ne wadwa dhi bet oko e tok pap to ndindi nyoro giri to ni ni e iye ka ni to kae to chieng' moro ka gisetieko to gikawo ni ruling party koro decide ni gidhi dwaro Peter Masara e ODM Suna East let us wawe wuondo chunywa jodalawa Ma mano e gima ODM otimo mar donjo e dala sani mar chako twak machalo kama ok gikuo gi oko. Sani endi luo madonje ODM odonji, madonje UDA odonji. Wae uru e bomo wach. That is the strategy. Jogi kaka Mwijumbe to ng'eyo ni ka UDM odong' intact, tidhi miye ticket to ji biro go ombulu gi Suria. Emomiyo MPs to kaloso ting'iyogi singo upande. Lakini oganda Luo wan wawacho nu oganda Luo ni 2032 jaluo dhi kawo gini. Strategy emopogore. Nyaka wadonj mwara overrun mang'enywa bende kaw UDA. UDA gi ODM nyalo timo gimiluongo ni joint nomination. Tang'eyo ni ka en joint nomination under President Ruto to odhi bedo free and fair. Iko tonglo. Odhi bedo free and fair. Nyaka joma ni oko mane olornegi oko ka wede unyalo yudo ka nie ODM kuro to pek. So nikech ok opek nikech ji dwa bedo e kombe. Wadwaro ni koro joma ohero ma en obed e kom oaye wang'iuru 20 wa strategize wapimre ma ka gine kendo ka wang'iye to wakoni ng'ane wagero Masara wagero Weda wagero Walo wagero Babu wagero Dr. Raymond Omolo wagero ng'ane wadwa gero yawuoyi 10 gi nyiri koro ka gibiro chungore gidong' 5 koro ka gidong' 3 koro ka gidong' 1 Jaramogi nowewa gi Raila to wewa gi Orengo to wewa gi Nyong'o to wewa gi Uma Muga mano e piny Luo kende kidhi koni to we Mwite to we Kiraitu Murungi to we Manyara to we Mukisa Kitui to we Wamalwa owe dhano ma kane wuok ne ha to yiero we were spoiled for choice sande ko jowagi odong' ma hey, gol, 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 gol Kindiki wadwaro mano wan kia ng'ane giri Sifuna dhiyo Babu dhiyo kia joma onge chama imara kia ang'o otek small alemonu ni Nyasaye oyaw wang' Mheshimiwa Oburu ber to kata be kunene ool election time midwaro party leader manie coalition nyaka ubed ni unie bathe kaka ne wan e bath Jaramogi ma jaduong' kosekow to oloso mana matin tash bet obet to joma tindo to sani joma tindo gi ma too weak they don't have the money they don't have the voice they don't have the name recognition gibet abeta ni wan kaka nyocha baba gi emomiyo sani baba oseyueyo kendo ne wakowo as a hero kendo en a hero kendo he will remain our hero to ok inyal bedo ni isiko ni in pod iywak mama Ida osetieko moduogo Nairobi modhi e saloon ma koro sani ochako unganisha chama gine jowajumbe motegno kaka owinjo mheshimiwa pod wan wayogo Raila mwakia kuma wagine weuru mheshimiwa Raila oninde kata mana ka Nyasaye omiyi nyathi modhi odok e polo idwa ni dokie tanda within 1 week ne kaka Luo nopange haraka to maru ni pod waywago baba baba nogin aure mano kawu Yesu baba onindo maber kendo nojatelo mwaluoro mwahero mategno ko udwa ywago baba nyaka Ruto yo ng'we Richo. Mheshimiwa Masara ne make kar ng'eni gi paro mida medo kar ka kaachiel koda ka Ambrose Weda waduogo bang' yo makawo mar saa ariyo sani. To nitie paro mathoth ahinya madonjo nyaka e mbui ka. Ade wacho ni Weda ni kare wang' ni jamna nyaka yuki. Awinjo makare kawuok Ugenya Rang'ala kae. Weda tata Masara mos e studio ma Penina Odielo. Fredrick Okoth wacho ka neno ka entie Nyalenda Kisumu, erokamano. Samuel Oyucho owacho ni mark me present ka ntiere kar kae. Greetings ochopne okil ma nyathiwa. Aya, ote ochopo kar kanyo. Nitie ote machielo madonjo kar ka mang'eny. Mheshimiwa Masarang Duka ka range ma Brian JJ ma wuod Migori Suna West constituency wacho ni Kipingi, agena wacho makare, Kipingi area oneno chenro yo makare ka entiere Meru University. Mosna MP mara mano PF Masara owacho ni kone on behalf on my behalf owacho ni an e university owacho ni en ma kwayo aya en kwayo mar bursary check owacho ni not only university student can add mano bende gi help koro penjna go ni is there any way that he can help clear that part mano mantiere kar kanyo mano e wechego mag fee odhi nyime ochiwo namba moko adhi somo e yamo ka asome kanyo nikech jaod bura mari nitie studio ka owinjo ote mari kendo ang' oduogo ka mondo mi openji okoni kacha kaka gisechake aneno ka sani basari ikeye konde te forms osegol mag Suna West nitiere aha mag Seme tang'e ni mashime marwa Dr. James Kal poge ga maber. Opoge ga maber. Ng'ama ber en ni osike class. Aya ang' waduogi mondo morange achiel kachiel. En sani nyakwara mogi jong'a duogo kod mathoth bang' ng'iyo makao sani. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, hands, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio uhusia babangu. Visit viewsasa.com today and enjoy exclusive dramas. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana gao. Seti him. Chamige. We moseo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Karang'o momiyo in inyiero malich kamano? Kapo ni min pari bong'e adiera matimore ka, bende in ing'eyo kaka nyingi biro kethore Barnala kocha? Sani koro in inyiero pari, in bende biro nyieri. Some people think love needs to be extravagant, planned to perfection, on display. But sometimes, love is simply choosing to experience the world together. It's discovering new colors side by side, walking hand in hand where the ocean glows, sharing quiet smiles in moments that don't need words. In Mauritius, explore together. From the vibrant beauty of the Valley of Colors to the crystal shores of Ilosef, experiences designed to be felt, not rushed. Enjoy 4 unforgettable 4 nights in Mauritius from just $3,550 US dollars per couple. Because love isn't about where you go, it's about who you share the journey with. This is our love language. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakora Mogejo wang' machiegni wantiere kar ka chenro mar piny dhi nyime dakika osekalo 4 tok saa 2 mar okinyi ma kawuono ka twak pod en mar chal mar piny Kenya ni to piny Kenya ringo e yo machal nade, ochung' nade nyaka sani ka e kor gwenge mopogore opogore kar kacha nakoni mar mondo mi ionwa ote mari SMS line oyaw ma en 2 3 6 0 0 kaachiel koda ka mathoth ma bende pod imedo mana oronwa kae ka imiyowa paro ma opogore opogore ma bende intiere godo. Nitie ote mar donjo mar Brian Jared Wood Migori Suna West asesome ang' ayud thuolo kanyo mar Mheshimiwa Masara mondo mi oduoke. Okumu Junior owacho kama weda wache kare but owek siko koluongo nying baba. Aya Peter Nyabula neno live owacho ni ka intiere maili 7 mano Kitale twak yom kendo ler 2032 is far. Let them wait. Wacho ni mimi niko na Owalo. Aya, twak mar Owalo biro ka bang' ka wasewinjo twak moro ka matin mwaduogo godo sani. Nitie moro ka Thaddeus Otieno owacho ni mosna Mheshimiwa Weda kendo okone ni oparo Lembo Boys mano skul mane osome. Aya, oparo mana Maseno. Aya, mathoth pod nitiere kanyo kodwa ni paro skul mane. Fredrick Osuru wacho ni oyawre Cleo Happy New Year ne jotelo manie studio kanyo penj na okil Weda kaluwore gi SG Sifuna osebedo kowacho ni en ok onyal siro kata keto kogno kaka SG mar siro Ruto 2027. Owacho ni olang'o mane ne chama nonego iro okang' mane okang' mane ma chama onego kaw. Mano penjo mageni Mheshimiwa Weda ang' iduok kaachiel koda ka Masara ka wan e studio kar kae. Vitalis Ochieng' wuod Gem kar ariyo mosna jotelo manie studio kanyo an kodu e piny kaluwo chenro live. Mheshimiwa Masara nitiere iri kato bang'e ng'adhira. Erokamano. Cleopa Weda nowuok makiny ni ji owe walo, jobedo mofuwo, jogo go koko. Iwinjo Weda, wan kaka chama wa qualify mondo wagol a candidate mar president. To sama wadhi e negotiation nyaka ibed gi cards mopogore. Either iyudo gimidwaro to kok iyudo nyaka ibed gi plan B. Kok wayudo presidency to wadwaro deputy president. Ng'ato ok nyal koni ni 2032 odhi support ka in ionge position. Kopo ni odwa ni odhi omiwa presidency in 2032 to omiwa deputy president ma kowuok kaka en be dongo bedo president kowuok bedo deputy president. Wan gi ji mang'eny manyalo bedo deputy president. E Luoland kata e ODM ok wakoso ji. E Luoland iwacho ni onge ji sani. Wan gi Nyawang'aya moromo bedo deputy president. Wan gi ng'ama iluongo ni Mbadi oromo bedo deputy president. Wan gi MP Waziri Opiyo Wandayi oromo deputy president. Wan gi Raymond Omolo oromo bedo deputy president. Wan gi Peter Masara oromo bedo deputy president. So wan gi ji manyalo bedo deputy president. Wan kata gi Winnie Odinga nyalo bedo deputy president. Kata Mama Aida nyalo bedo deputy president. To kata onge giminyalo wachonwa ni party leader wa oti. Higa ema en go mang'eny to wiye to pod ler. Kosire to en be obedo abeda kata mana president mar this republic. Mar ariyo wach handouts. Onge gimoro ma ng'ato nyalo koni. Ka koro president ma Nigeria nigi higni 90 gi wiye madhi 8 to Buru to pod yang Gen Z chairman. Ng'ama tin motelo ne joma tindo e Kenya, youth leader wa. Diang' itugri wan ni oti at 82 years. To ng'ato to bedo president in Nigeria gi 90 something years. Ok higa 5 go imiye amiya to chamo kwanza ng'ato kodonje power oduogo rony mathin nikech koro state rite onge stress. En ochung' to wacho mani habari zenu wa Kenya hiyo nitafanya to bedo abeda. Odak daka so many years. Miye nyako matin ma kendo chung' to. Bas. Gima dwa pogora gi Weda. Ka wayiero jotelo momiyowa pesa mang'eny to services be ok wabi yudo. Kwakono ji ni mondo olos pesa ni koro kaka an sani an e ofis achok pesa mang'eny ema idhi dok yierago. Mano wa mislead the community. Mano emomiyo devolution pok o work for us kaka oganda. Wadwaro ng'ama ideology ne are very clear, track record ne are clear. Wadhi wayiere kata en gi pesa kata oonge go mondo odhi omiwa service. Leadership is about service. Ok en about ni ng'ane osomo, ng'ane nigi pesa. Kane mwasedhi go wrong. Ng'ato ng'ato nyaka miwa blueprint mare mondo mi wane kaka onyalo bedo jatelo. Machielo bende adwa wacho ka wan kaka oganda ok wanyal luwo aluwa bang' ng'ato for the sake of luwo. Nyaka wabed gi terms and conditions ma wadhigo e coalition. Odwarowa, wan be wadware. Omiyo ok onyal nyisowa ni Kindiki odhi kelo ombulu adi. Ka en deputy president 2027, wabiro weigh ni to odhi biro gang'o e mesa. To wan kaka chama wabiro gang'o e mesa. Wakili ng'ato kik wuondi ni chama orumo. To some of us kaka an mabedo kani, to bok inyisa ni abedo ka nikech amanyo certificate. An oseyiera diriyo kaonge chama ma main. Mokwongo yiero oyiera gi SDP korengo dwaro presidency. Sechego NARC ema ne powerful. Kadwaro councillor Moruba. 2017 oyiera kaka independent member of parliament. Ka MP ma defend ne nigi chama. To pod nayombe gang'owa independent. Some of us track record wa emomiyo wachopo kama wantiere ni. Omiyo wadwaro leaders come chakre 2027 man gi good track record. Ma kata ka in jachama timiyo chama bedo popular. Ok ni rely ni miyi certificate mondo iyombi isiko mana ni party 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 nyaka wa strengthen gi joma miyo party kichung' iwuoyo to ji luwo party nikech party omiyogi a good leader, a leader matimo gik ma party dwaro, ok mabedo a baggage to the party. Wadwaro leaders ma gin asset to the party. That means niya, koro ng'at moro marach ka nigi pesa weda in short itemo nyisowa ni ng'ato odhi uso usa lopene to obed gi pesa mang'eny to omi ji eluf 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 to odhi obed e telo. Mano ka no deliver nikech pesa ne mane otiyogo cha nyaka o recover, ok en NGO. Nyaka o recover pesa ne kendo koko ochak tich, mano ok wabi yudo good leaders. For example, an sani in the whole country, an e mjumbe mosemiyo jogene bursary. Namiyo nyithindo 3,000 siling 10,000 10,000 to nyithindo 200 atero e driving school. Kijana moro openjo ka Kipingi iluonge ni Brian. Brian namiyo nyithindo 1,970 siling 10,000 10,000 to gi mwapiyo scholarship. Nwamiyo nitie pesa mwatenga aside iluongo ni Nuru, Suna West Nuru mayawo piny. Ne wamiyo nyithindo 70,000, nyithindo 45. Magi nwamiyogi full scholarship. E secondary nwakawo nyithindo 45 ma wamiyo full scholarship 56,000. Nikech wadwa ni wadhi wayud doctors. Strategy mara weda en niya, kimiyo miya ji pesa te marom, jomoko kawo pesa no tidhi riembgi nikech pesa no ok clear the fee. Koro wadwaro ni every ward wang'e ni can we have few doctors, can we have few lawyers, can we have few engineers in the next 4 years mondo ka penj itimo to wayudo jo A adi. Ok inyal leko ni dhi yudo jo A, nyaka i plan kaka jogi dhi yudo A. Joma dhi bedo engineering, ing'e nyathi moro manokawo KCPE maber to en nyathi kich, imiye full scholarship to odhi e school mane oluonge. Kaka sani nitie nyithindo moa luong Suna West madhi e grade 10, gidhi e national schools madongo dongo. Mago wamiyo support mondo wang'e ni gidhi kelo A's mondo in future koro wabed ni Suna West be nyalo compete gi regions mamoko e job market ka wan gi joma qualified. So nitie joma wamiyo full scholarship based on ni performance margi to gi target ma wan go kodgi. Machielo ni penja penjo mara mar dwaro bedo governor in future. Sani koko chik Cleopa. Lek no pod nitie. Ok ni entie. Lekno koka chopo kare. E ODM nikech koro isewinjo mit gi lek Chama mar na, ODM. chama na en ODM to chama na en jo Migori. Adwa wuoyo gi jo Migori. Akonogi ni nachako kaka councillor, dhiuru rubune kaka natiyo, abedo meya mogik ma Migori, ng'iuru kaka natiyo ka an meya, sani aserve second term na kaka mjumbe ma Suna West. Dhiuru ne gi wang'u to udhi ugona ombulu. Aonge mwandu mabiro nyiewo go ji. To gima adwa assure gi ni leadership is not about presence, en about consistency. Ibedo ng'at moro matimo gik moko. Koro ka jo Migori dhi dwaro gimiluongo ni service delivery, to Peter Masara en e candidate man gi EE. Iwinjo? Mano E O ariyo. exceed expectation e gima ntiere sani. Koro wan kaka oganda mar joluo bende, onge ng'ama iriembe chama, Babu nigi haki. En mana ni oringo, Babu is my personal friend. Mabe adwa ni weda elewa uru Babu. Nairobi ka mondo ibed governor, nyaka iyude okuche moko, nyaka iyude wakamba moko. Iwinjo? Koro siasa ma Babu goyo, odwa ni oyude jomoko matindo moa Ukambani, jomoko moyudo Kikuyu, oriw gi oganda wa mar Onagi kata family mar ODM ni mondo odhi otimre nade owin. Onge rach Babu bedo gi aspiration ni future obi obed kingpin. The words nigi teko, kichako wacho be ji chako ng'iyogo. To right now Babu o respect, ang'eyo ni Babu o respect Oburu, Babu respect party kendo en jachama. Mak mana ni space koyudore to ji nyaka ndikni. Nikech kok idwaro be ng'ama miyi onge. Kiling' aling'a somewhere, ng'ama biro wacho ni idwaro gimoro. To ang'o migo jotelo gi kiwacho ni oluong NDC mar ODM? Imbi onego oluong romo no? Okay, let me tell you, ok ni jogo dwaro. NDC mar party is due. Before any election, according to the constitution mar ODM, en ni nyaka luong NDC mondo gik manyocha Central Committee, National Governing Council osekalo. Koro idhi dhi bitisha gi kanye e NDC. Mar ariyo ni wabedo NDC timore once every 5 years unless ni nitiere emergency. Sama notime last NDC ne en karang'o? This year nonego wabed gi NDC dwe mar 3 according to Raila. Nonego wabed gi dwe mar 3 mondo wang'e ni to wadhi nang'o e next general election. So onge ng'ama demand mondo oti. To be there's no problem ka members o demand for NDC. But nitiere law ma govern kaka ji dhi ang'owa e NDC. Mondo odhi opuodhi Oburu kaka party leader, Wanga kaka jakom, to gi kombe maonge ji otimore nade orwake, to gi ka wadhi kaka ODM wadhi dwaro presidency, koso kaka sani koro party leader wa Oburu Odinga ose initiate ni wawuo gi other parties. Ibro report nwa NDC kanyo ni wasewuoyo gi jo UDA giwachonwa kama, and any other interested ang'owa party ma wanyalo gogo mbaka. Aya, erokamano ahinya wakili Weda, nitiere mathoth ahinya ma nitiere kamano lose minyalo mulo kapok ang' watieko twagni mar ODM. Nikech owacho paro lembo. Ng'ato owachona ni mokwongo kik aluong nying baba. Odwa naluong nying kwargi. Baba ni koso ner gimoro ma ode chwer kore madhi. Baba ne en baba wa. Kendo sama ne weche tek mane go ji, mane Moi kitimo ne. Weda gire mane nitie. An mane antie Weda personally. An achiel kuom joma odhi Nyati House. Omiyo jomoko tiyo biro sani ka piny yong'ore, mokore mayom. Koro gisiko ni wagine. Be kata kuromo ikone aluongo nying baba, in inyalo timo ang'o? Aluong kendo mondo koro i react. Ing'eyo jomoko wen be wanyapa nyapa ma koromo kodi e mudho, to nyalo padi anoya anoya. Diyud ka you are very surprised. Olembo e school masome, atime form 4, kendo akalo mayudo first division. Masebedo chairman board mar Olembo for 6 years. Olembo nanyiewe bus. Diere mane sikunde ok bed gi bus cha, anyiewo bus, agero administration block, agero hall. Gima koro dong' ma pod adwa dhi timo, koro adwa dhi gero Canon Weda Dome ma modern. Pod apangora. Sikunde, wach sikul, joma kipenje piny luongo ng'eyo, ahero baba, ahero. Asegero sikunde madongo, agero Ridore, agero Diemo, agero, mano ero. Gima mijumbe ni omorago, kanyo nyocha ok ang'eyo to koro awinje. Nikech iwacho chunya, gimiluongo ni full scholarship. Gikawo CDF, gipogo poga mar siasa. Imiyo ng'ato 2,000, 3,000, 2,000, 3,000. Ok miyi ni mondo idhi som, imiyi ni mar siasa mondo kalgo newa gine. So nyaka giants are being murdered. Koro kanyo iriek. Peter kanyo itimo ang'o? Iriek, amiyi tik diriyo. Bedo gi gimiluongo ni full scholarship ma ng'ama oluongo e national school mariek ma ok nyal tipuonjo. Nikech piny puonjo joma riek. Ng'ama oluongo e extra county school maber ma nyithindo kale mariek to ok nyal ipuonjo. Mane ma ka an gi power takwongo aketo agolo matin e CDF to an be an gi osiepe madongo manyalo choko enough marom gi CDF. An ka an kata MP ka kod Suna East miwacho. Suna West. Suna West. To nitie CDF mar sirikal mupogo muoro muringo go ni. Kae to achako aloso mara miluongo ni Suna West Bursary, Canons Bursary or Nurus, Canons Nuru. Ma koro iketo go joma riek mikoni ng'ane in idhi. Ageno ni nyithindi obiro Maseno kama ji rieke ma ji kale piny. Ka winjo kamoro idwa riemb ni onge fees, personally abiro dwari makoni bed abeda wadhi dwaro mheshimiwa. Wapar ni wuodi moro ni kama wiye bep ma gin mofuwo to wabiro chwado. Iwacho wach mar ODM. An aonge gi lweny gi ODM. An aonge gi tabu kode. Awacho mana ni negotiations ok tim ni ng'ane mondo ogol. Ng'ane mondo ogol. Negotiations itimo ni bwana wadwa dhi kacha. Your Excellency. Wadwa dhi kacha, mano gima wang'eyo. To wadwaro ni piny ka, koro wawuoth nade? To samoro en mokoni, kwanda ni kaka aneno the whole country, aneno ka kata abed mana ni Kithure Kindiki biro biro gi 1 million votes, waweye kanyo. Wan bende wadhi kama, wadhi kama, wadhi kama. Mano e kaka ji strategize. To moro mar demands. Ere kaka ng'ato nyalo dhi to obed gi president owacho ne ni nyaka isak so and so. Mano president mane miloso? Mheshimiwa. Mano president mane makure kata mana baba ne nyalo dhi ni ywa baba Masara nyaka dong' eka waloso kodi. Okokon ah Masacha ni asekukni go ndalo duto nyaka nochak MCA mobi malo. Masacha ni to wena aweya ma ka gik moko kethore to kethore. Ma momiyo adwa ni wadwar rieko lakini nyaka wabed joma riek. Gini wadhi kawo an anene aneno anene. Be joma thuthni to thuthni sani Oburu Honorable Oburu Odinga senator mano babana jaode matin mamana. Iwinjo wachno? Okew kata jaode matin okew kata tek nyakano mamana. Iwinjo wachno? Koro weyo obed president. To ke pod in kod geno nonyalo bedo president, mano to bende okelo tugo mang'eny e gima serious. Wach baba nyo ni e dho presidency, kata kamano Nyasaye nyo okawe. Wachwakre uru mana kaka baba nochwakore for almost 20 years. Wachwakre sani 10 years nikech wariek wategno. Mogik, jamna nyaka yuk wang'ni. Jamna nyaka yuki. Mine mond liete nyaka nyiew weo ka masara okalo, ka wedo okalo. Vijana, pikipiki nyaka ing'iew ne ji. Wang'ni ni kia, wan wadhi konyo baba malo, wan ka baba otimo lwete ne to wang'eyo. Mano to rumo. Ok wawach ni dhi kwal pesa, ok wawach ni dhi mi ng'ato 1000. Ko inyodho gi siling 10 kende. Wiu gi moke ok chop kata 100. Mano to jotelo must show. President Ruto nyocha owacho ni every leader will stand on the development record motimo. Koro ka moko. Erokamano ahinya. Weche thoth ahinya mantiere kar kanyo koro mojawa kendo gi kanyo walor wach mar ODM. Giloso kata gi duol achiel. Gimoro matin Nikech Leopa e wache mar Eda mede mar Owiu koso da wacho ng'ang'a gi moke. Ng'ang'a gi moke ineno kima. gima nyaka kik wawe wach mar yiero no ni ji nyaka muod ko. Wan wadwaro ni ji wang' ni oyier jatelo modhir to nyalo deliver services. Bana ka en pesa to devolution osekelo pesa e Luo land chakre 2013 billions mane ok donji to pok waneno gima billions gi timo. Omiyo yiero ma 2027 ok wadhi keto pesa mbele. Wadwaro jok man gi track record mondo mi wayud value for pesa mae county government. Ok wadwar niya ni governor moro president biro e gweng'e chiegni diuchiel to kata project achiel mar county ma president nyalo launch onge. Wadwaro niya president ni gige national government ema jo county government timore nade lando weda ma ok wadwar. Wadwaro ni the 11 billion ma Migori County yudo nyaka siemnwa ni ma osiptal ma wachako, ma barabara, ma gima kama, ok ni stadium, chiro, mago gik ma national government watimo timo. Kok kamano to kar gikaw pesa ni giwe national government orane, gin gi propose e ground. Ok ni ya governor ni gidhi gige national government. Wadwaro ni be ikele e president be launch, sama launch gige ma national, to mag county government moro, gimoro kata mar million 500. For example, Migori County, Cleopa. Wan gi oduma. Inyalo loso factory ma process oduma mondo los go mogo to modong' los go chiemb gwen. Recha Migori kabiro Thika ka. En pesa adi motamowa 11 billion mondo wanyiew factory manyalo process rech mondo koro itime gi Migori to e obedo exported. Wan gi Geto Ng'anya potato factory. Inyalo market nationally to gi internationally mondo wayudi. Wan gi gik moko mang'eny minyalo timne gi value addition gi pesa 11 billion ma wan go. Wadwaro jatelo ma ringo kata gi ndiga. An okwongo yiera kaka councillor. Ka ng'ama napiem go ringo gi Mercedes to an aringo gi ndiga manyo ombulu. Adak e od lowo to en odak e gorofa. Omiyo jo Miruba sani kama niluongo ni Sauri Yako tinde en kama nyaka professors nyiewe lowo. Suna West adhi ayudo ka education wan ema ne wan ywagore Migori County. Sani Suna West ema en bedo number, ema bedo ga number 1 e la, for the last 3 years e KCP gi KCSE. Sani wan gi skunde mane onge. Achako skul miluongo ni Abwao. Ne nigi nyithindo 170. Sani en gi nyithindo 1200. Nyangubo Girls achako from nowhere e slum. Sani gi nyiri 2200. Skunde mang'eny sani noyudo nyithindo 80, 100. Moa ma Suna West CDF day school wa sponsor nyithindo te. Kwa mi pesa 10,000 en for the whole year. Nyithindo ma nyocha wa sponsor sani aseyudo statistics ema natemo ng'iyo ka mondo amiyi. Nyithindo ma wamiyo pesa from form 1 to form 4 madhi e university sani gin 711 from Suna West. Gavana wangu weni kom iromo. An a Migori. Gavana Ochilo. To en pok No owena. ng'eyo mano jakla Eh, an awacho kom ODM. Ah, Moro ni kom gibiro ODM to sort mar out. Wanga. Moro ni gibiro sort out. Nyaka Iromo. baadaye ng'ato ang'ata ma Raila Erokamano, nyomiyo Masara. telo kopod ongima ok wakethi nikech wisdom mar Raila en ema nomiyogi. Gimoro ni wacho ka onge tiende ng'ato wach ni riemb ng'ani ok inyal pull leaders moko down mondo in iidhi. Mano is wrong, mano to atamora. Sirikal is too big ma kata ki create position moro machielo mondo ifite. Yes. We obed created to kipull ng'ato down. Giwinjo. Kata sani dong iwinjo joma tugre ni dwaro ni Junet ogol. In iwacho ni Junet nokwalo pesa. To Raila mane okwalo pesa ne mondo kik bed president ema onyisa an kaka Peter Masara mondo avote in kaka leader of minority in the National Assembly. To in tigo koko higa 3.5 ning'e ni Junet okwalo pesa. Niling' nang'o? Sani koro baba osetho moiki. Mabe ok wawuoye wach president, wawuoye wach kokisiekona ni oh, sema kiang'o ok wadwar mchezo. Aye. Wan kaka oganda wasesandre ma moving forward wadwaro joma wacho adieri wan ng'ama mulo leaders wa mocha leaders wa to wabiro romo gi ndigni kendo e street ka ok kata gi youth wa Migori wang' ni neno dhi maber nikech aneno ka yawuoyi adek Ochilo, Ochilo was my classmate. Nyamita osiepna, ibe koro aneni. Joma dwaro gavana wa, aneno ka kara Migori biro dhi maber. Competition gang'o lweny ema mondo duok piny. Remo kik ochwer. Remo ok chwe lakini gima ber ok bi mayom wuod man nyaka bed e kethni gi ndekni. Wan wan mwaka yiero ga professor Ah, Kisumu eh. ka lweny ng'ama winjo gi To chwer. ineno Omera teru omera. mos, remo koluoko. Ujo Onge maber, remo madhi ujo chwer kata maber. achiel, onge remo madhi chwer kata achiel, lakini gima ber kata nyathi mondo onyuol. Ujo maber. Dhako kuong'ore ni ok achak achaki, ok achaki, to konyuol ni pap, baba, mama, dweche auchiel to chako ng'udho Apenji law. ni neko in be ka. Ano kanya, an ng'ama ja Then Kristo. aye wach An remo. kata gi rosari sani ka. Remo ema mondo An wach ujo ng'ama ja maber. Kristo, an Jadego beyo ndi. Remo ema gidoge. Lweny goluru piny. Ok wadhi yie ng'ama Kogoni ni goji, bae, iwinjo. tidhi adhiya gi bae, Masara bae, kata Masara karibu. Wachacho To sawa. Chile en lawyer wadu, wachacha ni by. In fact, lawyers are not good managers. Mane gima se confirm. Ah, kik iwach kamano. Kona moro mosebedo a good Obama- manager anyway. Obama en lawyer. Lakini ne- Lawyers ema rito piny. Hapana. The whole world lawyers ema rito. Kik idonj kanyo. Aye. En basari Aye, motimo waweni. maber no. Basari motimo Waweni, maber. waweni, Aya. eda. Ago biro Kik kamano aketh ni ahinya. bedo gavana ma Kisumu koso iluoro Ah, bedo adwa gavana. bedo To kiwacho acha kom Iwacho midwaro ni to dhi lande wasupport. mbele kae. Nyakwara Moja pod Iluor wantiere nang'o? pod wantiere kar kae. Cleopa, kane Mheshimiwa owacho Masara ODM pod nogo ka motegno to mare kom modwaro koro ok odwa wacho. kamochung'e. Ok inyiso kata kidwaro I'm MCA a strategist. until when? Sani kok idhi clear kom midwaro it's going to be too late. Sani ji osechako pango, sani kama ji goyo ajwang wacho ni to koro wang'ni watero ng'a? To ka nyingi onge pod in mana e studio ka. Ema ka wang' idhi last minute tidong'. Imi iyiero jomoko owinjore. Wuog chon jopiny ocham. In miwacho nyaka cham ji ma in go matin. Usne ji policy ni. Imigi ma an adhi an achunga kata penj ja Migori awacho ka giwinjo. 2 days ago nyane bus park ka Equity Bank to jopiny oluora. Nya wuotho gi tienda. Ma an ga miyo gi manyiso dong neno korumo ni aja dong rumo in to be imiyowa pile. To giyie adonje gacha atimra nade? Adhi. Koro in be wuog chon we luor ngoche emosemiyo piny dhi marach. Jomosomo man gi leadership quality to ok gidwa wuok, gibedo karen, gidak e geche madongo, gimiyo jomok nyal wuok oko tiyiero bas wachako ywak e TV. Wuoguru oko yawuot Luo gi nyi Luo be we wacho ni yawuoyi wan gi nyi Luo motegno. Wan gi nyako moro kane Lilian Ngala osekonyo ji mang'eny mano nyar Luo. Wan gi Wanga. Wan gi ji mang'eny ma nyi Luo manyalo kawo leadership. Nikech sani katiba wacho ni nyaka bed e mine gi joma chuo. To mamiel mamiel Miel no is part of leadership. Moko miel Miel is, miel is part of culture wa, culture wa kata e Bible. Ja, ruoth moro nomielne maber Aya. moyie pogo nus piny mare. Koro miel is part of leadership. Erokamano. Gimiel to mogo ok regre. Erokamano Mheshimiwa Masara kaachiel koda To kiwacho ka ma William kom Ambrose midhi Weda. dwaro. Wadhi Kom duogo midhi dwaro. wadhi duogo kar kae mondo mi warang Kom midhi wuod Luo dwaro. machielo Eh. ma bende koro osenyiedhore e pap kendo osenyiso dwaro mare mar laro kom mar tend piny Kenya mano kwa loso kuom Eliud Owalo ma koro osegwe tawo e apis mare mane nitiere godo e sirkal mano mar William Ruto kendo koro sani wuok oko mar wacho ni odhi bedo e kom e debe kolaro komno mar jatend piny Kenya e yiero mabiro. Waduogo kod twak makamano, wakaw yweyo masani, waduogo kod mathoth. Ang'e ni ka wakaw yweyo masani, ang' konwa mathoth ni Ambrose Weda to lara ang'o mbele ka. Waduogo nyakoro mogi joma kik idhi mabor. Dhako muol ka donjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo rege owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii, nyakoro moga jwang' Friday sukuzo wake. Saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko iti tir. Mami thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa abich onyango. Mama, en sir malong'o ahinya, we an aduogo sani. Kapo ni min pari bong'e adiera matimore ka, bende in ing'eyo kaka nyingi biro kethre Barnola kocha? Sani koro in inyiero pari, in bende biro nyieri. Niji bende osemiel e odni, to en odak kae mana kaka wendo. Mae bende en Diwali mokwongo mar Parnit e odni. Ang'o momiyo en pok oluonge? En ang'o momiyo min pari ne miyi pesa kamoro achiel gi pari kuchung' kanyo? Donge an ang'eyo ni jomokendre kende ema imiyoga pesa? Nyakwara moge jwang' machiegni kendo wantiere kar kae. Chenro en mar ru piny ka twak en mar chal mar piny Kenya. Wawuok e mar ODM ni nyakwara moge jwang' kendo koro wadonjo e twak mano mar Eliud Owalo. Ka wantiere kar kae, wadani wawinj ane duol ma bende nowachoko kawuok kuom jopiny kotenore kod chung' mano kata mar gwe tawo mar Eliud Owalo kowuok e apisno mano mar mochung'ne iwacho ni jotije mago mag piny owacho kata mag rango ni chenro mag sirkal ke kendo tayo e yo makare. Wawinj ane kaka ne giloso. Migosi Owalo owacho nodwa bedo president. Yes, en thuolo mondo oland gini. To gi sama koro wantiere ni, ok wabi yie kaka jopiny ni weche bedo maruogore kocha gi koni, ni ng'ato dwa chung' koni, ng'ato dwa chung' koni to en kocha. Ok wadwar walo, ok wadwar Owalo mondo owal, ma kisungu luongo ni Owalo is wallowing. Obed mos, ochok ji maber. Chung' president ok en oyuma, nyaka ikwak piny mangima. Owalo pok owuotho malach mokawo Kenya mzima madang' owuognwa oko. Wan kaka jogo mochung' ne jopiny, waneno ni mano en gimoro ma ok ochiek, en gima numu, en gima biro pogo ji. Kendo mano ok wadwar. Wadwaro ni mondo wach obed motegno ma ng'at madwa chung' e president obed ng'awa, ong'i Kenya malach, owe ng'iye anyuola ne kende. Aparo ni Owalo leko matin ni Kenya en kama yot. Nonego chak chon ndalo mane Raila ngima cha. To sama koro chake ma be Raila manyocha omako kode Emomiyo gik kuma entiere. Doling' ochako omak Kenya mangima ma ok mako joluo kende mawinjo wuoyo go. Inya winjo ni odwa chung president. Koro ok ang'eyo ni nyogwe tayo sa auchiel otieno koso nyo onindo kech. To gima ang'eyo Kisumo ka ni jatelo Owalo nolawo Kisumo ka koweyo ODM oringo odhi e UDA. To ok ang'eyo ni odwa chung' gi otiko mane, ticket mane modwa chung' go. Mokwongo an aonge kura. Eh, an ok akawo kura. Lakini nikech kaka ng'ama odak e town ka, gik matimore e town ka nyaka nyaka wang'e malong'o. Aonge wach kata koneno nochung' to warito wabiro neno nikech wan wang'eyo ni jo joma chung' e kura gin jo kanisa nikech okonwa ni Owalo lemo e kanisa min gi Mother Church mar kwargi mane iluongo ni Johan Owalo. Koro aparo ni mokwongo onego miwa ler ni to dwa chung' gi party mane. Mar ariyo walamone matek ni ka Nyasaye oyie to oyud anena kom mar bedo ker. Nikech wan kaka joluo wan sani wan e sirikal. Wan e mesa maduong', wan e broad base kendo wachiemo. Kata king'iya tineno kaka iya odwer maber. Ok apar ka wan gi issue moro matek ahinya. According to an aparo ni it's a good move ne en en owuon nikech kaluwore gi kaka osetimo initiatives kaka an aja sport nitiere gik mago mosetimo e sports momiyo ochopo e gwenge ji mang'eny ong'eyo nitiere jogo ndalo mane okelo basketball ne nyithind skul koro mano en yor achiel mar dok ne japiny koro en wach maber ne japiny koro en mana kaka ng'ato ng'ato ka ng'ato nigi lekne koro ebe mano en mana lekne to wan be wanyalo mana sire kamano. Kotenore gi wach Eliud Owalo ni anyalo wacho ni ma en strategy mar Mheshimiwa President Ruto modwa kelo Luo kae mar Eliud Owalo consolidate votes then the last minute to odhi kawo votes gi to ouso ne president gi joma ne luwo Owalo. This is just a strategy for the president mondo win Luo Nyanza kata divide Luo Nyanza and rule. Koro an anyalo wacho ni mar Eliud Owalo ni ne ng'at ma wuok e Luo Nyanza onego werigo kabisa nikech wan ok wasir wach mar tutam. Rais okawo akawa kaka ipare no. Lakini chich machich moloyo nitie gima nie iye momiyo amono president ok onyal bedo lakini nitie gimomiyo. Isedha nitie nitie telo moro ma nyaka obede kata isedha nitie kamoro mosekete. Aya, wawinje kanyo weche gi thoth ahinya mantiere kar kata kodi wakili Ambrose Weda kama ibete en gwe tawo mogwe tawo kien mwawacho ni oamua kende to wacho ni an koro agwe tawo koso iparo ni paro ma kamae owuok e kar jot ma jatend piny Kenya gazet iwinjo kanyo kondiko kendo osebed kacha kilande ni ero magi osebedo katimore kar ka en ng'a osebedo nyaka jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok ma pacho kae kata weche mag ICT sani kirange en mano mano oyudi gi buok mokwongo koso en gini aune sirkal. My brother, uwinja, winj gini maler. King'iyo President William Samoei Arap Ruto, tineno ka en ng'ama pache odwaro ni ji obed e chama achiel maduong'. Bed e chama achiel maduong'. Mar ariyo kichako ing'iye tineno ka ogombo ni ODM mondo obed chama motegno ma ka ji dhi wuoth to kuonde kaka piny Luo ODM kelo ji kelo weda giri kelo to donje wang'e. Ok en ng'ama peti manyalo dwaro ni kia ng'ane kia ng'ane kia ng'ane. Mano simple analysis. Ok idwar kisungu bo kono nyaka dhi university mondo ine basic things. Mano one. Ji mondo ogwe tawo ka gidwaro presidency. Ok en gima nyien. Mitiang'i nyowe ka. Ok nyo jodala gi ogo koko. Chal ka gima ori Mukisa Kitui noweyo. Kom marang'ongo world kobiro dwaro presidency. Kuria, Moses Kuria. Ne wan go e university, same class, de gin gi class gi Mbadi, kon Mbadi. Ebe noweyo kamano. Pinyni dwaro joma thuon, jomotegno mathuon. Dwaro gimoro. We ang'isi niya, wan ka Jaramogi tho, Jaramogi tho to wan ne wan supporters mag Owaga Akinyi. Ne wan supporters, an ne an die hard supporter mar Owadgi Akinyi. Ma kata Jaramogi kane wane Owadgi Akinyi ok mi kom e Ford Kenya. Ne ne wagone jaduong' koko ma kom rwenyi. Koro eka nomiye deputy leader, deputy election Election director. Ero. Iwinjo wachno? Awach achako ni Owadgi Akinyi. Koa Owadgi Akinyi ka Jaramogi onindo. Koro iwacho na ah, Wamalwa kijana nikech Mwite nosea Wamalwa kijana mondo okaw party. To wang'iyo wakoni Wamalwa kijana gi Owadgi Akinyi gin mbese. Ma to Owadgi Akinyi gin biro rito karang'o? Ah, hapana. Kaw gini. To no Owadgi Akinyi dwa bedo jakom, dwa bedo ang'owa, ji ogore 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 mochopo mochopo moa modhi e NDP. Koa chopo kanyo to graduate koro en Agwambo. Iwinjo wachno omera. Sama nogoa ka mogo koko mokato orengo yombe yiero ma maye magude manie gino orengo yogo ombulu ji wacho ni wuod Odinga ma janeko ma wiye rach ma makia ang'o mane odhi kare gin moine tere detention wa kia ang'o ang'o ochopo kama nyo ochopo nikech othuon ae uru Owalo koneno ni en bende odwa dwaro gini wawe ubedo experts to ji obedo expert to to githolo kwore e tok ot ebe wajiwi ajiwa kon ah nyakwar nabi dhimna mbele makna Kenya wabiro thegou mbele kanyo mbele kanyo ka koro chopo kama koro luo bet to wathegou kaeto wachako wathegou gi William. Omiyo an aneno ni resignation mare ok en gimoro minyalo siem ne wang'e to be ok en gimoro marach ahinya. En mana ni an awuon kaka weda mosiepne awachone ni ageno ni in kod gimiluongo ni strategy. Nisetimo basic consultations. Basic consultations to in gi strategy. To do ber ka gini ne itime to nuwinjoru gi president ni president wawuog aluwe kod matin wabiro romo gi mbele kacha. An awuon ma lwenja en strategy for 2032. Modong' gi to koro en mana kaka arus miwite michele. Michele ok en arus. Arus en ka ang' ochopo e kitanda. To imiel ka ma ji duog chini ka chini, ma ji tim ang'o, ma ter dhok, ma gine gine. So ka mago e part of that process of 2032, I fully support. To ka en aena igo kata neko ta koni nyaka waduog wayware piny, nyaka waduog wayware chien. Wadwaro ni an awuon I wish him well. Oganda Luo un bende wuodu ka wuok, babu ka wuok cha, no, mano mihindi kia mirabu. Owalo ka wuod, oh, in kia, ochienu jodalo, upingo mi Raila be nege pingo, I was there, nege pingo. Wele be kanyalo wuok, to ni okay, wawe usetan mar pingo, mano barowa kwa wuok South Sudan. Ne wuok South Sudan, ka ji ogore mokere mokere, dine wadhi wabet sitinje sitinje motegno tegno tegno. Di koro telo wakawo saa 4. To wachiko ni marach. Ng'ato expert miyudo nyathi mathin makata adwa wacho marach Nyasaye ong'wan. Iyudo ko dhoge riek moko loso wi jatelo to loso gi wang' teko. Wayude mano. Walu beda beda, babu beda beda, Masaro beda beda, Wedo beda beda, Omolo beda beda, to kwachopo mbele kacha. To thuon ma thuon bed mama, bed dichuo, biro mana e maj to Nyasaye biro keto mbele kanyo. Mano e kaka nene. Aya. Mheshimiwa Masara. Cleopa, weda ok adwa ni watiek go dhi sitting koko declare ne oganda ni odhi dwaro kom mane. Ok oduogo wachne mana ji ni thuondi thuondi to en to en ngoro. Nyiswa kom midhi dwaro. Kata himbi dwaro president mondo achak bedo omanyo ni ombulu. Gima weda owacho about single party system to ok wadoge. Weda Amen, Kenya amen. is multi-party democracy. Ng'ata ng'ata manya kelo chama ne obi. Wan wadwaro ni kata chama mar David Ochieng gidonje e ODM. Moko wadonje ODM to waloso coalition kendwa. Kok wariwre gi jomoko to wabedo strong. Onge gimoro ni president dwaro ni party oketh okethi. Mano mibiro nyanyasa go ji mane idwaro cha. Wadwaro ni Kenya obed gi party mang'eny to gin party motegno. Ok wadwar tribal parties ma ng'ato chako e gweng'gi ji ariyo adek. Wadwaro party ma strong kech sani kaka nasewacho chon, Kenya ok nyal bedo gi chama achiel maloso government. Mano en government mabiro nyanyasa jopiny sa asawa. Wadwaro ni party, wan kata Migori wan gi PDP mar Obado. Imiye mana ji, mar David Ochieng, imiye mana ji. To gima adwa nakwagi ni gidonjo through ODM kwaloso sirikal. To wabedo very strong, timiyogi be gik ma gidwaro, nikech it's about interest and power. To ji dhi mbele, to single party to kwachak wadog e Kenya ka. Mano nomiyo Raila gino otwe odhi e detention, ang'o mondo section 2A kethi. Some of us participated. Whether by 1992 I was in politics. Ka Jaramogi Oginga Odinga dwa dhi godo kwer lemo, To lorne yore te ne an Migori Boys. An e ng'ama no move ji komiwa gi jok ma ok adwa mention ka to ka police osedino yo to konwa ni dhiuru e police station. Koro student te owuok dhi e police station. To bas igoyo gimoro nitie kanyo ni signal ni jogi ovamia police station askeche te nowuok e yo ka gibiro rito police to Jaramogi odhi. Koro kik ipar ni atin ahinya. En mani ok an ga samoro ok awuo. But the truth of the matter ni multi-party democracy to ji oyudo gi remo. Jowuoyi notho, jomoko nong'ol. Mano the same to devolution. Devolution be ok watuggo. Odhiambo Mbai wuodwa mane riek notho ka because of devolution. Omiyo ok watuggo mbele ka. Devolution ema dhi change piny. Chung' mar Owalo. gi Chung' gweng' mar e town. Owalo ok adwar ng'ato ang'ata ma ka ng'ato ochung' to undermine. Owalo en ng'ama osomo kendo osebedo nyaka ng'ama owuotho gi Raila. Gimotimo ong'eyo. En mani koro an awishe well. Omany piny ka en ema onyalo kelonwa president well and good. An an ng'a ma diang' akwere ni owe to ok an en. Ng'ato kowuok ni dwaro gimoro ong'eyo kaka odware, ose plan, osewuoyo gi ji. An akwaye ni kik ng'ato wuonde ni odhi e chama moro. Kaka ochako mare to ochak to kokamano to odonjo adonja e ODM ka wa strengthen party wa ni. Party ni ema sani nitiere jolang'o, nitiere jo Masai, nitiere jo Coast, chama mar ODM ema nitiere nyaka Wakamba, nitiere ji Oria North Eastern ka opong'o. Waketuru chama obed strong to wadhi wa negotiate ka wan strong eka wang'iyo 2030. To Mheshimiwa Masara, kata ma koro opogore gi ODM, Owalo osebedo jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok kod lony manyasani moloyo kata ICT kod digital economy. In jaod bura, role mari mar oversight, kirango tich mag jotend migepe, kirange assessment mari in iwuon kaka jatelo mosebedo e od bura nyaka sani kirango chung' mar Owalo gi dwaro mare mar dwaro kom mar jatend piny Kenya, kirange kaka ja Kenya machielo ooyo kaka jaod bura mantie kacha moseneno tije kaka jaod bura, un e jok mosepenje penjo e od bura kacha. Cleopa. Oromo kaka ja japenj owacho nade wakili Weda ochiek e paro mochiek. Cleopa yie awachni gimoro ka. Jotelo iloso. Ukaka ng'ato. Ker mar abich, mar ang'wen, ne en ng'at moro mane wang'e kaka en. To oganda ne lose alosa makata sama omadho nyuka gi chai, tipande apanda to otimo atima gik moko to odhi. Jatelo iloso. An ok adwar undermine aspirations mag Owalo. Owalo en ng'ama osewuotho gi Raila mobedo PA mar ng'awa Raila Amolo Odinga. Omalo be ne en jachama wa until 2000, 2022 eka nowuok kodhi konyo William Samoei Ruto. O understand wa. Ana aje mondo obi e chama mar ODM. Aspiration nego omiwa ang'owa blueprint ne onyiswa kaka oparo nodhi kawo gini. Ka owinjore en wa support tu odhi laro komni sama odonjo e ODM nitie other aspirants madhi bedo mang'eny madhi dwaro Obi e ODM to party leader ma ODM nosewacho kacha motelo e sama ote party mare. leader no show interest ni odhi donjo to NDC ema biro puodho candidate madhi bedo ang'owa Owacho ni en presidential en paro morem. No, Ne no, ng'ato no. ang'ata mada chung'. No. madwaro Nowacho otiko. ni achon gimomiyo party leader wa nowuoyo kamacha. Ji nyowacho ni ODM onge presidential candidate. To wacho ni kech Raila kanyo nitie ere kaka ne nyalo declare ni bedo presidential candidate. Now that it's not there. Ji nyaka show interest. I show interest kokineni. Oburu Odinga nose show interest. Owalo Jaluo ose show interest. Mbadi dware 3022. Wanga dware. Wandayi dware, Raymond dware, Masara dware. Koro ng'ato ng'ato us policy mage to wane ni ng'ama oromo to watimre nade wa support. Dismiss ng'ato mano ok right. Owalo ok en ng'ama ofuwo, is a graduate. En ng'ama osebedo minister. Mondo mi no declare en bo ong'e mare. An to akwaye kaka jachama mar ODM obi e chama oduog ka gini wayudo kokalo kuom chama ma baba noweyowa ni ema dhi miyowa presidency waluongo jok mochako chama gi tetete wadhi waloso coalition en bo bedo beda waloso gimiluongo ni ang'wa summit Owalo gi chama ne Ochieng gi chama ne Obado gi chama ne Oburu koro party leader maduong' to wabedo to wacho to ng'ama nyalo miyowa gini kuom jowa madwarogi koro an a support to but akwaye ni oduog e chama walos a coalition maduong' mar chama motegno nikech sani ka en kende to mondo wang' i campaign mi ma ODM ji mi many William ji mi yombi to ok oyot ahinya sani. En ang'o momiyo wakili Weda Kwawuok ma Mheshimiwa Masara wacho kar kae ochuno mana nyaka obi gi ODM nikech jok moko maonge duond bura mar ODM ineno ka gin jok ma gin oko iwacho ka gi Magi nya bedo mana rombo moro marateng' mantiere oko kar kae. Aparo Kaka ni- oganda Luo, gimakre e yo machal machal. Ageno ni ibiro luongo Hon Peter Masara just before election sama ji tero nomination papers ne IBC ka osemaye otiko mar ODM bi luonge kendo to ing'ad ne clip ni ikoni sama ne wacho kacha ODM manilose cha en ODM maning'eyo koso manyien nikech jogi e joka kaka ineno Wanga jakom Wanga go sei e certificate kaka inene cha kiketo certificate ne tiketo mar Ochilo gi Masara Masara my brother mondo goni sei no kiawa an awuon weda ka koni bwana gavana Wanga go naka ibiro koni idumo Uhuru idum Ruto ji ka David Ochieng giri ok ne gidwa aga ODM ji kaka Sakil Sabir ok ne gidwa ODM en aena ni nitie kaka ODM timoga gitimoga certificate mana kaka nyineno ka gidhi hotel kamoro to wan party leader waseyiero jakom waseyiero ng'ane wadwa golo lack of structures gi transparency manie ODM miyo ODM en very risky for outsiders kata itegno manade mondo idonji very risky mana awuon I would advise ni kata in ma in e iye tang' ng'eni sama ji orecede ma koro ji odok e room go mbaka ma koro gavana Wanga go mbaka kata gi party leader kata gi min piny in ibed oko mano emomiyo gweng'u kocha kia tineno ka Junet Mohamed otegno kendo kogone left to left right ka ji dhi Dubai to dhi in ok inyal dhi to kipenje ni Junet jodala wadi mag ombulu ka onge kata di nitie mana moko matin mana we kanyo miyo wacho ne Honorable Owalo nyaka oduogi ODM mano ero tibende ikone niya bie mitego bie kichinjio mondo wang'ad wang'ad ng'uti chon an kaka weda kon an kadwaro gimoro to ka unless ji obet piny otherwise it's clear kuma ji dhiye to strategy and everything makelo the presidency berna Owalo is a strategist mano wang'eyo kata strategy no dhi tiyone kata notiyone mana jomoko bende wabiro timo ang'o wabiro neno kane bed ni chama mar ODM oluwo yo mar broad base democracy sani edi koro bed ni dhano kono jothurwa nyo wan gi lit waduoguru wayare uru wadwa gine kama by the time waluongo NDC to wadhi kama iwinjo kaka iketo case maber on behalf of Babu Owino to jotelo madongo nyosewacho ni Babu Owino wetugo do wetugo wajumbe nyose wasifuna wetugo mano Owalo ni be nyo use comment awiye awiye monego bed ni party leader onego bed ni luonge to koni bwana nyakwa janabi bi ane wago mbaka paro ni chope nade to in ineno nang'o ang'o omiyo kama diber mondo wariwre kaka ODM idonji bende kata kiloso party no to idonj wadonj gi ODM koro ka wariwre to wariwre gi president mago onge ji osechako dismiss one another jamna idhi yuk wang'ni ma kok iyuke maber to kata iting'o ODM to dhi bedo piny modag ru adwaro an awuon kaka weda ni wang'ni oganda Luo oyud jotelo ma ok giywag ne ng'ato ma ok giywag ne ni manyo wayiero ni dhi konyo baba malo baba ma yande konyo malo otiyo tije maber to joma nokowe te including Peter Masaria mane otere ni dhi go lweny lweny notamo ne giduogo nono to dhogi riek dhogi riek ma kipenja nyaka ndindi nyoro gini ka nonyono ma kisungu ok wache e bunge bunge be pok othale kata ng'ato in ang'eyo kata in pok ithalo ng'ato kuro ji obedo ni wakonyo baba malo lweny ma gikowo baba ma baba oduogo nono kanyo to giwacho ni ne wadhi go lweny wang'ni wadwaro strategies ma kodhi to bet to koni jaduong' nitie 1.5 million votes man registered e piny Luo jaduong' wadwa ni mano win nitie votes manindo an awuon kaka Masara guarantee ni Suna West turnout 95% pesa na duto mane ok ayiengo nego ji jamna ka adwa tero go mine polling station adwa track ma turnout pare ni Mheshimiwa Ruto noyombo Raila gi ombulu 100,000 ma kata mana hon Masara gi Junet dine gitiyo atiya matek 200,000 go duwuok mana e constituency gi county gi no noromo tero baba president to gin ka giseyudo tiko gi to gin ibiro gilal e Nairobi ka Wan wakonyo baba lweny, kidhi dwaro gionge. Wan to ne wakonyo Mheshimiwa William. Wa strategy mikoni figure ni pok oromo ya. Ma pok oromo timuru kama kama. That strategy apano walo ng'eyo. Kwa dhi mbele gi mago jomikelo machiegni. Ne wacho maber no gine. To ok ni condition en ni ODM. Wariwre kaka oganda Luo. Whoever we are, ibed Mirabu, ibed Mihindi, ibed Oria, koro wariwre kaka community. Kwaseriwe to formation mwadhi kawo go telo, we will see. To chunowa ODM nolornwa, olorne, wedagi ne giloro negi. Giloro ma gigine, iwuotho nyaka gi bodyguards gi bunde nikech ODM olokore gimoro nono. Kok ithon athona to wang'i tek an kama. Ok isudi. Aduogo ir mondo mi ang' ayud wach mari mogik. An Mheshimiwa Masara, imede gi mari mogik ka Gima dwa watieko wacho sani. achiel ni nok awacho ni Owalo bi e ODM. Gima wacho ni ka en gi chama ne to chunga chunga to kochopo dakika mogik naluongo ni Obado nigi PDP, Ugenya nitiere gi MDG, Owalo bu bi abiya gi mare, ng'ama chielo bi abiya gi mare. To kapok wachopo e race ma koro ji ochiko line achiel, to wakwong wa converge kamoro. A coalition ma ji owinjore to wadhi wabedo joma dhi e table ka wan gi ngufu. Aparo ni kanyo iwinja maber. Mar ariyo, an nokomiya certificate. E Migori County, an e the only MP manobedo subjected to nomination. Omiyo an nokomiya certificate, an a campaign. Jogi nok dwari. Iwinjo an a campaign mayombo e nomination, machaka campaign, mayombo e general election. Mar ariyo, an gima ang'eyo ni jopiny moketa kama antie kaluwore gi tich matiyo Nuonegi, jogi nok dwari. Jopiny nomiya gini to chama ne dwara nikech gikone ka jopiny nosepuodha ne gimiya certificate. To in nikech ingoro e gini ringo sani asesayi nyaka ne wachak wuoyo. Idhi dwaro ang'o? Koso pesa emionge ga mi gold mondo idhi go gweng' nikech itegno iwuod Luo motegno. Maka sendi emionge go tanyalo dhi nyisi site moro mondo igoye gold mondo nikech kade wayudo jo kaka in an awuoyo e parliament an ema nyo president osign bill mara ma koro en act of parliament miluongo ni National Police Service Commission Act of Parliament manyo obedo sign e bills 8. An gi bills 5 ma pending. An gi Marriage Act, an gi NGCDF Act, an gi Social Assistant Act, to sani kendo an gi machielo ma koro dwaro ni sirikal nyaka bed ni pesa mutiyogo kendo opoge e gwenge ipoge kaluwore ni dongruok osedhiye nade. Ineno ka gima a moment wawatieki naweni thuolo. Just a moment. Mano naseketo asapote ma wadwaro ni wene idhi wito na point na. Ne iwinjo ka Gachagua osesieko gi gimoro ni nyithindo masomo e national school odhi osom gweng'gi. Wadwaro ni gweng'gi kanye mantiere national schools modhuro gi university modhuro onge pesa monego ter mar development e gweng'no kapok Nyanza bo oyudo universities mang'eny, Western oyudo universities mang'eny gi national schools mang'eny. Sani kineno pesa madong' e ministry Cleopa moro miluongo ni iluongo ni infrastructure fund iyudo ka skul e gweng' gi Gachagua achiel oyudo 50 million to skul madhi Suna West oyudo 1 million to joka to osegerore to wan pok wagerore. Adwa keto bill mawacho ni sama itimo budget kichane budget committee nyaka wang'i ni jogi gin ne gisedhi mbele tere kaka joma nodong' chien gi dhi jukogi nikech jogi kadhi adhiya mbele to jochien be dong' chien onge chieng' ma usawa biro bedo e Kenya ka. Mogik. Mogik en awacho niya wan kaka oganda wan jo demokrasia ng'ato ka ng'ato omanye kende to gimodong' ma ng'ato ka ng'ato nyaka ng'e ni ok onyal loyo kende nyaka wariwre kaka oganda kata in e chama mane to nyaka wakuoth godhiambo wagaga koko godiochieng' to gotieno wa retreat to wa strategize no an adhi koni to tek kama ng'ane ka to bas wadhi to waromo gima tinde ODM nyaka bed maduong' kech baba koro osetho to en ema nyo ochako koro nyaka wajiw gini en ema en gi members mang'eny moko gi koro gin aoche matindo madonjo e nam. ODM ing'e ni e nam. Koro jogi donjo. Weda ka wan ODM ka ok wawuogi. Odwa bedo abeda kithni. An ineno jaoda matin en min Raila. Kik ipana an ng'ama bor. Jaoda matin en nyar Alego Kakan Konyango. Ma ok igola kanyo. To Ida be a Migori Stella kacha macha nyamera. Chama ni wadhi manye ka anor kata jaduong'. Ng'ama gola e chama onge. Ng'ama idhi landi Migori gavana mar adek ma Migori e chama mar ODM en Peter Francis Masara. Omiyo awacho ne ogandawa ni kik wapogre, kik nyiewa. Wang'iuru kama ne waaye. Wang'iuru kama wantie. To wapenjre ni wadhi kanye, to wadhi nang'o. Kik wabed ni wadwa chikore wachikre as a community ka wariwore. Kwa weyo jodongo mantiere go telonwa to wago mbaka wadhi chopo kama wadwaro. Erokamano ahinya Mheshimiwa Masara. Ayud wach mogik kawuok kuom wakili. Erokamano nyikwa Ramogi. Akwayo gik moko adek. Mokwongo, kik wakawuru ni Rigiji en Kikuyu kata Kikuyu en Rigiji. Rigiji kunene to jatelo ma samoro dhoge gi pache gala gala. Oganda ma Kikuyu oting'o joge mang'eny mabeyo kabisa. Kendo mbele kacha wadhi dwarogi mondo gijiwa lwedo wakaw teloni. Tere mos jotendu matho wito dhoge tang'uru. Kik iywag e liel malich mok liendi ahinya. Iywak ihori. Wabed joma hoji kang'iyo 2032 is hardly 6 years. Omiyo gik ma Rigiji on owuon owacho, oloso ka janeko, en gi stress, en gi depression, mano nyaka u understand. Sikunde nyithiwa molong maber, nyaka idhi Mangu, nyaka idhi Bishop Mati Ng'andu Girls, Njiris nyaka ji dhi, Rigiji no Rigiji, nyithindo dhiuru kuro, kendo ka nyithindo kalo Suna West madhi kata Seme, watero githuon gokinyi saa 4, gikalo kanyo gidhi e university, Rigiji ok bi buogowa. Mar ariyo watero nyithindo sani grade 10. Jodalawa kik ugar nyithindo moluong e national schools madongo dongo mabeyo beyo ma ji yude A manigi quality ni titere local day school. Ok awach ni local day school to awacho ni chances are higher there. Tim maber ma kata iuso mana dhok kul dong' nono. Go ahead. Kata ka sadaka igolo e kanisa te ikonyo go nyithindo. Let us do that. Mar adek wajumbe waweuru kawo CDF ting'inyi ing'inyi ing'inyo siling 2,000 2 2 2 mag bursary mag politics. Wayieruru at given number nikech pesa tin titero to somo to tieko to miyowa account to wadhi mbele. Mogik kik uwe Yesu Kristo ajabu en mogo ji jek. En emonyalo goyi jek moteri. Sama weche tek miriwori go Uhuru tiriwori gi ng'a to koro President Ruto dong' gi gajabu ogo chonge piny to sadaka ne ichamo to wachamo tithe. Wan jodolo kaka an jadolo tithe donjo maber talemoni tang'o donjo. Kwatero nyingi ka Ruoth Yesu ogo jek. In bende walemo aketo aseketo ni Nyasaye omi nyithindo mariek mabeyo motegno. Ma ka igine chieng' moro ka otamo masara gibedo president kata governor pod ging'unyu ng'unyu to minyuolono direct. Iwinjo pod a consult. Pod e consult. It is going to be late. It is going to be late. Ka en late to kata 2032 another day. Ka in gi Yesu to kiyiengni. Chal yath motiyo tie aora. Omiyo oganda Luo, I bless all of you in the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Kendo nyaka kel sadaka e kanisa Erokamano mondo ayud ahinya. gweth. Mano Canon Wakili Ambrose Weda kaachiel koda ka Mheshimiwa Peter Masara Masuna West. Erokamano kuom bedo The kod next okinyi ma governor, wache kawuono. the third governor. Jok madhi dala joma ok dhi dala jok madong' wantiere kar kanyo koro Ramogi Ajwang'. E chenro mar Rupiny pod wan ka wakolo ni chal mar piny Kenya. Wawinjo kata motimore kar ka. Mimake chunyi obed e chunyi. Min godo kiwuotho kawuono Nyasaye mondo mi otayo riti kapod ineno Ramogi TV odiochieng' ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanyakwar mukiewo nyaka Sango aweyo lwet Sharon Ong'ao kod Joyce Oduor e chenro mar Mbaka Oromo. Orit masani. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Would you like to work in Dubai or Saudi? M Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Jambo moja nimemwomba Bwana, hili ndilo ninalolitafuta, niweze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kumtafuta hekaluni mwake. Kwa kuwa siku ya shida atanihifadhi salama katika maskani yake, atanificha uvulini mwa hema yake na kuniweka juu ya mwamba. Dial star 811 star 414 hash to get Tamanio Langu as your skiza tune. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. January doesn't need to start loudly. It can begin with warmth, with ease, with moments that gently bring you back to yourself. This January, reset in Mombasa, where the ocean sets the rhythm, mornings feels lighter, and the days unfold without pressure. From just 30,000 Kenyan shillings per person sharing, enjoy 3 restful nights in Mombasa. Warm waters, coastal comfort, and time that feels unhurried and kind. Because sometimes the best way to begin the year is by choosing familiarity, rest, and space to breathe. Start somewhere quiet. Reset through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Jaduong' nyathi josakwa. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakwar Ramogi Ajwang' dakika en 8 tok sa 3 mar okinyi kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono machiegni e chenro mar mbaka oromo machakore sani nyaka ngomol kanyo sa 5 mar onyango. Antiere kae okuongo mondi mar mondo mi ami chal mar fwambo. Mago gin weche ma jofwambo magwa luonwa e kor gwenge duto ma pacho kae, weche minyalo bedo kod geno ni kuku kaachiel kod tiendgi bobedo ka ineno achiel kachiel e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono kochakore weche manyien mag migago. Ka wachako chal mar fwambo, Nyakwar Ramogi Ajwang' wadhi achiel kachiel kama ogai mar doho mano Martha Koome loso gi sani odiochieng' ma kawuono ma bende otayo chenro mano mar commissioners manyien mag JSC mabobedo ka chamo muma odiochieng' ma kawuono. Wawinjane kaka Martha Koome loso gi sani. You bring to the Commission a stellar record of public service and constitutional stewardship. Of particular note is your distinguished role as a member of the committee of experts that drafted the Constitution of Kenya 2010. I am confident that this deep institutional memory and constitutional expertise will greatly enrich the Commission's work, especially in the discharge of its mandate under Article 172 of the Constitution. Honorable Commissioner Everine Olwande, your re-election reflects the continued confidence placed in your leadership and judgment by judges and magistrates nationwide. It stands as a strong endorsement of the exemplary service and commitment you have demonstrated during your first term. We therefore look forward to your sustained contribution as the Commission continues its vital institution building work. It's fairly young commission, 15 years, and therefore sometimes we make mistakes, but we always own those mistakes and move forward because we are doing so for the best interests of this country. The oath of office you have taken today, and I always say this to all the people that I administer the oath to, must serve as your constant guide in the discharge of your responsibilities. The oath binds you to fidelity, to the Constitution and the law, and calls upon you to serve the people of Kenya with diligence, integrity, impartiality, and devotion. This is a place where we get a lot of pressure, but we have to keep in mind the weight and the trust that the people of Kenya have placed on us and given us the Constitution as our utmost north. So I wish you every success. I wish you God's guidance and pray that God will shine His light upon you every day as you discharge your mandate. Karibuni sana to the Judicial Service Commission, and I assure you of my support and the support of the other commissioners. Asante sana. Aya, Nyakwar Ramogi Ajwang' mano gai mar doho Martha Koome ka koro orwako ayanga mago commissioners manyien mag JSC ma odiochieng' ma kawuono chamo muma mano e doho mamalo mogik kama pacho kae kata Supreme Court of Kenya. Chenro ma kamano Nyakwar Ramogi Ajwang' pod waluonu achiel kachiel kendo matut kotudore kod mano ibobedo ka ineno wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Ka wadhi mbele kod chal mar fwambo, Nyakwar Ramogi Ajwang' wang'eyo ni jopuonjre mago ma jo grade 10 pod dhi mbele kod donjo e skunde mopogore opogore mane ogwelgi mar mondo mi giriwre godo e grade mar 10 10. Par ni magi gin jopuonjre manotimo penj margi mano mar grade mar 9 higa mokalo. Kendo kochakore odiochieng' manyoro chieng' tarik 12 ne gichako riwore kod skunde mopogore opogore e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono jopuonjre ma kamago podi medo donjo e skunde mopogore opogore. Par ni jopuonjre madonjo e grade mar 10 e skunde mago mopogore opogore, obed mago mag C1 kata mamoko, gibobedo ka gitimo kit somo mopogore opogore, mano moriwo kit somo mar STEM, mano mar science, technology, engineering and mathematics, kaachiel kod machielo mano mar social sciences, kaachiel kod arts and sports. Magi kit somo mopogore opogore ma jopuonjre mago maderom 1.1 million mabobedo kariwore kod skunde mag grade 10 e skunde mopogore opogore e pacho kae bro bedo katimo. To par ni e jumani duto skunde bende omiyo jopuonje, omiyo jonyuol thuolo mar neno ni nyathi moro amora mowinjo bed ni donjo e grade mar 10 odhi e skul maonge lewo moro amora. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay, Ali Abich, bro bedo kaluonwa chenro mano mar jopuonjre donjo e grade 10 e kaunti ma Homa Bay kaachiel kod counties mamoko. Kendo matut kotudore kod mano, obobedo ka wamenyoni ni to odiochieng' ma kawuono en kwan maromo nade mag jopuonjre e kind jopuonjre 1.1 million gin adi ma koro riwore kod skunde mopogore opogore e pacho kae. Wach machielo ma bende waluwonu nyakwar Ramogi Ajwang' en twak mar riwruok mar okinde kata duol mar okinde mano mar Law Society of Kenya bro bedo godo odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono Law Society of Kenya kokalo e jatelo margi kata president margi ma en Faith Odhiambo, odiochieng' ma kawuono gibo bedo ka gitwak kod ute fwambo ka koro gichwalo ng'ur margi ahinya nyaka otudore kod ng'eto ma doho mamalo e boma ma Nakuru kata e kaunti ma Nakuru ogolo. Pani nitiere mano Dr. Magare Gikenyi kaachiel kod jomamoko 6 ne gichwalo bura e doho ka koro gidwaro ni migepe mopogore opogore mag sirikal kaachiel kod tend counties kik many rieko kata kik sum rieko kowuok kuom kembe mag okinde mag ji giwegi, ka koro giwacho ni migepe mag sirikal owinjo bed ni tiyo kod okinde ma ondik kod sirikal. Giwacho ni kembe mag okinde mag ji giwegi sani koro yako pesa mathoth ahinya kuom migepe mag sirikal. Gino ma koro Faith Odhiambo ma en jatend Law Society of Kenya kaachiel kod okinde mamoko gikwede okang' mamalo ka giwacho ni ng'eto ma kamano koro nyalo thiro kata nyalo ketho yuto mago mag okinde e pacho kae. Mano emomiyo okinyi ma kawuono kar saa 4 mar okinyi gibiro bedo ka giporo wach kod ute mag fwambo mano e apise maggi mayudore gi Tanga Road mano buore Nairobi kae. Ka bende nyaka sani gidwaro mar mondo mi onon ane kaka inyalo tim lokruok otudore kod ng'eto ma kamano ma doho mamalo ne ogolo bang' ka Dr. Magare Gikenyi kaachiel kod jomamoko 6 nochwalo kwayo ma kamano kata ng'ur ma kamano ka koro gidwaro ni migepe mag sirikal oti kod okinde ma ondik kod sirikal ma ok manyo okinde mag ji giwegi kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni private legal officers. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluwo odiochieng' ma kawuono e kaunti mano ma Migori, nyakwar Ramogi Ajwang', nitiere familia moro ma koro dwaro mar mondo mi giyud ratiro ahinya nyaka bang' ka nitiere watgi moro ma koro ne nitiere e jela mane e od twech mano mar Kendege GK Prison mayudore e kaunti mano ma Migori. Jagono ma en jatwech kata jal mane otwe e jela noyudo wang' mano mar atamalo 55 kata mano miwacho kanyo kod dho ngere ni 55% ban mane oyudo ka entiere jela kanyo. Gino momiyo sani koro familia mare dwaro ratiro kata gidwaro mar mondo mi ging'e ni to en ang'o manotimore ne jahera margi e kinde mane otweye e od twech mano mar Kandege GK Prison mayudore e kaunti mano ma Migori. Ka nyaka sani jago manitiere jagono mane owang' mane otwe jela kendo owang' sani koro yudo thieth e osuptal moro mano ma Migori Level 4 Hospital mayudore e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa George Juma e kaunti ma Migori biro bedo kaluwonwa wach makamano achiel kachiel. Ka wadhi e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono ogai mano mar duond bura mar ODM mano Dr. Oburu Oginga odiochieng' ma kawuono kotudore kod M-Pesa Foundation gibiro bedo ka gichako ayanga chenro mar gero skund primar mano mar Masita Primary School mayudore kar chung' od bura ma Bondo e kaunti ma Siaya. Jafwambo marwa e kaunti ma Siaya mano Steve Biko biro bedo kaluwonwa wach makamano. Ka Dr. Oburu Oginga ma en senator e kaunti ma Siaya to bende en jatend duond bura mar ODM en ema obobedo ka orwako jatelo mano mar M-Pesa Foundation e kaunti ma Siaya e kinde ma koro gichako chenro mano mar gero skund primary mano ma Masita Primary School mayudore e kar chung' od bura ma Bondo e kaunti ma Siaya. Adwa ni watiek kod wach maluwonu achiel kachiel kadho wadh nam chumbi man e kaunti ma Mombasa. Odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' e kaunti ma Mombasa mano jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa mano George Aoko nyisa ni odiochieng' manyoro nitiere meli mane oting'o jowuoth 600 mane ogowo e dho wath ma Mombasa. Odiochieng' ma kawuono bende nitiere meli machielo mano miluongo kanyo kod dho ngere ni cruise ship ma koro biro bedo ka gowo kendo e dho wath mano ma Mombasa odiochieng' ma kawuono. Par ni mago gin mana moko kuom yore mag ting'o malo wechego mag limbe mago mag jogo mawuok e pinje maoko kabiro limbe e pacho kae. Meli ma kamano biro bedo ka gowo, matiende ni mano en meli mar ariyo ma koro gowo e dho wath ma Mombasa odiochieng' ma kawuono, kopogore kod meli mano gowo kuro odiochieng' manyoro manoting'o jowuoth 600. Warito ng'eyo ni meli ma kawuono to biro bedo koting'o jowuoth adi kata tourists adi mabiro bedo ka chopo e dho wath ma Mombasa odiochieng' ma kawuono. Adwa ni watiek kod weche mago mag somo, wechego motudore kod kedo kod yedhe mamero ji ahinya ahinya to e kind jopuonjre mar somo e skunde mopogore opogore e pacho kae. Wang'e ni jopuonjre manitiere grade mar 10 mana kaka aseng'isi motelo medo donjo e skunde mago mag senior school mayudore e counties mopogore opogore kata mayudore e kor gwenge mopogore opogore. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono National Government Administrative Officers odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gichako chenro mano mar wuotho e skunde mopogore opogore mar yango kata mar neno ni onge japuonjre moro amora ma odhi gi yedhe mamero ji e skunde mopogore opogore e pacho kae. Ka bende odiochieng' ma kawuono gibo chako chenro ma kamano mano mar nono skunde kapo ni jopuonjre odhi kod yedhe mamero ji kata oyo. Gibiro bedo ka gichako kod skul mano mar Moi Girls mayudore e kaunti ma Nairobi kae kar saa 3 mar okinyi, matiende ni nyalo bedo ni gisani gisechopo kuro kata iritogi mar mondo mi gichop kuro, kama bang'e gibiro bedo ka gidhi Eastleigh Boys kar saa 7 mar neno ni onge japuonjre moro amora ma odhi kod yedhe mamero ji e skunde. Par ni magi gin mana moko kuom okenge ma sirikal temo keto piny mar neno ni gitieko kata gikedo chuth kod tiyo kod yedhe mamero ji ahinya ahinya to e kind rawere mago madhi e skunde e pacho kae. Nyakwar Ramogi Ajwang' gi kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo okinyi ma kawuono. Kata kamano kaka pile jofwambo magwa ogoyo tach e kor gwenge duto ma pacho kae mar neno ni wach kotuch to wakelo ni godo achiel kachiel maonge lewo. Omiyo yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e to nyawadwa Sharon Ong'awo biro bedo ka tayi e twak e chenro mar Mbaka Oromo. Ang'o monego bed ni jopuonjre timo ahinya ahinya to bang' yudo duoko maggi mag penj mar KCSE. Omiyo nyakwar Ramogi Ajwang' kik idhi mabor, imedo mana kete e Ramogi TV. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Utiriri uhoro wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Mama, en sir malong'o ahinya, we an aduogo sani. Kapo ni min pari bong'e adiera matimore ka, bende in ing'eyo kaka nyingi biro kethore Barnala kocha? Sani koro in inyiero pari, in bende ibiro nyieri. Niji bende osemiel e odni, to en odak kae mana kaka wendo. Mae bende en Diwali mokwongo mar Parnit e odni. Ang'o momiyo en pok oluonge? En ang'o momiyo min pari ne miyi pesa kamoro achiel gi pari kuchung' kanyo? Donge an ang'eyo ni jomokendre kende ema imiyoga pesa? Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Ramogi Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech Loso kapuoyo nyaka Jwang'. ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo endo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Eh. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'a gini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Bas. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo gi wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo miluma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod Jaelieta tich adek saa ariyo okinyi. Kik bayi. Nyikwa Ramogi, be diher mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo omed yuto mari? Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok e yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre iko lowo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo e nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miolne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabuonda no kapure kota eka ni kapure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota ni eka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 to mana e Ramogi TV. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arusni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' kamoro amora mintiere dakika osekadho 27 tok saa 3 mar okinyi machiegni. Ma en chenro mar Mbaka Oromo matayi nyinga Sharon Ong'awo. Juma mokalo nyakwar Mgajwang' chieng' tich abich ma bende ne en chieng' tarik 9 dwe mokwongo mano mar higani. Results kata mana duoko mano mar penjo maduong' mano mar KCSE mano klas 12 bende nochiwo ayanga koda jatend migao mochung' ne weche mag somo e pacho ka mano Migos Ogamba. Kuom jopuonjre nyakwar Mgajwang' 993,226 notimo penj mano mar KCSE. Duoko margi nosechiw, omiyo kiny japuonjre king'iyo kiny ma kawuono ing'e duoko ma bende niyudo. Kata kamano, kaluwore koda duoko ma bende nochiw, kaluwore gi jatend migao mochung' ne weche mago mag somo, mohewo jopuonjre 700,000 nyakwar Mgajwang' ok bi yudo thuolo mar riwore koda mbalariany mopogore opogore e pacho kae. Wang'e ni grade mar donjo e mbalariany en C+. To C+ and above nyakwar Mgajwang' na gin jopuonjre 270,715. Penjo ma bende wapenjo nyakwar Mgajwang' ngima to KCSE to chal nade? Omiyo odiochieng' ma kawuono en mbaka ma bende wabiro bedo kwaporo. Ka intiere gi rawera mano japuonjre ma bende notimo penj higa mokalo ma bende noseyudo duoko, bed ni oyudo A, B, C, D kata E, iwacho ni opportunities nitiere mathoth. Ema okinyi ma kawuono wadwaro goyo godo mbaka. Nairobi ka adhi bedo koda welo ariyo, wendo achiel osechopo, mano Daktari George Omanya ma bende en japuonj rawere. To daktari, kinde ma bende wapod kete posters mag e mbui, ng'ato napenjore ni to pogruok mar japuonj gi japuonj rawere to en ang'o? Inyalo mana kawo thuolo mar lero. Erokamano Sharon, amosu ahinya jo Ramogi duto, kendo an iluonga ni Dr. George Austin Omanya, an youth mentor kata japuonj rowere. An be apuonjo e mbalariany miluongo ni KCA University, kendo amor mar biro mar puodho ayanga kendo konyo ojana kata nyako moro manotimo penj mondo oyud course maber monyalo timo. Kendo adwa ni jonyuol te biro okaw kom mondo wabed mondo walalre achiel kachiel kwadhi mbele. Erokamano ahinya. To kata gimomiyo ne wabedo koda twak ma kama en kaluwore koda nitiere moko kuom jonyuol, samoro jopuonjre ma samoro na ginoyudo kata mana maksi makare to samoro nok giyudo maksi makare. Omiyo chunygi kik tho, donge? Nikech iwacho ni thuolo nitiere mathoth. Kopogore gi Dr. George Omanya nyakwar Mgajwang' bende warito chopo mano mar Evans Misore ma bende en japuonj mosebedo ka puonjo e skund sekondar mano mar Agoro Sare mantiere e kaunti mano ma Homa Bay. Pok ochopo, kata kamano biro bedo kwariwore kode. E studio mar e kaunti ma Kisumu nyakwar Mgajwang' bende wayudo thuolo mano mar bedo kod rawera ma bende notimo penj mano mar KCSE mano mar higa mokalo. Nyinge Dalton Omondi to nosomo skul mong'ere kaka Ambera. Dalton, arwaki ni machiegni, geno mara ni chiemo makare kintiere e kaunti ma Kisumu. Akawo thuolo ni mar kawo mar wuoyo kodi ka luwore gi weche maluwore gi mag duoko mano duoko mar klas mar 12. Erokamano ahinya. To Dalton, nikech aneno kirwako uniform, samoro inyalo mana nyisowa, kin thuolo mar nyisowa grade mane iyudo, to bende nitiere maling' ling' kotenore kod skund sekondar ma Ambera ni na nitiere moko ma bende nok oyudo duoko mag gi mago mag KCSE. Sharon, duoko mane oduogo ne ok en duoko moro ma nyalo moro rawera kata jonyuol. Maluwore ni nikech penj watimo, lakini koro duoko biro niya onge nyathi ma yani kawuok Ambira onge nyathi manyalo dhi e university matim course moro ma yani manyalo konyo ngimane. Neno. Koro wachni osebedo ka chando ji mang'eny, jonyuol complain, yani kamoro amora, so any social media, TikTok ji go koko, WhatsApp ji go koko, Facebook ji koko ni ang'o motimore ne nyithi Ambira wang'ni. Yani results obiro to nyithindo manyalo dhi university gin nyithindo ma yani gidhi university lakini duoko maggi ok nyal konyogi e university. Koro akia ni ang'o momiyo. Erokamano ahinya. Ang'e ni Dalton kwadhi nyime kintiere thuolo ibiro bedo kinyisowa ni e skund sekondar mano ma yawuoyi ma Ambera ji adi ma bende samoro noyudo duoko magi, to bende wanyalo paro ka jatend migao mochung' ne weche mag somo Migos Ogamba nolero kanyo ni jopuonjre mok bi bedo ka yudo duoko maggi gin jopuonjre ma bende niseyo koda kuo mar penj. Ibiro bedo kinyisowa kaka penj nobedo mano e skund sekondar ma Ambira higa mokalo. Kopogore gi Dalton nyakwar Mgajwang', yiena mar mondo mi arwak japuonj Evans Misore, japuonj Mano mar skund sekondar ma yawuoyi ma Agoro Sare. Japuonj arwaki ni machiegni, kaw thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Dhi mbele. Erokamano, nyinga Evans Misore. An japuonj Agoro Sare, apuonjo English and Literature. Aduoko erokamano ne Royal Media Services kuom gwela mondo awuo gi jopiny. Bang' mano, adwa duoko puoch gi pak ne jopuonjre manyocha otimo penj. Sana sana nyithi Agoro Sare High School manyocha okalo penj sana. Amiyo puoch gi pak principal ma Agoro Sare High School, Dr. Okeyo. Erokamano kuom. Erokamano ahinya. To samoro japuonj Evans, nikech ipuonjo English gi literature, naneno ka nyithindo notimo maber wang' ne English gi literature. Kata kamano, Agoro Sare bende nwacho ni yawuoyi ne timo maber. Akia ni mean score maru ne en adi, A's niyudo adi kama jopuonjre ma bende uchwalo e mbalariany direct. Bende gin adi kowuok Agoro Sare? Erokamano kuom penjono. An wayudo mean mar 9.3. Wasebedo kwatimo maber by the way. One powerhouse Homa Bay. English kuom higni 3 mokalo, nyithindo osebedo katimo maber sana. Sana sana Agoro Sare, last year ne wan namba 1 Homa Bay County, to kendo ne watimo maber e Kenya kae. Mean wa mar kizungu ne en 9.3. Aduoko erokamano ne jo department mar English Agoro Sare kuom tich matek kod kanyachiel gi nyithindo ma bende osebedo katimo tiyo matek. Nyithindwa madhi e university en about 97% mabiro gimoro 497. Aparo ni nyithindo madhi 5 kende ema ok oyudo thuolo mar dhi university. But kata kamano gidhi yudo opportunity e TVET colleges. Manyiso ni na untiere gi jopuonjre 500 gi wiye. Yes. Erokamano ahinya. Kata kamano ne jopuonjre duto te, wan wakwayonu success. Kata mana congratulations, nikech ing'eni bende yudo certificate bende ok yot. Nwaneno kata mana ka wuoro moro e county ma Homa Bay, en bende nodok e school mar mondo mi oyud certificate. Notimo penj gi wuode. Iwacho ni opportunity nitiere ne ji duto. TVETs bende nitiere nyakwar Ngajwang' mar mondo mi nyithiwa osom tije lwedo, nikech kata mana e okang' mokalo, kwanyalo mana paro higa mokalo, kwan mag jopuonjre mathoth nariwore koda TVETs, kata mana mago manego bed ni nadonjo e university. Aparo ni japuonj Omanya, daktari, wachak anena gi kanyo, nikech in kaka youth mentor, duoko nosewuok, to nitiere jonyuol ma chunygi nitiere koda to kaluwore kaka nyithindgi samoro notimo penj. Samoro nitiere nyathi mane wacho ni an onego bed ni ayudo kata C plus to ayudo C plain. Dibed ni koro kara orumo. Aparo ni wachake gi kanyo. Erokamano. Namor gi duoko, to kata kamano nitie jonyuol mosebedo ka gochona ka penja ni to koro nyathi mane wawe ni dhi yudo A ni to koro ochako lwar, ochako yudo C. Aya, moro ochako yudo D. Koro wadhi timo nang'o? Nyathino disappoint wa. Adwa paro ne janyuol gimoro achiel. An kawuono an gi PhD, to ok nikech nayudo A, ok nikech nayudo B. An ayudo C. In fact, an achako e certificate, koka adhi e diploma, koka adhi e degree na mokwongo, degree na mar ariyo, masters to gi PhD. Tiende niya, piny ka omiyo ng'ato ang'ata thuolo monyalo loso go ngimane. Gima nyathi dwaro en niya, anyalo chako gi kanye? Nikech grade ka grade, kata obed mana E, anyiso kaka jonyuol ni kata nyathino oyudo mana E, nitie kamoro monya chako go. Grade marach en grade miluongo ni Y. Nikech Y tiende ni koro onge college minyalo dhiye gi Y no. Koro janyuol ma seche moko sundo nyathi mamiyo nyathi tungni mar paro kata gima waluongo ni depression nikech nyathi nok perform maber, wang'ise janyuol. Kawuono education system wa wacho ni ng'ato ang'ata onego bed ni dhi e university. Wang'iswe. University ber, ok adagi. To da, ka dong' anyisi kawuono, an apuonjo e mbalariany. To jok motimo diploma gi certificates gi courses mwaluongo ni technical courses ema kawuono wiko oko ka. Ema kawuono nie market oko ka. Tiende niya, nyathi kopo nobedo guided maber, to onyalo chako kamoro. E gino miyo an ka, wan gi gima iluongo ni mentorship center. Wan gi mentorship center en Kitengela. Koro ka nyathi bire to watimo ne gima iluongo ni psychometrical test. Test ni, tiende ni adwaro ng'e ni nyathini, strength ne en ang'o, to weaknesses ne en ang'o, to passion ne, interest ne, gigi te. Ka wachoko gigi te, to wanyalo konyo nyathi mondo nyathi obed ng'ama nyalo konyo e developing the nation. Nikech grade ka grade Sharon, Inyalo chako go kamoro. Gino miyo janyuol bed piny wapuonji kawuono mondo imi nyathi mwelekeo maber. Taparo ni bende wiya wil ka kama nwachakego ne en kama nyathina koro nayudo results. Samoro nyathina gombo yudo kata mana B, samoro to noyudo C, samoro nogombo yudo A plain, noyudo A minus. Kanyo ma nwachake godo, ing'e ni nyathi bende ng'iyo kaka janyuolne bende o receive kata mana o reciprocate results ma bende noyudo. Aparo ni japuonj wachake gi kanyo. In kaka japuonj mar English literature, ang'e ni agoro sare kanyo ni intiere koda samoro gombo mine mane gombo mar mondo mi yude English. Akaparo ni wachake gi kanyo, jonyuol bende ka yudo duoko ma kamagi, gin bende ng'ene ma gimiyo to donjo kata mana e chuny nyathi kaka iloso gi nyathi e kind mamoko. Isiro koso ok isiro? Asiro. Gima anyalo wacho ne jonyuol sani ni ka nyathi oyudo B plus, mano e grade mare. Koro gima watimo bang' yudo grade, wang'iyo way forward kaka inyalo kony nyathi. Nikech kichako koro keto midhiero e chuny nyathi, to gimidhi timo idhi hinyo nyathini. Koro akwayo jonyuol duto mondo accept result moseyudre, mondo koro wamany kaka nyathi inyalo kony mondo obed dhano e ngima mabiro. Kamano. Aparo ni acceptance kanyo yie koda duoko ma bende osewuok is key. Emomiyo ni bende kela kata mana ir Dalton Omondi ka entiere county mano ma Kisumo. Dalton ang'e ni nitiere koda chuny lit kaluwore koda duoko ma bende noyudo. Kata kamano Dalton nyaka sani ka mana kane uleronwa nikech ne ok wawinj duondi e yo makare Dalton. Skund sekondar ma Ambire en achiel kuom skunde ma moko kuom jopuonjre ne ok oyudo grades magi. Samoro nyalo mana nyiso kaka chalna nitiere nikech kaluwore koda duoko jopuonjre 1180 ok oyudo duoko magi. Wira ne seyo mar kuo mago mag penj. Akia Ambira kanyo koro seyo nitiere kaja Dalton. Samoro in minyalo golo dok e itwa. Sharon, duoko noduogo lakini duoko ok oduogo kaka ne wadware. Mano biro niya over yani ndalo higni 3 mokalo Ambira pok obedo ka perform ga maber do, lakini koro king'iyo kaka gigo biro wan wa expect niya wadhi yudo grades moko manyalo konyowa materowa university mwatimo gik moko mabeyo, lakini gik moko oduogo yani all subjects yani o downgrade oduok ji piny marach yani nikech gik mane otimre yani kaka an anayudo C plane to gino ok omora nikech onge gima anyalo dhi timo e university nikech maths osehinya yani ahinyora ahinya chuth. To dibed ni Dalton in kendi ji adi mane oyudo duoko? Nitie jomoko mane oyudo Y koso? Koso duoke mana expectations ok obedo kaka ne nitiere? Duoko to nitie jomoko moduogo oyudo Y. To nyaka sani jalno ero ma bende noyudo marks mamalo en adi? Ka samoro iseneno grades ma bende nyithi skundu noyudo to noun kata mana jopuonjre adi ma bende notimo form 4? Sharon, atamalo mar ji 732 emobet motimo KCSE in Ambira, e Ambira High School 2025. To duoko duogo ni ng'ama mokwongo japuonjre mokwongo oyudo grade mar B plain. Mame pok notimore nikech ere kaka nyathi nyalo yudo grade mar B plain lakini mathematics oyudo gimoro ka D. Manyiso niya nyathini ok nyal dhi timo gimoro amora maber e university nikech yani maths osekete e cut off point ma yani onge gima onyalo timo. Atamalo mar ji 151 ema ne onini okawo yudo thuolo mar dhi donjo e mbalariany mopogore, lakini gidhi mbalariany lakini onge gima ginyalo dhi timo nikech ka king'iyo mathematics gi sciences onge ng'ama yani onge ng'ama nigi grade moro maber. Ma Dalton korka koru to ikruok notim e yo makare, curriculum nutieko e yo machon? Ambira High School to ikruok notimre e yo maber nikech kata kaka ne wadong'o ne nimiyowa coaching maber yani buge nimiyowa yani iketowa busy yani gimoro amora watimo penj kaka sa ka sa, lakini koro giduoko duogo niya ni onge ng'ama nyalo yudo more than C plus in mathematics and sciences. Sciences the best grade is just only B minor in all. Yani B minor ndo E gima yani ni ki kamoro amora. Maonge ng'ama nigi B plus. Erokamano ahinya kendo awinjo kata mana chuny lit ma bende intiere godo. Samoro Evans Misuri kaka japuonj ang'e ni kapok iloso daktari, dibed ni ang'o manotimore? Ong'e ni un ema usebedo kupuonjo invigilators bende nitiere oko kanyo, dibed ni ang'o manotimore? Nikech winjo kanyo ka moko kuom nyithindo noyudo marks magi, noyudo grades, moko bende noyudo Y, seyo bende nitiere kanyo mar cheating. Iwacho ni kuo mar penj, mano kaluwore kod Amigos Ogamba, jopuonjre 1180 nokoyudo duoko mage. Sharon tek wacho. Tek wacho sana gimoro timo because kane wadhi e marking wanowe results e lwet KNEC. Koro weche seyo mag kuo mag penj noduogo biro. I think kuom higni 2 mokalo gima Dalton wacho no osebedo katimore. Iyudo ka cent achiel kwan gi ogore piny. Iyudo ka nyathi oyudo A minus to kwano kata English for example oyudo D. Koro tek reconcile mean grade mar nyathini to kod grade mare specific subject. Koro an aonge lony ahinya kuom moderation mar exam. Awinjo ka ji wacho ni moderation mar exam matimre gi KNEC officials. Aonge lony ahinya, but it's very unfortunate. To kapo ni en seyo mar kuo kaka iwachre no, then stakeholders onego bed piny mondo ne kaka gima kamano inyalo geng', nikech sani koro Dalton ema hinyore. Ineno kaka nyathino nigi stress kata kaka owuoyo. Koro en gima onego bed ni bedo arrested kapok ochopo this level. Nikech sani advising Dalton nyalo bedo matek nikech acceptance ma wawacho cha pok ochope. Koro until then wuoyo kode dhi bedo matek. Lakini Dr. Manya diwach ang'o kotenore kod situation ma koro oyudo Dalton gi lange nikech ok en kata mana Dalton kende, iwinjo kanyo nogeno yudo results kata mana duoko maber. Tiwinjo kanyo koyudo duoko mano mar C plain, to skunde gi bende jalno ma bende noyudo marks mamalo. En grade mano mar B plain bende. Iwinjo kanyo bende koywak ni ne gigeno ni ginyalo yudo duoko maber. Math, sciences gi ne kind mamoko. Siere ma samoro neno ka ji otime manjangjang. Erokamano. An antie kendo arwako wuoche mar Dalton. Ang'eyo ok yot ka ni expect ni seche moko inyalo yudo grade moro maber to duogo iyudo grade moro machien. Ma nyalo miyo kihondko kuom nyathi to kata jonyuol kata jok manyocha chulo school fee. Gima notimore e Ambira kata e skunde mamoko. Naneno kata skul moro Kisii mane jonyuol odhi moloro oloro fees moriembo principal gi jopuonj ni nyithindo olwar kanyo saa asaya. To adieri lwar e penj to nitie. To be nitie gimoro ka ma ok adwa ni wawe mok wawuoye. Gima iluongo ni kuo mar penj. Kuo mar penj nitie kendo 844 ni to nigi kuo sana. Ang'eyo mathoth kendo wach mar kuo mar penj ni kendo kaka otimore kendo gi jok matime. Kendo inyalo yudo ni at one time jonyuol ema collude gi principals ma penj kwal. To ka osekwal penj to nyathi ema koro biro hinyore. Dalton wanyalo konyo. Dalton dwaro jahocho manyalo kete piny nikech C plain moyudono. C plain ni pod nigi nafas e university. En anena niya nyaka ochak gi diploma. Ochako gi diploma. Diploma is only 2 years. Seche moko 3 years. Then obiro e university. By the way, by the time ma Dalton biro e university, idhi miye gimiluongo ni exemption. Tiende ni nitie units moko manosetime diploma ma koro ok ochako otim. Koro en ochako degree gi e kore kucho nikech nitie units manosetimo ka. Koro Dalton kik chunye tho. Ang'eyo ni seche moko iluongo ni criticism, o feel ashamed, ok atimo kama, aso seche moko jok mo surround be nyise ni omere lwar. Ma emomiyo koro nyaka wamany Dalton gi jok machalo Dalton kama mondo wanyisgi niya inyalo chako achaka from somewhere. Dong anyisi ni an achako e certificate, koka adhi e diploma, koka adhi e degree. Dong kawuono mona bedo japuonj mar mbalariany, kawuono mona bedo gi PhD. Koro Dalton kik chunye tho nikech Dalton pod nigi thuolo mar timo gimoro amora e piny ka. En anena ni nyaka ochak gi diploma kobiro mbele kamano kamano nyaka kuma chieng' moro wiye oweye. Koro kik chunye tho. Miwacho ni in a living testimony. An a living Ichak mana gi testimony. kumoro. Kamano. To acceptance emichako godo. Yie koda duoko ma bende iyudo. Oyie kod duokono ni ma te kama koro nyaka chakgo. Tadhi mbele nang'o? Nikech dhi mbele no is the most important thing. Yes. Akeni Dalton, bang' yudo duoko ma kamano, akeni samoro dong'ero koro inyiswa ni iyudo C plane. Duoko ma bende nichano kata mana gombo mari ne en yudo grade adi? Ne gombo yudo grade mane? Sharon, kaluwore gi chal mar kaka natimo penj e skul, ne an gi expectation mar yudo a grade mar atam, en grade mamalo mar A plane. To ok mana an kenda, jok ma wasomogo, yani ng'enygi, jok ma, yani kaka watimoga penj, to kaka kigolo penj, jomoko miyudo ni yani kaka number 1 to 60, kaka iwinjo kaka gima. Koro ne ok an kenda, ne wan ji mang'eny mane gombo yudo grade A plane no. Mane wat, yani expectations wane ni malo, ni ya KCSE biro ni to wan joma yani dhi celebrate. But kaka duoko biro, duoko obiro hinyowa. Yani the best grade ni en B plane. But ni gima buogowa en achiel niya, ere kaka a top student nyalo bedo gi B plane at the same time mathematics the only best grade mabedo C plane, C plus ma en achiel. Gino pod buogowa nikech ere kaka sciences be ng'ato nigi B plane kata B minor, lakini sciences the best grade across ni en mana B minor, onge ng'a nigi B plus and above. To kaluwore kaka ne watimo penj, wang'e yani gik mane wandiko chal ni mana mana ma jopuonj opuonjowa. Koro yani buogowa niya, kwani bedo ni nyithindo moko nomak ka obedo involved in malpractice, does it mean that ni koro kila ng'ato must be affected? Samoro nyalo mana nyisowa ni nikech koro oyiere wache e dhogi kanyo, dibed ni nitiere nyithindo ma bende nomaki, to gin nyithindo adi ma bende nomako koda kuo mar penj? Sharon, chien kanyo dong' ipenja ni yes, nitie kuo mane obedo ni e school, but wan dhierowa niya, ere kaka gigi affect wa to wan ok wan bedo involved. To nyaka sani Dalton, akia ni iseyudo thuolo mar loso koda jopuonjre weteni, mano candidates, mano mar higa mokalo, ma bende nutimo godo penj Ambira Boys. Jopuonjre go giwacho ang'o, to bende jopuonje magu, gin to giwacho ang'o? Akia ni iseyudo thuolo mar dok e skul? Sharon, thuolo, wasewuoyo gi jomamoko mane wasomogo matin matin, lakini yani hopes gi orumo. Ne giparo niya, gin gi better future as studying in Ambira, yani gidhi yudo clean grades, yani grade moko manyalo miyo dhano ng'ato okonyre in future. Lakini duoko duogo niya, yani onge ng'ato, onge kaka ng'ato nyalo konyre e university, yani nyaka nyithindo moko mantie yombre, yani duoko duoko aduoka chien ma yani marach cha. Ma min mar school bodhi okethre just because of just a small issue mane obedo brought up. Erokamano ahinya. Koro japuonj Evans, akia ni kanyo koro tonwa konya nyithindo gi nang'o, nikech jopuonjre mathoth chunygi nitiere koda chuny lit. Nitie jopuonjre mana geno yudo maksi maber. Samoro nodwa bedo engineer, to engineer kidwa bedo samoro sciences nyaka ibed ni ikikori e yono makare. To kata mana ne Dalton kende ne jopuonjre wetegi samoro mawuok Ambira gi skunde mamoko. Nitie kata mana skul moro e kaunti ma Kisii ma be naneno ka jonyuol nowuok oko e okang' mager kendo ne gidhi ng'anyo. Skul e kaunti ma Kisii, japuonjre ma iwacho ni the top best noyudo grade mar D plane. To king'iyo ni mana D plane, kasto gi D minus gi E. Ng'eni koro jopuonjre gi duto te nyaka los kodgi e yo makare. Erokamano. Gima thago Dalton en otemo reconcile ability mare gi grade ma en go moyudo. To onenre ka nyathi mane nigi ability man malo. Koro reconciliation no pod thage. Owacho ni nogombo nonego bed ni oyudo A plane to olwar e C plane. Koro aparo ni mae gima thago rawerani. But kaka japuonj owacho, ni nitie life, nitie ngima bang' KCSE. Anyalo kwayo Dalton ni mondo ong'i kuma onyalo dhiye gi C plain ni. Nikech options moko to nitie, onyalo dok nuoyo. But dok nuoyo onge guarantee ni obiro yudo grade modwaro. Nikech sani aneno ka KNEC osebiro gi system moro ni gi punish center ka nitie weche mag kuo. Koro nyithindo te manie center no bedo punished. Makoro mana chal punishment ne Ambera Boys. Yes. Koro ichalo gitemo punish everybody nikech makosa ng'at achiel. To kapani KNEC biro weyo problem no until wabro wuok e 844 wadhi e CBC. Koro kata da owuok e skul ni odhi e machielo mondo otim penj higa manyien, onge guarantee. Koro an anyalo kwayo ni nitie ngima bang' KCSE, nitie options mang'eny. Japuonj osewacho ni inyalo dhi e mbalariany, en mana ni koro rudi ema bedo mabor mohingo jomachielo ka. Pod onyalo bedo lawyer manodwaro no, but route ne madhi bedo mabor moloyo jomachielo cha. Koro okaw kwe, oyie ni mae result moyudo, nikech mano is the reality at hand now, mondo one kaka onyalo konyore. Temomiyo ni wantiere koda twak okinyi ma kawuono mano ngima tok KCSE nikech ang'e ni kaka un kaka jopuonj, jopuonj bende nyaka bed joocho. Iwacho ni kata mana ka in janyuol bende nyaka ibed jalnero ma jaocho kata bed ni itiegori kata ok itiegori. Aparo ni Dr. Manya en kare mar mondo mi wako chuny nyithindo maket kod Dalton ma bende samoro na geno yudo marks mamalo to nok giyudo marks mamalo. Dalton oyudo C plain. To C plain korka kora kata dibed ni ne odwa yudo marks mamalo ok ane ka en grade marach. Kamano. Akene diwach ang'o? C plain grade maber malich. To dong pod atuka nuo ni Dalton gi jok manoyudo grade mane ok gi expect nigi thuolo. Gin gi thuolo mar chopo nyaka e mbalariany, chopo nyaka kuma ne gidwa dhiye gi somo. Gima jonyuol nyaka tim. Seche moko jonyuol ema jimbo kata society ema jimbo weche mag ni ng'ato ofail, ni ng'ato fail. C plus, C plain, nyathino ok ofail. In fact, kata ma D plus, D plus nyathi ok ofail. Nikech obed kata ma D plain, nyathini pod nyalo chako, nitie kata nyithindo manyocha sponsor. To ne gimiya, achiel omiya D plain, achiel omiya D plus. To anyisogi niya, congratulations. Yes. To koro un, nyaka koro yie uchaki e certificates, koko udhi e diploma, kamano kamano. Ma take gi through the process, kaka onego bed ni gidhi nyaka chieng' moro gichopo e masters, ma ka gihero, gidhi nyaka chopo nyaka e ginene, e PhD. Tiende niya, Sharon, wa accept uru nyithiwa gi grades ma kik wa judge nyithindo. Ing'e ni nitie gima onego wa separate ka. Gima iluongo ni grade ni, wa separate ane gi self worth mar nyathi. Self worth mar nyathi tiende ni nang'o? Tiende ni nyathini pod en nyathiwa kata obiro mana gi E. Pod en dhano. Kata obiro mana gi dino, pod en dhano. Koro tiende niya, janyuol kik iwach weche ma dhi chando chuny nyathi nikech grade. Ema miyo asenyisou niya, wan ka mondo wawuoth gi nyathini, mondo wanyise ni to koro bag C plain, ang'o course mane minyalo timo, then mbalariany, kata ma mbalariany onyalo dhi adhiya, en ni koro ok onyal chako at degree, yes, and then kawasetimo kamano, to nyathini biro dhi, to nyathini wadhi timo ne gima iluongo ni mentorship. To mentorship nyathino ma chieng' moro noduogi e gweng' ma nyis ji niya, donge uneno ka ambe nayudo C plus kata nayudo D plus. To D plus ni, donge uneno kaka kawuono aloke mobedo PhD. Gimomiyo nadonjo gimiluongo ni mentorship program, gimomiyo nachako mentorship program, kata gimomiyo natimo counseling. Naneno ka 844 ni chalo kaka death sentence. So, death sentence in what way? Nyathi ma average, kata nyathi ma is below average, tiende ni society ng'iye kaka nyathi mofuwo. Yani, kiyudo E, ineni kaka dhiang'. Awinjo janyuol moro wacho ni dhiang' onindo e kitanda. Dhiang' onindo e kitanda, ouso dhiang', odhi chulo ne dhiang' fee. Wanyiswe jokama. Abilities ok nyal romore. E gimomiyo CBE kae wacho na niya, nyathi ka nyathi nigi gimoro e lwete. By the way, nyathi ka nyathi kinyuolo Sharon, tiyudo ka lwete bedo kama. Tiende niya, an gi in, onyuolwa ka wamako gimoro. Nitie gimimako. Koro kata obedo ni grade seche moko no ok ochwaki kaka society ne paro no. To nitie gimoro ma pod imako. Gini ema konyi kaka, kaka mentor mondo agol gini oko mondo okonyi dhi mbele gi ngimani. Tiende niya, joka te, obed E, obed D, nitie kama inyalo chakogo. Mano e gima pod arudie. To adiera makende bende lith lwedo bende ok romre. Kamano. Iwacho ni nitiere maduong' gi matin. To bende Kamano. ang'e ni nitiere japuonjre moro kumoro ma bende wacho ni yawa kata Dalton dina miya seaplane mintiere godo no. Kamano. Samoro ng'ato ing'e ni gige timore piny agonda. Gige timore. Nyakoro mm. Aneno ote magi. Ano ote ma bende wuoro ne Dalton. Abiro bedo kasomogi ka. Mano saa 4 dhi karomo. Adwaro mar mondo mi akaw yo matin. Kata kamano, par ni wantiere achiel kachiel e mbui magwa duto te. Wantiere achiel kachiel e mbui mar Facebook, YouTube, Citizen Digital, mbui mar X. Bende ote yoronwa lai marwa mar ote machuok 23600. Puoch gi pak ne jopuonjre duto te. Iwacho ni tek ni intiere gi certificate. Nikech nitie mana jok magombo. Nitie kata mana jok ma samoro bende riek orem arema pesa mar mondo mi gin bende giyude certificate ma kamano. Okang' mar ariyo pod wabiro bedo kwa puonjore ahinya. Bang' ka koro iseyudo grade mintiere godo no, kata in gi A kata mana intiere gi E, opportunities mage ma bende nitiere, kik dhi mabor. Dial star 860 star 419 hash to get In Christ Alone as your skiza tune. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony To wacho ni mondo mi ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Some people say love is about grand gestures. Others say it's about words. But sometimes love is simply choosing time together. It's slow mornings by the sea, shared discoveries, quiet laughter, and moments where the world feels far away and nothing else matters. In Seychelles, discover the islands at your own pace with a half day island tour and a marine park experience where the ocean becomes part of your story. Enjoy 4 unforgettable nights in the island Seychelles from 3,960 US dollars per couple because love deserves time and moments worth remembering. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Nyakwar Ngojong machiegni okang' mar 2 dakika osekadho 1 tok saa 4 mar okinyi. Wadhi nyime gi chenro mar mbaka oromo ngima tok KCSE. To bende apar ni Nyakwar Ngajwang' nanyisi kanyo ni penj nochiw, duoko mar penj nochiw kanyo chieng' tich abich mano mar juma mokadho. Nyithindo manotimo penj Nyakwar Ngajwang' na gin 993,226. A plane na gin jopuonjre 9336. A minus na gin jopuonjre 23990. B plus kanyo jopuonjre noyudo 50215. Joma noyudo B plain en 80681. B minus ji 104561. Ma bende kaluwore koda migawo mar somo, iwacho ni jogo ma bende noyudo C plus and above gin ji 270715. Manyiso ni nitiere jopuonjre mohewo 700,000 ma bende ok bi bedo ka yudo thuolo mano mar riwore koda universities mopogore opogore. To bende momiyo ni wantiere koda TVET e kind mamoko. Kata kamano kapok arwako Dr. George gi Evans mar mondo wadhi nyime gi twak, Dalton kintiere e kaunti ma Kisumu, in bende arwaki nikech jopuonjre kayudo maksi. Ang'e ni sechego jonyuol bende okasre mana ni ero miwa index number ni mar mondo mi waor kanek mondo wayud ane duoko ma bende ne yudo. Korka kori jonyuol norwako duoko gi e yo manade? Jonyuol yes orwako duoko gi mor, lakini ok ni mor moro minyalo tang' gi oko mar sura, yani mor mar chuny, lakini ok ber. Gichulo fee ka ging'e ni nyithindegi dhi kadho. To kata an ero ayudo C plain mabe aneno kwacho ni ok rach, lakini being niya ero an gi C plain, sciences ahinyora, ok ni an kenda, wahinyore. Maths wahinyore, mok ni an kenda. Yani kila ng'ato ohinyore ni Ambira School. Koro gima penjo ni niya, koso noketwa ni wan ma koro mondo obed ma fail terribly kamano koso, nikech jonyuol to yes gi accept, lakini gin gi accept gima ne ok gitimo. To apenji Dalton, kana ero koro ero duoko to koro oseneno. Ni gombo mar bedo ang'o kata mana kapok duoko gi nowuok kata mana sani? Ni gombo mar bedo ang'o, like your career choice? Kana donjo e skul sekondar mar Ambira, nakawo okang' ni adani chieng' moro kata chieng' moro achiel abe abede Nairobi International Airport niya abe an ng'at achiel kuom joma nyalo golo ndege e lo katero malo, yani aviation in short. Lakini koro kang'iyo kaka KCC obiro timona, ok anyal dhi timo any aviation course nikech koro sciences have been yani imekuwa downgraded na sasa hakuna, yani no, nothing can be done. To dong onge moselal Dalton, pod inyalo mana bedo mana pilot. Nikech aneno ka aneno ka mwalimu bende iloso kanyo nikech sani koso idwa dok e skul kendo koso? Sharon. Koso dwaro mari en ang'o Dalton? Sharon. Sharon. Awinji. Wach mar dok e skul no kata an olit opek opek na kata jakajo mane wasomogo nikech ere kaka idhi chako convince janyuol niya ni ma ero nok atimo maber lakini koro adwa ni imiya ne chance mogik mondo adhi atem ane kar manyalo. Ka po niya mane omiyi mokwongo ni chal ni ero ok itime kamano. Tek kata mana convince janyuol mondo oso pesa oso lwete e mfuko mondo ogol pesa odhi osoyi e skul machielo. Yani conditions gi mana maka maka. Ineno. Koro gik ma yani timbre niya, yani wan jo kaka Ambira students, yani chunywa lit. Ing'eni wacho niya, onego bed ni iidho got mondo mi ine piny. Lakini ni chal mana kaka gima jo Ambira te noidho got mondo piny onengi. Yani mondo mi obed shameful niya, ati yani Ambira is like a school yani ma nyithindo ok kadhe. To gino be pod litnwa niya nikech onge kaka ni ng'ato nyalo bedo a top student over these years to lakini kochopo ni KCC ng'ato yani Ambira School cannot even produce even an A plane in the sciences. Dalton Gino Mos- pod chandowa ahinya. Erokamano ahinya. Emomiyo ni wantiere ka gi Dr. George kanyakla kod Evans ma bende biro bedo kata mana kaloso kodu okinyi ma kawuono. Akia ni jopuonj mago ma Ambira, un bende unyalo mana somonwa paro bende aneno moko kuom ote mopogore opogore nyithi sekondar ma Ambira bende aneno ote magu abiro bedo kakawo. En wach moro malit, kik wakaw kaka yiem nono kamano, Dr. George. Dalton, an nanyisi ni asedonjo e wuocheni kendo ang'eyo kaka chunyi chalo. To Adwa ni isome story kata sigana mag jok ma osebedo malo kacha. Kata jok ma kawuono wanyalo wacho ni nigi pesa kata osetimo gik madongo e piny ka. Jogi te seche moko nolwar ma in iber ber. Jogi nolwar. To lwar does not mean ni koro ni isiko kanyo. Apenji, kapo ni ng'ato kier mogore piny, obedo kanyo ni koro ya uneno ka an agora piny, nyoting'o bade koro, ni an agora piny, koro ok anyal chungo malo. Kopo ni ikier tigori piny, to ichungo malo. Tiende niya, gi Dalton, kata joma marks mane gi expect. I accept ni, okay, an gi C. To go C ni, onyalo timo ang'o? Koro the next thing Dalton ma onego bed ni wawuoye en niya, nidwa bedo, nidwa timo, ibed pilot, nidwa bedo pilot, kata nidwa timo aviation. To aviation, pod onyalore? Yes, onyalore. Lakini nyaka ichak gi kamoro. Yes? Bas, gima chak anyiso jonyuol ka niya, nitie career mang'eny, nitie courses mang'eny ma ng'ato nyalo somo. Tiende niya, ng'ato ok onego bed, kata nyathi ok onego bed niya, en gi career achiel kama. Mokwongo, sama atimo mentorship, anyiso nyithindo ni mondo obed omiya career 5, asto mokwongo cha obed their top, from number 1 up to 5. Koro from number 1 up to 5, ka wasetimo gimiluongo ni psychometric test, to wanyalo konyi mondo idhi gi option manyalo, nikech ing'e ni mondo mi ng'ato odhi ma koro wach ni course, koro adhi timo law. Tiende ni law ni, waseng'iyo ni grade ni chalo nade, to in passion gi interest ni, are you into law? To law ni, idhi time e school mane, to odwaro pesa di, nitie gik mang'eny ma nyaka wang'i kanyo. Koro, ok adwa ni wacho niya, ni an koro ok anyal bedo pilot, kata an adwa ni abed engineer, to koro seaplane ni ok nyal bedo engineer, koro future na onge. Mano gima rach ma Dalton kik itim, kata jonyuol agombo ni akwau, ni wang'iuru, wa exhaust, nitie option. Ka option ni ne ok nyalre, to ma nyalore kama. Kendo anyisi niya, Dalton ibiro bedo ng'ama duong' e Kenya ka sawa sawa. Gima adwa ni itim en niya, chung malo. Chung malo mondo ichak ng'iyo mbele. Tichako ng'iyo mbele ka itimo research be. Sani, mokwongo Dalton onego bed ni nyisowa niya, apart from pilot mane odwa notimo cha, mane odwa nobed cha, ang'o gini 3 monyalo timo? Gi sini, koro onyalo timo ang'o? Mano kama onego bed ni wachako go conversation, Sharon, mondo wakony ogandawa. Kik wayware ni no kakalo, koro an ku. No kakalo, an afail. Ka waweye kanyo, to ing'e ni wasehinyo ji. Koro adwa ni Dalton o separate grade ne to gi self worth ne. Mondo grade cha waom kucho to self worth cha kik dok piny, nikech low self esteem no be nyalo miyo nyathi kata ne en gi potential mar timo gimoro, koro ok otim, obedo withdrawn as to depression. Chwado nyathini, to kendo ma be miyudo ka nyithindo mang'eny seche moko kawo ngimagi kaka jo Manchester United, moko nitie studio ka, gikawo ngimagi nikech gifeel nang'o ni gisefail. Ineno? Koro mae mentality ma kaka wan johocho wakonyo nyithindo gi mondo okaw hatua ka society be mako badgi manyiso gi niya, you can still do it, dhi adhiya mbele. Kamano. Erokamano ahinya nikech options, nikech aneno kata mana ote moko ma bende wacho ni ka Dalton ok mor koda results mage kanyakla kod jopuonjre mamoko, gikawo thuolo mar mondo mi gichak gidok e klas kendo. To wach ma bende naneno ka japuonj Missy already dagi, nok isir wach ma kamano nikech samoro mano it's not a guarantee ni samoro nyalo dok oyud marks ma bende nodwaro. Samoro ewi mano mana minyalo mede. Nikech Dalton bende nyisi kanyo ni janyuol cha bende dokne ni odwa teri kendo sikul. Samoro nonyagore mar mondo mi ichop, otuonre gik mathoth. Samoro nitiere koda nyithindo mamoko ma bende osiro. Dok e skul kendo, samoro ok nyal bedo mayot. To bende dok e skul bende dwaro acceptance. Kik bed mana ni dhiri mar mondo mi dog. Erokamano Sharon. Dalton nigi personality maber. Is a very good young man. Nawacho ni dok e skul ok nyal bedo option maber kaluwore gi personality mar ng'ato. En option madwaro chuny matek. To kapo ni Dalton nyalo yie madog e skul, to odhi oom fwa e form 4, then bang' higa manyien, by the way, kodok e skul sani, kachop kama otime penj, to jowadgi mane gitimogo sani eka join. Matiende onge gima odhi lose mang'eny. Ka konyalo yie modog e skul, aneno ka an bende ji osebedo ka nyisa ni nyathino mondo odog e skul. Omany skul machielo mondo stigma kik bedi kodok e the same institution to register exam mondo otim penj. Sani ne koyie ni inyalo timo penj diriyo mondo oom fwa gi chien. Nikech owacho ni odwa bedo pilot. Kodok korka adiera bedo pilot gi grade ne no to dhi thage nikech owacho ni sciences oreme te. Koro onyalo dok moom fwa nikech ochalo nyathi mariek mondo oyud grade modwaro no. Lakini Dalton inene yo machal nade? Ineno ki inyalo dok koso ni nitiere koda options mamoko ka koro grade mar bedo pilot samoro no koro ero ose gima nosetimore osetimore. Diher mar mondo mi idog e sikul kendo koso kopogre gi pilot samoro nitiere courses mamoko ma bende nidwaro mar mondo mi itim? Dalton mana kinyalo winja. Sharon, kidok kikwacho adier, wach dok sikul no to kata an oi pod ohinya ahinya nikech yani janyuol ochulo na fee dweche higni 4 madhi Ambira masomo. Manyiso janyuol chieng' mane penjo orumo aduogo anyiso janyuol niya, eri chulo fee higni 4 koro ato apromise niya ero e plane ema dhi biro. Lakini kiduoko mano duogo obuoga ahinya. Yani pok yani gima pok notimre ga in Ambira High School. Yani wapenjre niya ang'o momiyo wan ema gigi timre no. Bende dipar ni Dalton samoro bende diher mar mondo mi atudi bang' ma gi Dr. Omanya mar mondo mi olos anena kodi bang' ma? Anyalo yie lakini Sharon, bug chik mar nini mar Kenya manolos higa 2010 wacho niya in personal in individual responsibility manyiso niya mano personal liability, meaning article 27 wacho niya ati everyone is equal from this freedom and discrimination. Manyiso niya liability is not collective and individual. Koro ere kaka malpractice of just a mere student can affect the whole collection of boys, yani 732, yani being affected like that, yani ikiti inauma. Ang'e ni samoro wacho ni lit ga machwe remo, lakini mana kaka Dr. Omanya nosewacho nitie gimoro iluongo ni acceptance. Ka koro iseyie to koro ikonyo gi kanyo. Dong Dalton, ka koro iseyie ni koro mae duoko mara nada bedo pilot, koro adog e sikul koso kik adogi. Ka koro samoro ero bedo pilot, koro samoro nyalo bedo ni ere koro maxi mana yudo koro ok anyal. Nitie kata mana gi option 2 3 koso ne en mana pilot. An ki ngimana te environment mosegamore en ka environment mar airport. Makane poni pilot no kanya bet to ne ber ka bet amanya kata mana any course manyalo tera e airport. But koro ka natemo bet manyogi inyisa gima gik mabiro niya yes anyalo yudogi lakini koro sciences go gi gima hinya hinyo, yani hinya to hinyowa. Erokamano ahinya. Samoro Ng'e nang'o, daktari Sharon? Awinji, dhi adhiya mbele. Following gik mane CS omiyo ji, the detailed the information which were given were detailed but not important. But the important details were not captured. Dr. Omanya, in makoro wan ikonywa kaka Meaning? japuonj rawere. Pod idhi mbele mos. Meaning, meaning the important details were not captured, but the captured details were not important. Erokamano ahinya, wawinjo yo makare. To bende nitiere kata mana jopuonjre weteni ma bende nitiere ka. Aneno kata mana Ian Wandera. Owacho ni our alumni like Orengo the governor and Lumumba should intervene for the boys. mar mondo mi giyud duoko makare ma bende nanego bed ni giyudo. Nicholas Omondi, in bende aneno ote mari kanyo. Wandera in bende wacho ni not only Dalton, to those wenye diploma courses pia zimewakataa. Haya, sani koro wamanya manya positive vibes. Ok wadwa jok ma koro nego chuny donge. Nikech ka koro ibiro ka koro inego chuny nyithindo, mago comments mok abi somo. Daktari, aparo ni Mano wakonyo adieri. anena Dalton kanyakla kod jopuonjre mamoko. Dalton owacho ni osebedo ka mazingira ne kata alwora ne en weche mag airport. Aparo gima osehinyowa kata mana e career choice ka kata yiero courses manyalo konyowa en gimoro miluongo ni peer pressure, peer influence. Nikech an anyalo paro nadwaro bedo nadwa nabed lawyer, nadwa nabed a journalist, nadwa nabed a doctor. Sana sana nadwa nabed doctor. To ka result nobiro, an be nochako Daktari mana mathieth e osiptal koso. kaka ka result nobiro ni pap. Wan be nohinyo ahinya kaka iwinjo ohinyo Dalton kawuono ni. Ma adhi ma penjo ng'ama ne chulo na fee ni to be anyalo nuoyo, be inyalo miya second chance nikech ma koro otamo wang'a. Koro bang' mano to ng'ano nonyisa ni a an to koro aonge pesa machako achulo ni kendo koro manywa way out. Aparo ni an abedo dala 7 years, higni 7 kapok adhi e college. Ma biro Nairobi ka abiro gi form 4 certificate. To kawuono form 4 certificate ni asetane into PhD. Tiende niya, giko mar dhano en mana mindset mari. En mana e wiyi ka. Dalton pod nyalo timo kata mana courses moko ka owacho ni mazingira ka en gima ndege no ema ne berne. Nitie courses mang'eny aerospace ka nitie air traffic control mago pod onya timo gi grade no, nitie ground staff operations pod onya timo gi grade no, nitie aviation safety security pod onyalo timo gi grade no. Koro gima dwaro ni Dalton otim, adwaro ni Dalton otim. Abiro manyo thuolo koyie mondo abed kode mondo akonye gi kata mana university kata mana colleges monyalo time course no. Then obed gi obed gi vision, gimoluongo ni vision maono. Tiende niya, onyalo miyore thuolo ni higni 10 mabiro Dalton dwa bedo ng'a. Kata higni 15 mabiro Dalton nya bedo ng'a. Nikech ing'eyo en manyaka kawuono en manyaka otim uamuzi no. Owach ni yawa ka koro nyaka achung' malo. Kama antie ni koro nyaka achung' malo nikech ka no, ok anyal dhi kacha kawuono nikech grade na odindona. To grade na ni nitie kama oyawona kendo. Tiende ni Dalton nigi ofungu monyalo yawogo, en gi key monyalo yawogo gate ma kumodwa dhiye in 15 years to come. Gima dwaro ni seche moko kata wa advice nyithindwa otim. Tiende niya, nyathi ka nyathi nyaka ng'e ni what is my purpose? An kaka an, adwaro ang'o e ngima ka? Kata ang'o momiyo Nyasaye noyie owena thuolo mondo adag e piny ka? Mano gima, gimoro, gima chi, the first thing, gima mokwongo ma ng'ato ka ng'ato, kata Sharon in kaka studio ka, gimomiyo itiyo gi Royal Media ka, en ang'o? Ang'o midwa achieve by the end of the day? Ma e gimomiyo seche moko iyudo ka wa push nyithindwa, iyudo ka janyuol wacho ni I'm a lawyer, in be nyaka ibed a lawyer. An japuonj, nyaka ibed, anti ni japuonj, kia ng'ano japuonj, in be nyaka ibed japuonj. Ok wanyal dhi e direction jokama. Nikech ka ji wiyi obedo jopuonj te, kata ji obedo lawyers te, apenji, ng'ama biro timonwa welding? To ng'a gini mabiro konyowa fixing parts mag geche, kata mechanical engineering. Koro tiende niya, we are gifted differently. Gino miyo Nyasaye wacho niya, in kod an, kaw gift no, akaw gift na no, to kwakelo gi pamoja, to wanyalo gero agera pinyni kendo wadhi mbele. Dalton nigi thuolo makende mar bedo ng'ama duong' e Kenya ka, to ok e Kenya ka, e piny ngima. Ing'e ni an kanachako, kata mana mentorship ni kanachako, ji penja ni to mara mentorship ni, obiro chulo ni rent. Koro ne gikia kuma adwa dhiye. To nikech an ase realize ni to what is my call? Luongna, Nyasaye oluonga mondo atim ang'o e piny ka. Nyasaye oluonga mondo aber ngima jomoko. To ngima jomoko ok diber ka in mokwongo pok ibero ngimani. Koro nachako gi bero ngimana e weche mag somo. Emomiyo nachako gi certificate kadhi adhiya kanano, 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 ma e koro achopo kama antie ni. Sani koro an gi opportunity kata gi nafas mar bero ngima jok machielo machalo kaka Dalton. Anyalo mako bade anya wuotho kode nyaka chieng' moro otiek university. Kosetieko to en bochako mako bad ng'ato kamano kamano. Mano e gima watimo. En mana geno mara ni Dalton biro yie mar mondo mi mak bade nikech ing'e ni chako gi acceptance kiseyie ni koro mae kaka to koro wasudo nang'o. Japuonj Evans minyalo medo. Dalton pod nie state mar denial and it's very sad ni mang'eny kuom nyithindo mane otimo penj nie state no. Koro until then dhi bedo matek mondo i advise. Is a philosopher. Kendo iwinjo kaka owuoyo. He's a very brilliant young man. Onego dog e school. I think ni In ineno ni onego yes, dogi? Kaka owuoyo, ing'e mokwongo nawuoyo kapok awinjo kaka owuoyo. Is a young man ma kodok e school, odhi okaw fwa gi chien. Then he'll achieve his dreams. Until then, ing'e ni koro kuom Dalton ok wanyal wuoyo what happens after KCSE because pod en stuck kanyo. Yeah. And most of them pod stuck kar KCSE ka. Result ni pok o resonate kodgi. But all the same, life nitie bang' KCSE. Kata kuom Dalton, gi nyithindo te mane gima kama otimore negi. Nitie options mang'eny sana. En mana ni gikawo route mabor. But pod onyalo achieve his dreams. Nikech ang'e ni bende iloso kaka jal ma bende puonjo skund sekondar ma yawuoyi mano ma Agoro Sare. Akia ni Dalton korka kore, akia ni in inene nade Dalton koro, in inene nade kuma wasechope ne gi twak nyaka sani. Nade? Sharon, an to kipacha gi kaka on behalf of nyithi Ambira, gima nadakwa niya, kata jopuonjego gin giwuon, kata ka giling'no, ging'e niya, mano to ok en the correct results of Ambira Boys students. Koro wan gima ne wakwayo en niya, kapo ni kata CS nyalo pardon, gimiwane gima wadwaro nikech yani ruining futures of young youth in this generation ni kama yani you were born to do nothing, unaona? Yani You are not born to do KCSE is nothing. not Ing'e ni the end nyaka of imbe the way. speak positive, yani nyaka ibed positive. Dong imbe ing'e ability mana intiere godo to koro iwacho ni maziwa bende kosetukore koro ijowe nade. Ing'e ni kar jopo ka ema koro onego bed ni waloso mar mondo mi kik walos alosa gi chuny lit ka ng'at mose lose hope. Dong Dalton, kik bed ni koro ise lose hope. Dong it can be made better. Yes, it can be made better, Sharon. But in ng'ane situation ni kaka okete niya favoring onober kaponi yani kaponi even though malpractice nobedo kare, Those who are involved ndo walifaa kuwa yani much affected, but now the school is more affected because of the results of just a mere student. No. Sharon, wanyise. Musa ing'e Dalton samoro Wanyise Dalton gimoro ni Dalton reality en ni in gi C plane. That's the reality. Koro gima mondo wang'e ni wadhi mbele nade. Dalton chalo ng'ama osewe fate ne e lwet joka. Iwinjo wacho ni ministry one kaka nyalo konyogi. What if kok gi Yes, reverse? Kaw fate ni ikete e lweti mondo i decide now what you want to do. Because kiketo fate ni e lwet ng'ato, kata janyuol nyalo disappoint. Koro what next now? Kanyo mondo onego ni wachope mondo wang'i koro way forward. What next? Daktari Omanya. Nitie gima iluongo ni haki. Sharon, seche moko mana kaka Dalton owuoyo ni, seche moko nitie gik mane otimore to NEC kata body ma ginene exam ni oyie gimoro unyalo appeal to investigation timore. Inono, itimo nonro mane ang'o mane otimore mano miyo seche moko dibed kama. Kopo ni ne en kuo to ibiro wachi. Koro aparo ni with the local leaders gi stakeholders bende ok wanyal weyo aweya kamano, gidhi gitem nonane neko to nonane ni to ne nyalo bedo nang'o. To ing'eyo kata non seche moko mondo mi marks no ang' change ok apar ni biro bedo mayot. Yes, koro the best thing for Ambira, for the best thing ma Ambira nyalo timo en ni to nyithindo ka wadhi chako go nang'o nikech Adieri kopo ni nyathi ne paro ni onyalo yudo A to ok oyudo A, ma nyalo goyo chuny jonyuol, onyalo goyo chuny jopuonje, onyalo goyo o affect the entire community. To waseyudo grade A wan kode. Japuonj owacho maber niya, Dalton nigi option, onyalo nuoyo kata ka ni feel ni ok i perform maber inyalo nuoyo. To an to nuoyo no, I'm not for it. Gimomiyo I'm not for nuoyo. Tiende niya, kawuono ka wang'iyo ja diploma gi ja degree, ja diploma gi ja degree, koro ing'e ni an awuoyo kaka ng'ama osetimo research e job market ka. Ibiro yudo ka ja diploma nigi upper hand moloyo ja degree, hands on. Wakaw gigi. Nitie ja degree motimo mechanical engineering, to nitie ja diploma motimo be the same mechanical engineering. Ibiro yudo ka most firms kata companies would prefer ja diploma. Wanyisi gima timore. Seche moko mbalariany kae, wapush nyithindwa mondo odonj e mbalariany to pok wang'iyo the reality. Dalton e wuoyo gimoro mar kaka exam malpractice kaka kwalo penj, gima chalo kamano. Adieri nitie nyithindo mosekony mosebiro nyaka e mbalariany. Nyathina moro nobiro penja ni kapod apuonjo e mbalariany mo ma public. Openja ni ja year 3 monego bed ni koro notieko no graduate the following year. Obiro penja niya, mwalimu, atim nang'o nikech course ni to an to ok ane ka adhi tieke. Tapenjo ni omera, dongo onego bed ni graduate next year. Onyisa ni ah, I'm not interested. In fact, mama wa mane opusha mondo atim ang'owa? Mondo atim course ni. To an course ni gi kwano ni ohewa. Nitie course miluongo ni actuarial science. Koro actuarial science ni ka koro ikia kwano, kata obembi ndasi, nyathini noting'o lwete. Ma nya, had to call the parents. Naluongo janyuol, mwawuoyogo, wadhi waromo e hotel moro gi nyathi, ma nyathi onyise, ma adier wawach niya, nyathini wachange ne course. Onge kama nyathini dhi dhiye gi course ni. Nwachange ne nyathino course. Nyathino is doing better today. No graduate last year but one. Right now, oh, she's doing better. Tiende niya, ok wanyalo kwalo kata wanyalo konyo nyathi mondo obed mbele kacha. To pare niya, Sharon, kawuono idhi e osiptal, to doctor ma in e lwete, ma in e lwete, mano kwalne penj cha. Kata japuonj mano kwalo ne nyathi penj, odhi oneno ni mae doctor obiro gi syringe gi sindan. Odwa timo ang'owa? Odwa dungai. How will you feel? Tiende ni aparo ni gimoro nitie kae e society kae ma we are losing slowly but surely. An kata ka ne owach ni 844 is being phased off, I support that 100%. Nikech we were judged on based on grades. To ng'ato machalo kaka an kama nok onego bed ni grade ni ne jaja. Nikech donge kaka kawuono Ability mari. Ability mara. Nok ong'i ni ng'ani is a public speaker, nok ong'i ni ng'ani nyalo yudo mentor, nok ong'i ni ng'ani nyalo timo ang'o, ineno. An ne ong'iwa owach ni in iyudo grade ni ok idhi e university. That was the end of it. Waket chike moko manyalo konyowa, yani policies moko manyalo konyowa ni nyathi kopo ni olwar kata ne ok oyudo grade moyo gine cha to otimo nang'o? Emomiyo sirikal osebiro gi TVET ni. TVET osekonyo ji. Kendo anyisi ni jok moa e TVET go are doing so well outside here. By Bende the way, gindiko ji e tich. Sharon sani atimo project moro gi World Bank iluongo ni Nyota. Nyota mar government ni. Nyota omiya Kakamega gi Bungoma County. Apuonjo vijana gimiluongo ni ohala, entrepreneurship. Koro iyudo ka jo degree ka gi jo diploma ki compare gi, iyudo ka ja diploma ojikaza sana, ineno. Koro iyudo ka wach mar ohala ni ema kawuono seche moko wanyalo puonjo nyathi. University kibire, ibiro yudo ka en unit achiel iluongo ni entrepreneurship. Tipuonje mondo nyathi odhi okal penj. To an I differ with other lecturers. Any time ma nyathi yiero course, nitiere ohala mantie ei course no monego bed nong'iyo, monego bed ni ipuonje. Emomiyo orientation day one in the university. Gima watimo, wang'iso ni omera yiero ang'o? Become accounting. Accounting ni nigi business opportunities mage. Idwa timo actuarial science. Actuarial science en gi business opportunities mage. In that way, wanyalo konyo nyithindwa mondo kik wabed gi jobless nation. Erokamano ahinya. Make amaka gi kanyo nyakwar Mgajwang' e kind thuolo mar dakika 25 modong' bende wabiro bedo kwasomo paro. Janyuol in bende kik wawiyi oko nikech in eminyalo oyo nyathini kama entiere. We wakane yweyo matin nyakwar Mgajwang' waduogo gi mathoth e okang' marwa mogik. Kik dhi mabor. week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial star 487 star 5 hash. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Karang'o momiyo in inyiero malich kamano? Kapo ni min pari bong'e adiera matimre ka. Bende in ing'eyo kaka nyingi biro kethre Barnala kocha? Sani koro in inyiero pari, in bende ibiro nyieri. Nyakorongo jong machiegni meno okang' ma mogik ma bende wantiere godo. Koro kintiere gi ote moro amora biro bedo ka somogi kadhi nyime koda twak marwa. Okinyi ma kawuono, ocho ma bende pod waoyo nyithindo ma bende samoro na ginoyudo duoko makare to samoro nok giyudo. Ngima nitiere to KCSE. To bende japuonja aparo ni George in maniloso kotenre kod courses mopogore opogore ma bende ginyalo pursue. Aparo ni Mwalimu Evans Misore, nikech aneno ka mana nyithindo mathoth bende osebiro kata mana e comment section ka gioro ote, moko gintiere gi hopes ni samoro Ministry mar Education kokadho e duol mano mar KNEC nyalo reverse samoro duoko ma bende nyithindo gi noyudo. To par ni nitiere nyithindo ma bende noyudo Y, mago nyithindo 1180 ma bende iseyo koda kuo mano mar penj. Ma bende noyudo duoko magi ma samoro nok mor godo bende penjo penjo ni ang'o momiyo. Takia ni petition be ng'ato nyalo ga tero petition mar mondo mi lok results ma kamagi. Nikech ing'e ni onego bed ni wagolo nyithindo gi e status mind ma bende gintiere godo ni samoro gini nyalo bedo reversed. Dong japuonj. Erokamano Sharon. Now appeal to nyalo timore. But from experience last year, wan gi cases moko, no, though not ok skunda, nyithindo manotimo appeal to nok omigi result mana gidwaro. KNEC no diro oko appeal margi. Koro appeal to KNEC biro chamo pesa ni madi ichako go timo gimoro to result midwaro ok ibi yudo. Koro mano option monego wagol e pach nyithindo gi mondo wang'i koro way forward kaka ginyalo konyore. Kodok korka courses ma ginyalo timo, courses ng'eny. Sani kiwuotho e streets mag Nairobi kae, skills ema nyithindo dwaro. Street photography is a skill ma nyithindo ose adopt e Nairobi streets kae. Koro bedo ni chon ne ji dwaro degree courses. Ok ang'eyo fascination ma jothurwa nigo gi degree courses. Sharon, anyalo miyi example mar my brother. Oyiena ni mondo achiw example ne. Kane otimo penj 2003, noyudo 66 points. To iluonge ni Peter Ochola. Noluonge Egerton University mondo otim horticulture. Koro kane obiro Nairobi for the first time, koa Gwena Kumolo, to he changed his mind. Odhi KTTC. Sani iluonge ni KSTVET. Koro kane odhi KTTC to no register course miluongo ni Building and Construction, Civil Engineering. Koro kane HELB omiye pesa, en pesa ne ok odhi go Egerton. Nodhi otimo diploma course no. Kane Peter otieko diploma course no oyudo tich. O register otimo project management degree, University of Nairobi. Otimo masters the same course, sani otimo PhD the same. And he's very successful by the way. To nochako kaka ja diploma. Koro jonyuol onego wuoge fascination gi degree courses. Sani en skills. King'iyo Nairobi kae, sani gima vuma, business mavuma en institutions ma uso skills. Be it an digital literacy, be it digital marketing, mage skills ma ji onego bed ni dwaro. Sani nyithindo manie school, they are doing something. Kaka asewacho video, street video, videography. Mago skills ma nyithindo dwaro mondo ji owuog e mentality mar ni nyaka idhi e university. Inyalo dhi e university, sani kilando tich kata internship kae, ibro yudo over 10,000 applicants. Some of them nigi PhD ka japuonj kama. But koro gima dhi goli, gima dhi set you aside from the rest is something extra that you offer, what I call skills. Koro jothuru onego wuoge that mentality of graduate to skill. Many skill moro, onyalo bedo soft skill, onyalo bedo these other skills, mane silaha monego bed ni wadwaro Paro sani. maliw ahinya. Bende nitiere kamna moko ma bende naloso godo ma bende wacho ni sani ka koro nok mar tije bende nitiere skills tije lwedo bende kwa wan wasesomo to wan wawuon wanyalo ndikore tich mar mondo mi kik bed ni wabedo ni wasomo wachopo nyaka PhD kata mana level to koro wan mana gotese mok wanyal tiyo. Adwaro mar mondo mi wamak twak marwa matin adhi anena achiel kachiel kama bende wang'e ni interviews kata mana chenro mar dayo dho jong'ad bura bende dhi nyime gi sani. Nitiere Dr. Lucy Wanja Julius bende dayo dhoge gi sani e doho maduong' mogik e pacho ka mano Supreme Court. Waneno kaka chenro ma kamano dhi mbele kapok wadhi nyime koda twak marwa. An odd number to be able to come up with a good decision. But now that we are five, and one just recused him or herself, I think we cannot fail to come up with a conclusion because of that. Okay. So the rest, the four judges of the Supreme Court, will be quorate to proceed on with the proceedings. Yeah. Okay, thank you. That's all. Yes, thank you. Justice Njoki. Yes. I was reading through your application. Yes. And I saw that at one point in time you were an advisor on land law matters. Yes. And you dealt with complex land law matters. Yes. Land law matters. Are you aware, or can you tell us, of a recent case of the Supreme Court of Kenya that discussed the effect of an original acquisition of a property where that acquisition is illegal or irregular? Yeah, there is one. What was determined and what were the grounds upon which the Supreme Court made its finding? There are actually two. The one I have is Dana, the Dana Management Limited case, where there was a title that was not regularly acquired, and the person went on to sell that land. And the Supreme Court in that matter determined that where there is the title is not clean, you cannot be able to pass on an unclean title to another person. And that is a case that has really made a lot of difference in the way we have been looking at land registrations in the past. Because in the past we have had these three doctrines, the mirror, and the, you know, the curtain, and the insurance doctrines, where we are saying whatever you have, if you have a title, it reflects what is in the register, and therefore you don't need to go into a lot of. But what did the Supreme Court say about the innocent purchaser? If In such circumstances. The innocent purchaser cannot be able to benefit from that kind of a transaction. So moving on briefly to my next question, because I see you've done a lot of writing on the issue of gender. Nyakorongo jwang' mane chenro mabende dhi nyime e doho maduong' mogik e pacho ka mano Supreme Court chenro mano mar manyo joyal bura dhi nyime gi sani jalno ma bende idayo dhoge en Dr. Lucy Wanja Julius. Duto te waluo ni kuku mar wach makamano ibiro bedo kiyudo e weche mago manyien. Ote osebedo kioro ang'e ni wadong' gi matin e dakika 15 mar mondo mwatiek chenro makama. Asoma ne moko kuom ote misebedo kioro. Crispin kiwuok Kisumu West iwacho ni inyalo nyiso kijanano aparo ni Dalton ni ok ochuno ni course mane ogeno ema nyaka otim nikech kata an nadwa bedo engineer mar building but nolokore na ma asomo electrical engineering e TVET. Iwacho ni bende gi sani idhi godo maber. Erokamano ahinya. My dream was to become a nurse but after results nilishtuka sana kama nimepata D. Aparo ni ma en achiel kuom jopuonjre ma wanyalo nyiso kata mana ni course mane ma samoro nyalo timo nikech ang'e ni Dr. Manye timo mago sana. Kaspitrano Otieno, in bende iwacho ni ineno ka jodito mapogore opogore nyalo konyo. Aha. Asomo ote machielo e mbuiwa mano mar Facebook, bende aneno ote mathoth ma bende ujiwo godo Dalton. Iwacho ni idwa nyiso engineer Lazaro Kanyambok, iwacho ni adwa nyiso jopiny ni system mar education manyien ni onge failure. Nyathi nyalo bedo ni ofail e subjects ma indiko lakini entiere koda lony mopogore opogore. Bende makelo kata mana e wach mar CBE kanyakla kod 844. Wang'e ni rai mar 844 nyakoro Mgajuang' KCSE wadong' godo mana ariyo kende. Akeni japuonj ubiro bedo kunyisowa ikruok muntiere godo nikech aneno gi sani chakre odiochieng' manyoro nyithindo madonjo grade 10 bende nosechako donjo. Kata kamano ewi mago duto te dong' wawinjo ne ir Dalton Omondi wasebudho kapok wawinjo kuome. Dalton chal nade Kisumo kanyo Dalton kwadhi mbele gi twak marwa. Sharon, an gima dhira niya, kane wantie wan e sikul, ambira alumni madongo dongo kaka Orengo giri, Opiyo Wandayi giri, yani ne ginyalo biro support mondo mi performance obed maber do. Lakini koro ni koro after results, yani students have been undervalued, yani giling, yani okar mondo gikame giteme kata gi take action. Yani jopuonj oling, jonyuol oling, students are stranded, yani kamora mora. Wan gima an gima nyapenjo niya, Orengo giri, Wandayi giri, giteme timo gimoro nikech ma en just ruining innocent souls man. Dong koro samoro matin koro inyalo tim gi sani mana kaka japuonj noseleronwa, japuonj Evans neleronwa ni samoro matin ema inyalo tim nikech koro kose ose. Koro way forward, akeni Dalton dibed gi ote mane kata mana in iwuon moving forward. In inene yo machal nade? An kipacha wach nuono ne onge pacha, yani kaparo para kaka janyuol yes obedo otimo part ne taba timo part na kang'e niya adhi moro janyuol, lakini koro janyuol ok omor, skul ok omor, to kapapa niya over 200,000 en obedo abeda at a waste just because of an issue manyalo bedo yani ma inyalo bedo solved. Yes, liability of a person is not collective, it should be individual. No. To samoro gima ok i-confirm nwa Dalton, dibed ni nitie mo manomiu kaka jaluonge ga mo. Mo na nitiere manomiu e sikul ma samoro na nyalo kelo rochruok kaka samoro ng'ato noikore nikech ing'e ni samoro bende komiyi mwa Kenya nitie kaka kuo mar penj samoro nobedo kaka iliekono. Mo as in nang'o? He's a philosopher. Wan waluonge ga ne mo. Akeni tinde tiluonge nang'o? Dibed ni kuo mar penj nobedo samoro nitie kaka nomiu otese moko muneno ni samoro koro ma ema nyalo biro to koro mano biro ogajo ji kaluwore koda ikruok mane nitiere nikech mano bende en seyo. Koso luonge ni oxygen? Sharon, wach miwachono tanakuongo mawinjo kuomi nikech gimoro ailano pok aneno kata e skundwa. Dong' in mane isenyisa motelo ni ne nitiere moko manilieko sa. Dong' in mana motelo ni wacho. Agole mana kar dhogi kanyo nikech in mane iwacho ni motelo in mane idieko ni samoro jopuonjre moko no Winji. kwalo penj nikech iwacho ni jomoko bende noyudo Y e skundu. Adier koso ooyo? Dong' nitie jomoko mane oyudo Ineno? Y. Ineno? Ineno? An nawinjo ni ne giyudo, to nok aneno ka giyudo. Koro wachni mogik debed ang'o Dalton? Nikech aneno ka thuolo koro mayowa wang'wa. Wachni mogik debed ang'o kwatieko chenro ma kama ne jopuonjre weteni ma Mbira, jopuonje ma Mbira, kanyakla kod kata mana jogo eko ma bende notimo penj mar KCSE, moko kuomgi mana kaka in, nageno mar timo maber. Kwatieko, to daktari bende nika oyie mar konyi. Wach mar daktari no to aba yiego, lakini an gima anyalo nyiso jo Ambira mane wasomogo niya, gik moyudogi to ok dwang' wawuondre niya gin gik moko mabeyo nikech wasebedo kwa yani kata Mr. Evans no. Hello, Mr. Evans. Owinji. Kaka kata in kaka in japuonj mar Agoro Sare no, onge kaka dang' inyalo expect ni a top student yani ok onyal perform in KCSE yet obedo ga perform ga throughout, ineno. Koro yani gini yani it's shocking, yani inauma bana, yani kenye naweza omba tu ni hao alumni, those great school alumni, they take action bana. To ka koro ose kotamore ka koro samoro ok onyal bedo reversed to koro chal nade? Koro kwatieko koro Evans gi wachni mogik. Kapo ni ok obedo reversed, ubiro accept results gi. To ka koro ero nuoyo bende iwacho ni ok ibi nuoyo, koro ibiro move forward. Kanyo moving forward, yes, tuta move, but sasa unless wanasemanga aje, they always say that unless change is done, there cannot be change. No. Na pia those who risk failing, those who those who dare risk failing can never achieve. No. So hiyo kitu unasema ati repeating, yes, it's a good option, but lakini as per me naona tu ni as if another wastage of money. We left school knowing that we are going to achieve something great, lakini osetimre ji ywak, jonyuol ywak, yani ji complain to yani onge any strong effort mabiro brought on board, yani resilience imekufa. Kata kamano Evans, wawinjo yo makare, an agoni erokamano ahinya kuom yie mar biro mar mondo mi ilosi, nikech to nawach ni iratego. Kata kamano ang'e ni acceptance nyalo ga bedo matek, to kata kamano yiena mar mondo mi adhi atudi gi Dr. Omanya. Dr. Omanya ing'e ni services gi offer ga gi pesa, kata kamano an adhi loso kode mar mondo mi otimni e yo manono, mar mondo mi okochi kata mana ka koro dok skul nyalo bedo matek. Onyalo kata mana kochi courses mage ma bende inyalo timo e kind mamoko. Kiyiena adhi bedo ka miyi nambani mani gochona, mano namba mamani mar mondo mi otudre kodi e kind thuolo mabiro. Aparo ni daktari amiyi thuolo mar loso gi wachni mogik. Erokamano Sharon. Wa tem weya ne jok machalo Dalton pod wawenegi thuolo mondo gi recover. It is okay. It is okay to feel that way. Yes. Wach mar ariyo, agombo nyiso jonyuol ni kapo ni in gi nyathi moyudo E, in gi nyathi moyudo D minus, D plain, D plus, C plain, nitie courses minyalo wacho ne nyathi kawuono kata mwanyalo konye mondo otim. Wan gi categories machalo kaka mabedo 4 kama, nikech wan bo wang'iyo kuma piny dhiye. Lony mantie piny kaka japuonj Evans osewacho, kawuono nitie skills. Kawuono ok wadwa paper, kata in gi degree kata gi PhD no. Mano to mari. Wan kawuono wadwa niya, Cleopas nyalo timo ang'o? Evans nyalo timo ang'o? Ineno? Ang'o problem mane minyalo solve? Koro problem ma wanyalo, yani en problem cha en ang'o ya jowa? Shida ma wanyalo solve e society, shida ne e pesa. An kanaseng'e ni shida e pesa e society ka, koro adhi atimo gimoro on top of mentorship, adhi atimo counseling. Nikech aseneno ka ji nigi kihondko mar paro. Bang' COVID-19, nadhi atimo counseling psychology. Gimomiyo natimo counseling psychology, ok inyal bedo a good mentor, by the way, mentorship en counseling. Koro mondo mi na tim gini e yo ma sirkal be nyalo miya go oboke mondo akony go ji mang'eny, ema nomiyo adhi atimo course no. To gimomiyo natimo course no, en gima iluongo ni skill. Kawuono wan gi ICT and digital skills. Ka ema piny dhiye kawuono, jokama. In fact, nyathi manyalo timo computer programming, onyalo timo web design and development, digital marketing, network and hardware support, ICT, computer science certificate. Mago jok moyudo E, jok moyudo D, ginyalo chako gi kanyo. ICT and digital skills. Then, wan gi courses moko miluongo ni artisan and short technical. Ma kidhi e TVET kacha, ibiro kata ja klas 8 nyalo timo courses go. Machalo kaka welding and fabrication, Mana mapiyo kwatieko, aneno ka thuolo ng'ado. Plumbing and fitting, carpentry, masonry, refrigeration. Wan gi kama certificate courses mabe are offered there, ging'eny nyaka diploma courses. Koro gimitim, inyalo tudori kodwa, wan ofis wantie kamoro miluongo ni Kitengela. To kata mana e mbui ka wan gi program, wan gi seminar next week. Week mabiro wan gi seminar. Wigno te wan gi seminar mar career. Koro nyithindo nyalo register, kise register to wang'iyo iyudo grade mane to wachako wuotho kodi gi kanyo. Sharon, mano is the only way mwanyalo konyo go piny. Lakini awacho niya kendo kanuoyo, grade ka grade is important. Inyalo chako kamoro. Erokamano ahinya. Mwalimu Evans, lornwa twak koro. Erokamano. Adwa wacho ni the future of education in Kenya nie TVET. Koro ka jonyuol nyalo accept that situation, to the better for the kids. Eh? E gwenge mag Uasin Gishu, the county government osebedo ka support nyithindo. Last year ne gibiro gi program mar kawo nyithindo to gitere plumbing e TVET institutions around Uasin Gishu. Ka jotelo mag gwengewa nyalo timo kamano, gikawo nyithindo giter for plumbing services, course mar electricity cha, mondo nyithindo oyud skills so that kata ng'ama oyudo E nyalo yudo gimotimo e ngimane. But I want to repeat ni the future of education in Kenya ni e TVET. Thank you. Erokamano ahinya. Gonu erokamano ahinya Mwalimu Evans, kanyakla kod Dr. Manya, kanyakla kod Dalton kintiere e county mano ma Kisumo kuom yoro tok marwa okinyi ma kawuono. To thoth ote aneno ka aparo ni Dr. Manya ma koro ting' mari mar neno ni jopuonjre kanyakla kod jonyuol okony e yo makare. Nikech nitiere jal ma bende wacho ni nodwa bedo nurse, nogeno yudo B minus to bang'e oyudo D. Ng'ato bende penjo ni koyudo D e maths, ng'ama oyudo marks matin e kwano be nigi course manyalo timo. Ang'e ni nitiere courses modhuro ma ng'ato nyalo timo. Kata kamano, yiena mar mondo mi amake gi kanyo. Jopuonjre ma bende samoro nok oyudo marks ma bende nugeno, beduru mana go horuok. Jonyuol un mondo ukony jopuonjre mar neno kaka nyithiu mar neno kaka ginyalo accept results ma kamagi. Kasto way forward obed e yo machal nade. Kudwa guidance bende nitiere jopuonje mago mag rowere kaka Dr. Manyagini makonyo jopuonjre mar mondo mi oyier courses e yo makare. Ang'e ni kaka TV mar Ramogi kinde ka kinde wabiro bedo koda twak makamagi mar mondo mi wakony nyithindo mar mondo mi kik gibed koda dang'ni mano mar paro. Yiena mar mondo mi amake gi kanyo, dakika odong' mana 5 kapok oromo sa 5 mar onyango. Rituru masani e lo jowetewa ma bende nantiere godo odiochieng' ma kawuono ma bende en iwacho ni wan nwachake Cleophas, ang'e nochake odiochieng' manyoro e higa manyien ne. Nantiere ka gi Cleophas Oluoch gi Joyce Oduor. Orituru masani, wanere odiochieng' makiny.